Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi machielo ma jaber mar tich ariyo tarik en 9 dwe mar 9 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni ichiewo maber kendo machiegni e chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Oyawore nyikwa Ramogi Ajwang' geno mara ni ichako odiochiengi e yo makare. Iikori e yo makoni kod kocha mar dhi e orak, samoro iikori mar dhi skul nyakwa Ramogi Ajwang' wan osechopo ka mar keloni chenro mar ru piny kod mano mar mbaka oromo. Kaka pile kaka Joyce osenyisi chenro rumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon, ichiew nade okinyi ma Achiew kawuono? makare Joyce. In? Amba achiew makare, wagone Nyasaye erokamano. Ochako miwa ngima manono, waromo kae. Odira mari. Wi, odira mara obedo maber, to mari? Mara nobedo maber. Ok aneno mara, ok aneno rach moro amora. Aneno mana buore Nairobi kae. Kawuono ng'ato nyalo wacho ni e wayudo memo. Eh, aparo ni mara ni en sky blue, to mari ne en blue mane? Be en mana akia ni en sky blue kose en baby blue. Tek ne ni gin shades of blue. Kata kamano, nyakwar Ramogi Ajwang' bende ageno ni ochiew maber kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Mana kamano, waiko ne nyikwa Ramogi Ajwang' chenro ma iye lach. Kawuono ka en chieng' tich ariyo, bang' ma amiyi weche manyien, ibed gi ng'a kaka piny Kenya ochiew. Nonro mar gazeti Joyce ibiro bedo kikelo chakre saa 12:30. Gazeti okinyi ma kawuono Sharon, aneno ka weche ma gimiyo pek, aneno ka bet opogore. Aneno ka gazet mar The Standard sani koro okete kae ni lavish Addis flight. Kotudore kod mano nengo ma jatend piny Kenya William Ruto notiyo godo e ndege mane oidho en kaachiel kod jogo miluongo kanyo ni delegation mane giwuok godo e pacho kae ka koro gidhi e pinyno mano mar Ethiopia. Ka nyaka sani iwacho ni debed ni jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod ndege mano mar Kenya Airways to round trip mare dino bedo pesa mar mano taxpayers money dino bedo omenda maderom 179,730. Tiwacho ni mano de odhi kata kod delegation mano maderom kata ka ji 10 kamae. Ka bende iwacho ni bila margi mane gitiyo godo dino bedo milion 1.8. Kata kamano iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne otiyo kod luxurious private jet. Ok en na private jet, en private jet ma nengone ni malo to bende kit iye odusi e yo mamalo ahinya. Miwacho ni omenda ma kamano itiyo godo mana kod tech billionaires, joma lwetgi mor, mago ok joma lwetgi mor, mago joma nigi pesa Sharon. Ma nyaka sani iwacho ni otiyo kod omenda ma derom milion 12 mane gitiyo godo e 4 hour round trip. En omenda ma kod lach ahinya to magi duto timore e kinde ma jo Kenya moko nyagore kod keto chiemo e mesa. Nitiere migepe mopogore opogore mag sirikal ma sani koro ok dhi mbele e yo makare. To bende jaga budget, control of budget bende osebedo ka nyiso kaka jatend piny ahinya ahinya apise mar State House kar jot mare osebedo ka tiyo kod omenda mathoth. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' ma samoro kia, nitiere romo ma bende ochako chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 6, aparo ni juma mokadho, juma no te. Mano romo makelo jotend pinje mopogore opogore, romo mar lokruok mar chal mar kor lwasi e piny mano mar Addis Ababa. Ting'eni mok en okang' mokwongo motiyo gi luxurious private jet. Inyalo paro mano dhi e piny mar United States, piny Amerika. Be notiyo ma gi ndege maket kod ma. E magi duto timore e kinde ma bende iwacho ni itemo mar mondo mi oga budget mitiyo godo e wuodhe ma pinje ma oko, kata kamano ok wane kamano timore. Wach machielo, mano ka gazet mar The Standard omenyo okinyi ma kawuono, wach ma bende wabobedo kwamulo en Ruto at 3. Juma ni en juma ma koro jatend piny Kenya William Ruto rwako higni 3 nyaka ne ochak bedo jatend piny Kenya mar 5 e pacho kae. Mago duto wabobedo ka wamenye gazet. Gazet mar Daily Nation taneno ka koro keto kae weche motudore kod jotije mag counties mosebedo ka ok osebed ka ok chulgi osara kuom thuolo malach. Jatend piny William Ruto bende koro orwako jogo machiwo tiegruok mopogore opogore e kar jot mano mar jatend piny mar mondo mi gilosi kotudore kod lai manyien mar somo mano mar CBE. Kopogore kod mano, doho odiochieng' manyoro bende nochungo chenro mano mar e-procurement kaachiel kod chenro mano mar chudo. Wang'eyo ni aput ma yande ochuogi mondo ochul jogo mane ohinyore e kinde ng'anyo kata jogo mane johera maggi otho nowinjo bed ni chako tich, kata kamano doho ochungo wach ma kamano. Weche moko mamuonyo omenda bende en kaka jotije mag sirikal milion 1 nyaka sani koro gikawo osuru michoko chiegni nus mare itiyo godo e chulo jotije mago mag piny owacho maderom milion 1. Mago duto ang'e nabo bedo ka lidho e gazet okinyi ma kawuono. Bang'e tadonjo kod twak mokwongo kotudore kod chal mar Kenya. Moko kuom gigo mantiere e gazet Sharon obo bedo kwamulo kotudore kod wuodh jatend piny Kenya e pinyno mar Ethiopia, boma mar Addis Ababa. Bende nonyalo tiyo kod Kenya Airways kose nyaka noti mana kod luxurious private jet ma kamano? To romo mar lokruok mar chal mar kor lwasi ni to penjo dapenjra ni tiyo gi luxurious jet na. nang'o ber mar Amerka cha to nyalo wacho ni piny ngima oketo nyong'ong Nyaka noketre nyadhi mamalo. Nyaka noketre nyadhi mamalo. To kata kamano mano bende we Kenya Airways kanye. Ere kaka wanyalo market kata mana ndekwa nikech waneno kata mana ka pinje mamoko gidhi gi ndekegi ka jatend piny ochopo kacha marwa ni koro dipo ni kane ochopo to ji wuoro mana ni mano jatend piny mane. Ai, Kata kamano ooyo en ena seyo iseyo gweno tiseyo gwang'. Aya, mago duto jakwar Ramogi Ajwang' kaachiel kod weche mamoko mano ma otudore koda mise kata gigo ma jatend piny Kenya osetimo mabeyo kod mago mapok ochopo mabeyo higni 3 ma entiere e sirikal bende abobedo kamulo matin e twak mokwongo e chal mar Kenya do ng'eto ma doho ogolo ma koro ochungo chenro mar e-procurement kaachiel kod aput ma yande ochamo muma mar chudo ne jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo bende abobedo kamulo e twak mokwongo. Bang' mano kochakore saa 3 nyaka saa 5 ibobedo kitayo mbaka oromo Sharon. Mbaka oromo nyaka oromo Jwang' wachak gi chal mar fwambo ibed gi ng'eyo weche ma bende obiro bedo kwaluoni e alwora magwa odiochieng' ma kawuono. Bang'e twak marwa Joyce uchumi e lwet Ruto. Dong' ohingo higni 3 mano mar jumani chieng' tarik 13 ma bende biro bedo chieng' ngeso mar jumani. Bende odiochieng' manyoro gazet nogono mano mar The Standard bende noketo kaka piny owacho osebedo ka kwayo hola kawuok e pinje mamoko ma oko. Nyaka sani iwacho ni Ruto nyaka ne donj e telo osekwayo ma mohewo siling trilion 3 mano mar gowi ma bende piny Kenya kwayo. Ma bende iwacho ni e seche iwacho ni piny owacho pacho ka chal ka gima wakwayo siling bilion 3.3 odiochieng' kodiochieng'. Koro uchumi osebedo ka chal nade lwet Ruto, purchasing power nyiepo nyakwar Gajwang' bende pesa nitiere ofuki e kind mamoko. Adhi bedo gi jolony e weche mag uchumi. Nyakwar Gajwang' kocha tudore kod mago duto ichako tudre kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 2 3 6 0 0 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Gajwang' tudri koda mbui maga mag oganda fan page mara e mbui mar Facebook gi mbui maga mamoko iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo ithond weche manyien. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Wasemako ji mokalo 300. Thothgi oseter e kot ma wachgi dhi mbele. Nyakwar Gajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 9 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni doho mamalo ma pacho ka ochungo okang' mar piny owacho mar dwaro mondo mi nyiew e yor mbui kata e-procurement obed gino mochuno. Doho bende ochungo chenro mar tij aput manyocha ochamo muma ne chako nono yore mago mag chulo jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi lerno. En okang' ma pod medo nyuolo paro mani jatend migawo mar omenda John Mbadi noramo ni nyaka ket e tim chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement wirani mano e achiel kuom yore mabiro konyo dino rode mag mibadhi pacho ka. E chik mochiw kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, tend migawo mar omenda gi sani biro yie ng'iewo duto mitime yor mbui kod mago bende mitime yor andika. Chik mowinjore keti e tim nyaka tarik 15 dwe mar 10 higani kirito winj bura e doho. Ng'iewogo duto nyaka tim kaluwore gi chike matayo chenro makamano. Motelo ne ma, jatend piny William Ruto nowacho ne jotelo matiyo e apise piny owacho ma ok dwar chenro mar ng'iewo e sirikal e yor mbui mondo mi ogwe tao kosingo mar konyo e geng'o kuo mar omenda piny owacho. Komachielo, doho mamalo ma Kirinyaga bende ochungo keto e tim okang' ma jatend piny William Ruto chuoga put mabiro tayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017 kod jogo manowito wedegi. Kaluwore gi chik ma jang'ad bura Kizito Magare, jokanyo mag apudno ok nyal dhi nyime gi tich moro amora nyaka kanyo ma winj ng'ur manochwal e doho. Burano ibiro winj tarik 6 dwe mar 10 higani. Apudno ma bende nochamo muma juma mokalo nigi kwan duto mar ji 18 kotele kod Profesa Makau Mutua kaka jakom kod jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalupne. Efi Nyakide, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okwayo jodak ma Nairobi mondo ogo lipot kapo ni gineno jonjore maketho ler mag taya kod mwandu sirikal mayudore e chuny boma ma Nairobi. Ma bende wacho ni timo kod wang' teko kod jogo mageto nyayo nok mar arita e chuny boma ma Nairobi. Komishona mar arita morito gwenge ma Nairobi Gilbert Kitio bende okwayo jopiny mondo oriw sirkal lwedo e chenro manyien mag jiwo kwe e boma ma Nairobi moting'o keto teyni manyien kod medo apedha mag obila. Okay. The arrest. Okay. SMS. Eh. Our electrical team, together with security team, has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. We want to tell Nairobians and the people of, those who come to the CBD, that there is a number through which we can report such incidences. Because it is very deliberate to create darkness where the county has provided lighting through your money, so that in the cover of that darkness, people are attacked. And there are various sections that we've seen that happening. In fact, in some instances, we've had public officers attacked when they come to address that issue. Security is not a preserve of the national government. Neither is it for the county government. Security is for us all. The national government, the county government, the business people who are the owners of the town, our common wananchi, and everybody else must collaborate in this matter of security. Komanda mar obila ma Nairobi Central Philemon Otieno oyango ni gisemako jonjore mohewo 300 ewi lipode mag njore maende jopiny ywak ni omako chuny boma ma Nairobi. E twak mare gi Ramogi TV, Philemon lero ni ng'eny jonjorego ma gin rowere matindo osebedo ka buogo jopiny kod pala ka moko bende buogo chuoyo jopiny kod sandana magikwanyo e taka. On Otieno Nyakombo, kamanda manyien mar obila mar sub-county ma Nairobi Central sani ema omako wi rwath ewi chenro mar arita e chuny boma ma Nairobi e tesend obila ma Central. Kaluwore kode, kaunti ma Nairobi mana kaka bombe mamoko osebedo kod nok mar arita kwe ma ka gi kacha, ka kata kamano gie sani apedha mochuo chieng' dhi nyime kendo achije mohewo 300 osendhi. Osemako ji mokalo 300. Thothgi oseter e kot ma wachgi dhi mbele. To nitie moko ma jogo mane gimayo kanoyudo gikgi manomagi to wacho ni ok gidwa dhi gi kes mbele nikech giseyudo gima nomagi. Koro jogo bende nitie mwaweyo e cash bail. Tiende ni gichiwo pesa, koro otwe pesa kar mondo gin gibed ka giwuotho oko. Philemon lero ni ng'eny jonjorego ma gin rowere matindo osebedo ka buogo jopiny kod pala ka mamoko bende buogo chuoyo jopiny kod sandan ma gikwanyo e taka. Moko ting'o pala, moko nigi syringe kaka iwacho no, to gin na joma dwa mecho. To koro gima wadwa nyisou ni wawuotho awuotha kuma ler nitie, kendo ka wanenogi to wawacho ni nyithindogo ni kamoro kanyo to gichokore nikech ok gitim kendgi. Ok en nyathi achiel manyalo biro kende, nyaka obede gi moko 2 3. Okwayo jonyuol modak kod nyithindgi e chuny boma mondo opuonj nyithindgi kido makare kendo kik wegi gichap wi ji ka gikelo tungni kod luor e chuny bomani. Onego wabed gi nyithindwa kwa puonjogi ka gitindo kendo kwa rieyogi e yo maler. Kik gibed nyithindo mabedo jonjore, to gibed nyithindo mawinjo wach kendo mamanyo gima margi. Ok gibed nyithindo madhi e kuo, madhi e mecho, to gibedo nyithindo manigi luor kuom jonyuolgi, To ka gibedo gi luor kuom jonyuolgi to gibo bedo gi luor kuom jogo duto ma giromogo oko kae. Bende okwayo jopiny ma oseyudore e midhiero mar njore e chuny boma ma Nairobi mondo ogo lipot ka obila machiegni kodgi kaka okang' mar konyo ng'eyo njore matucho e kor bomani ka nyakonchiel. Bende olero ni chenro dhi nyime e kindgi kod kaunti ma Nairobi mar neno ni jogo madang'ni e bombe ogol e chuny boma kendo ter e kuonde mag resruok. Ging'eny to sani watiyo gi county government ma Nairobi mondo okonygi kikawogi titimonegi rehabilitation eka mondo gidog e ngima makare kendo ngima maler ma ginyalo dhi e skul to ginyalo tiyo tich maloso ngimagi ka giwe njorego. Osingo ne jodak ma Nairobi ni arita kwe ni kare kendo kinde duto jopiny osiro obila lwedo e kedo kod njore matucho e kind oganda. Arita kwe nitie, arita kwe morito winjou kendo madwa timonu gimoro amora mondo ubedie gi kwe ma masira ok oyudou. To jogo ma jonjore be nitie, ok ginyal rumo. To en mana ni ka watiyo kanyachiel, ka gimoro otimre ni tifulo. Chenro ma kamagi igeno ni biro konyo e thiro nya mar njore e boma ma Nairobi ma jopiny osebedoe kod luoro e weche nok mar arita. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Ngwajong kowuok e kaunti ma Nairobi achiel weche matimore e gwenge mago mag dhood Nam Chumbi. Obila e kaunti ma Mombasa osendhi achije 7 ma itudo gi wach loso modhi mag tedo ma ok opuodhi kendo chwalogi e dukni ne jo ohala ma bende usogi ne jopiny e tok chik. Ma en bang' goyo gono achijego katayo chenrono mayangore ni chal ma bende osebedo kadhi nyime e thuolo mohewo dweche 3 mar loso modhigo kendo ologi kubni ma bang'e to iterogi e dukni kendo iusonegi jopiny. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Apisas makedo gi mwandu ma ok opuodhi ne otimo apedha e alwora ni Mashimanzi kendo goyo gono meche kod meche mag kubni manie olemo mar tedo ma bende iloso e alwora ni e tok chik. Lwasi ma ilose modhigo ne en mano mitene luche kendo mochido ka luoro mantiere en ni modhigo kidek hinyo ngima oganda mathoth to chutho jogo matiyo kode. I've seized substantive number of cooking oil with the labels that were being repackaged here. As you have seen, it's very important that we are trying to intensify our operation in terms of goods that are being counterfeited related to health and safety of the public. I want to inform the general public to be very careful on what they consume, because the conditions under which this fuel is being processed and being prepared is very unpathetic and unhealthy. We have the Ministry of Public Health here. Kenyans to be very careful on what they consume. And we shall also ask the Kenya Bureau of Standard and to come forward, NEMA and everybody, to ensure that Kenyans are safe from such unscrupulous business people who want to make profit out of Kenyans. To bang' turo achiel kuom apise manie alworano, apisas go makedo gi mwandu ma ok opuodhi ne okone giyudo obok mabiro konyogi yango weg kar loso modhigo ma bende iolo e kubni mag kambe 13 mopogore kapok ochwalgi e chiro. We have already secured some documentation today from the office that we have breaking today through the search warrant, and we are able to get some invoices and the vouchers and some registers that will give us more information on the distribution channel. So I think we are on top of the system, and we can be able to assure the public that we shall get hold of the items that are being distributed out there. The areas that we are looking at is the wholesalers, which we have zeroed in, and we can be able to be assured that those wholesalers who are getting the supply from this scrupulous person will be now the next target. Luoro mantiere en ni chal ni jopiny osebedo katiyo gi modhi ma kamagi e thuolo mar dweche 3 mosekalo, gino ma kidek keto ngimagi e kind akuru gasumbi, ka komachielo bende weg kambe ma nying-gi otigodo e modhigo bende kia gima dhi nyime. From the look of things, you have seen that the goods are not fit for consumption, definitely. But it is very important for us to submit to the relevant government agencies in terms of ensuring that the sample that were taken will be able to give us more insight into the product that we have seen. Number two, I want to also appeal to the local manufacturers of local products of the cooking oil to come forward. In the event that they have a complaint, they can come forward and lodge their complaints with competent authorities. That's the anti-counterfeit or the DCI. Gie sani, arita ojiw malich mokalo e alworano ma sani itime nonro. We are able to also link some of the distribution channel. We have zeroed in on 3 areas within Mombasa. We have already worked on 1, and we are able to follow some leads to ensure that we shall be able to get rid of all the supply that has been delivered outside there. And anybody with any information of the cooking oil that might be suspicious, kindly liaise with us so that we can be able to follow up the leads. Quite a number of suspects have been arrested yesterday, around 7. We are getting some leads for more 4 other suspects that we are trying to trail, and we are able to locate them. And I'm extremely sure that in the course of this week, we can be able to arrest them. Alworani moseyangi ni osebed kitiyo godo e loso modhi mag tedo moko puodhi koro olor ka obila sani dhi nyime kod timo nonro margi mar yango adieri mantiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kopogore gi manya kor Mgajwang'a mi weche motenre kod siasa. Duond bura mar ODM gikone to loro thuolo mar kawo nyinge mago mag jolar kombe e yiero ma dundo ma Ugunja gi Kasipul e kinde ma kuonde chung' mamoko motelo ne yiero ma ichano bag chieng' tarik 27 mano mar dwe mar bende mar 11. Magi timore seche ma jolar kombego kwayo welo ma bende otim gi ler kendo maonge mibadhi. Jafwambo marwa Eric Owenga lero mathoth. Bang' thuolo e kombe mag jood bura moko mienjo e thurka, oganda malap dhogi ndong' ne kombego ne dhi nyime gi rido okang' mar dino thuolo ma kamano. Jolar kombe e otiko mar ODM kawuono norure gi thuolo mogik mar ndikre motelo ne yiero madundo ma ichano bago gi IBC dwe mar 11 higani. An kaka Jo Mbuta abiro ma kawo thuolo mara mondo mi atwe pesa kendo andikra kaka jakanyo ma ja Kasipul kendo madhi ringo ng'wech mar by election ma Kasipul bang' kane wasewito mane en jaod bura marwa. Lemo musebedo kulemo kendo gi hera musebedo kuketo omiyo achopo kama chopeni. Omiyo sani koro asetwe pesa ka, omiyo asedhi e record mar the party ni I'm one of the aspirants. Od bura ma Kasipul nodong' thuolo tok jaod bura Charles Ong'ondo Were wito ngimane tok chwargi magina gi jonjore giko dwe mar 4. Komeno nyaka sani oseywayo jolar kom 5 kama oting'o nyaka wuode owuon Boyd Were. Kaka ing'eyo, nyithindwa nyaka dhi sikul, jowa nyaka nwang' basari, nyaka wabed kod apaya, nyaka wabed kod yore mag thieth mopogore opogore maber madhi miyo wabedo ngima maber. Maduong' moloyo mano, wan gi joma tindo miluongo ni Gen Z. Gen Z dwaro weche ma onyalo konyore godo. Wach mar school fees mar basari mane chiwo siling 3,000 cha en orumo Kasipul. Ang'e kama dhi gole pesa ma joge yudi. Kom od bura ma Ugunja bende nodong' thuolo tok jaod bura margi Opiyo Wandayi gol kaka jatend migawo. Thuolo mare bende oseywayo jolar kom buora kama oting'o mane en jating' ndai mare Moses Omondi. Fredrick ZB Owino en achiel kuom jogo mane ochopo e log tich mar ODM ma chwalo nyinge motelo ne chenro mar welo. Kata kamano jolar komno kwayo duond bura mar ODM mondo one ni welo bagi e yo man thuolo ka gichiwre keto kwe nyaka giko. To en kwayo marwa makende ni sama wadhi dhi e diero kendo welo mondo watim welo kod diero ma uhuyanga, maonge gi mibadhi, maonge gi achich, maonge kod ywak, mondo ng'at miyiero iyiero kokalo kuom debe kato en ema wadhi miye thuolo mondo mi odhi obednwa jakanyo. Kech kasekawo kom mar Kasipul to jok mochung'go te adhi luongogi to wabedo kanyachiel. And in fact kata kapok achopo kanyo, adhi make sure ni kapok wachako kata campaign to all the candidates, all the aspirants te, including my brother Ajo, to gi jok moko manosetwe pesa gi, to gi jok moko the opinion leaders and opinion shapers mantiere constituency. Nyaka wadhi wabede one podium, one rally, mondo wang'is jo Kasipul ni wan joka ng'ato, wadwa ni mondo waket Kasipul obed mopogore gi kaka ne entie cha. Ma mana dhi kelo Kasipul dhi bedo modongore to kendo Kasipul. To komachielo bende to duond bura mar UDA bende nodhi nyime gi ikruok ne yiero madundono kawuok tichni ne tend duond burano oredho otiko mar chama ma wiye wiye ni moko kuom jolar kombe mag od bura gi MCA e yor nyalhodia kaka okang' mar rido sir motegno e alworago. We assure you of a free, fair and transparent and verifiable elections within the party. So muende huko mung'ang'ane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya korom Gajwang', ka piny owacho mar Kenya Kwanza onyono higni 3 mar telo, Kenya osegoyo okenge mage e yor uchumi e thurka. Jafwambo mar Walter Nyambaga menyo okenge ma jatend piny William Ruto osedhach godo e dongo uchumi ma pacho kae. Mar higni 3 mag jatend piny William Ruto bang' chamo muma, Kenya osebedo kod tumro to kod tudruok e weche mag uchumi mosepodho kendo dongo e okenge mopogore opogore e nengo mwandu mochuno mag udi. Higa mar 2022, Kenya ne kore owang' e wi pek mag ngima e kama bech mwandu mochuno e kod mago mag chiemo ne koro medo idho mokalo kipimo kod kaka medruok mag bech mwandu e 7.5 mar agete mag bengi maduong' The Central Bank of Kenya kama romo 8.5 ne medo mana idho e dwe mar 8 kochomo dwe mar 9 mar higa mar 2022. Ma medruok mar pek mar ngima ne ochomo 9.2. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Bech mwandu mochuno e udi e kaka mok kuon, milimili mar sukari kod michele ne bechgi oidho ka kilo 2 mar mok kuon mar oduma ne uso silings 180.8. E dwe mar 9 mar higa mar 2022 to bech sukari mar kilo 2 ne uso silings 300. Ma ne ok ochiwo yot ne sirikand William Ruto e kendo ne jo Kenya obago ng'anyo pacho ka ywago bech mogo. Gitenore gi gik moko ariyo ma ka ok ong'i motegno to pod kata wati matek machal nade to gima wanyalo yudo onge. Mokwongo en siasa. Wasebedo gi lwasi ma ok ni kare e yor siasa e higni 3 gi. Higa ka higa wasebedo gi gwenyruok. Okwongo nochakore ni en gomo e weche mag chiemo, sufuria ne ji oting'o e wigi. Bang' gomo mar ting'o sufuria ne wadonjo e finance bill. Mano osemiyo gik mabeyo madwatim e yor uchumi ok osetimore. Higni 3 bang'e, medruok mar mwandu chung' mongirore 3.8 kipimo kod bengi maduong' thurka The Central Bank of Kenya e agete mar nus higa. Kata kamano, bech mwandu kaka mag chiemo to osebedo ka idho kinde ka kinde e higa mar 2024 mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 6 mar 2025. E bech mwandu kaka mag karot chimba puoyo oseidho kod 11% kaka bich mar ang'ina osemedore kod 10.8, to sukari bende beche osemedore kod 5.5 ka kodhi mago mag bando bechgi oselwenyo ngas nyaka 2.8 to mok kuon ni 2.1. When you look at the last 2 months, when inflation has started going up again, the reason why it has started going up is because the cost of food items has actually started going up again, right? So we say inflation has gone up to I think it was 4.1% in July and then went to 4.5. Problem we have in Kenya is unemployment, because if somebody is employed or has a source of income, even if inflation ticks up, they can always substitute towards cheaper products. Kaluwore kod pek mar ngima, thoth jo Kenya odak mana mar ni achama thogo mar suna, e kendo ma omiyo onge keno malong'o ne ngima makiny. Mogo moro mane kane idhi e supermarket tikoni kaw achiel, motedo kane idhi tikoni kaw achiel kata ikaw gik mamoko. Ne wadhi e akerkeke mane ok ber, en mane dhano wiye jawil. Ne wawuotho nyaka gi mbugru kwadhi e petrol station kwadhi kawo mafuta nikech piny nodhi obedo matek. Gini pok waneno higni 3. Sirikal ne oneno ni ber mondo obedie kod yore mag nyayo chiemo pacho ka e kendo keto maine pur pacho ka ka gikeyo mbolea ma nengogi ogonyore. Mokwongo ne gikelo gimiluongo ni fertilizer subsidy. Tiende ni mbolea kane idhi ng'iewo mondo iket e puothi chon kata ne ichulo 7,500. Sani en 2,500. Kendo king'iyo report mosegol, kwan mbolea mosemi jopur nyaka ne chenro ni chakre gi jopur mosendikore mondo mi okaw mbolea ni ng'eny kabisa. Mano omiyo yuto marwa obed e yor oduma sani wan e 87 million bags higa achiel. Tiende ni omede kata malo 39. Keto pesa ofuko jopiny e kendo pogo omenda ne mine, jobodaboda kanyakla kod jochumbu to kod joandaswekra ne ochiwo thuolo mag neno ni obugo ochumi pacho ka. That does, it means now you have fewer people who have to support the household. So if you have a household that had two spouses who are working and one leaves, you have one person who has to take. So even that person who, if even if he had disposable income, he now has to support a much. Pia kuna saving, sisi imetusaidia. Hii maneno ya Hustler Fund, hii pesa ambayo inatengwa hii ingekuja kupunguza gharama ya maisha. Hola maka kod kacha mag Hustler Fund bende en gino ma sirikand Kenya Kwanza kwano kaka yor bugo uchumi. Sama nowacho ni Hustler Fund oketi, nokele mapiyo piyo kapok olos chenro makare mare minyalo bedo kaka watimo kata credit score makare. Bang'e to siasa bende odonje ma jogo mane ok nie sirikal nowacho ni kaw pesa ni cham kik ichul. Odwaro ni mondo omed jiwe mondo mi omed konyo johand swekra matindo tindo gi obed mine obed jo bodaboda mondo mi giyud kaka gikonyre. Ang'e ni jomoko wacho ni to 1,000 kata 2,000 konya gang'o. Koro ji ma ji ok ong'eyo nitiere mama ma kamoro 1,000 no kochiewo gokinyi to gole Hustler Fund to dhigo chiro. Kenya nyalo bedo kod ting' matek kopo ni lokruok obede yore mag omo mauta e pinje ma oko kaluwore ni okenge mag omo mauta mane otimnegi lokruok emomiyo bech modhi kod mauta ok osechikore. Chien kacha ne wawuotho gi mbugru kwawuothogo ka kamoro mafuta orumo ni tiyudo ka dhano oriedo e petrol station nikech mafuta ne onge. Sirikal noloko yor ng'iewo mafuta kawuok oko. Mane gidhi giwinjore gi pinje ma golo mauta machalo kaka piny mar Uarabuni kuma koro antiere ni. Pinyni kibire to iwinjori gi sirikal. Koro tiende mafuta koro biro abira kendo ichulogi e pes Kenya ok chulgi gi dola. Maendi osemiyo wabedo gi yot kata ichule bang' kinde mathoth malach. Chien kacha ne watimo gimiluongo ni auction. Bang' dweche adek tilando. Ng'ama dwa kelo mafuta en ng'ate iwacho ni ibiro kele e bei ma kama dweche 3 molure. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Mgajonge report makamano bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 33 tok saa 12 mar okinyi. Akaw yo matin Nyakwar Mgajwang' nyawadwa Joyce Oduor oseikre gi nonro mar gazet kik dhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajuang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajuang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mgajuang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mgajuang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Nyakoro Mugejwang dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Sharon Ong'ao osekeloni weche manyien, antiere kae kode mar mondo mi wanyisi gigo manitiere gazet okinyi ma kawuono. Sharon, machiegni e nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Mana kaka wasenyiso nyakwara Mugejwang, gazet okinyi ma kawuono weche magimiyo pek opogore, mano Daily Nation kaachiel kod The Standard. Adwa nachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'i ane moko kuom gigo magimiyo pek okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation wasewacho ni omiyo pek weche mopogore opogore moting'o mago kaka jotije mag counties osedhi kuom thuolo malach maonge chudo mar osara. Jatend piny Kenya William Ruto gwelo jogo mochung' ne sekta mar somo e pacho kae kata jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo mar mondo mi gibi girom e kar jot mar jatend piny ne poro wach kotudore koda lai manyien mar somo mano mar CBC. Kopogore kod mano, ng'eto mayando gol kod doho kata mano gol odiochieng' manyoro kod doho makoro chungo wechego mago mag e-procurement kaachiel kod protest victims team. Wach ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono Sharon ema dwa ni wachak godo kendo wach ma kamano aneno komiye pek it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazet ni ma Daily Nation. 1 million state workers gobble up half of taxes. Nyaka sani kotudore koda kata ka ipimo kwan mar usuru mwachoko e pacho kae kata michoko e pacho kae higa ka higa, iwacho ni jotije mag sirikal sani koro medore mano mohewo 1.1 million. Aneno ka sigana makamano it gazet mar 4 kaachiel kod 5 opime kochakore higa mar 2020 nyaka sani higa mar 2025 ma nyaka sani koro iwacho ni ma e kwan mamalo mogik mag jotije mag sirikal mosebedo e pacho kae 1.1 million. Matiende ni usuru ichoko to nus mare dhi ne chudo mar osara. Gino ma opogore kod gino mowinjo bed ni bedo ni usuru kochoki to mathoth owinjo bed ni dhi e wechego mag dongruok. Sharon. Ten adier makende nikech iwacho ni kaluwore koda chike ma pacho ka mago mag expenditure, mago mag chudo, mago mag osara. Osara ok onego bed ni kadho 35%. Nyaka sani chudo mag osara kinene hik omenda mar higa mar 2024-2025 en kwan 48%. To Joyce, en adiera makende nikech kinde ka kinde waneno ka jotije mag piny owacho dwaro mar mondo mi meda, kuom ranyisi jopuonje. Dwaro jopuonje bende dwaro ni medgi jogo ma bende chiwo thieth dwaro mar mondo mi medgi e tich. Security officers nyaka sani dong neno ka nitiere romo ma bende jatend piny Kenya bende nobago e gwenge ma Kadho Nam Chumbi juma mokalo mar mondo mi med kata mana obila 10,000. Magi duto te komedi manyiso ni wej bila osara bende medore. Nyaka sani wach ma bende ochiw pek e ite mano mar 4 gi mano mar 5 yango ni omenda ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka choko mago osuru ma an in gi nyikwa Mgajongo osebedo ka chulo thothne dhi osara maloyo chwalo weche mago mag dongruok. Kuom ranyisi nyaka sani kwan mag omenda michulo jotije mag piny owacho osechopo kanyo siling 1.25 trillion. Bende kaluwore koda nonro mano mar SRC iwacho ni jotije nochul kanyo siling million, iwacho ni SRC data mano public service workers kende E higa e higa ni dwe mar auchiel nomedore kanyo 1,054,425. En mana mamedore kinde ka kinde. Sani en e kwan 48.63%. Ka nyaka sani iwacho ni moko kuom wanyalo wacho ni migepe mag sirikal ma nyaka sani koro iwacho ni tiyo koda omenda mathoth ahinya e wechego mag osara oting'o kanyo duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae mano Teachers Service Commission, National Police Service, State Department for Correctional Services kaachiel kod Internal Security Departments. Magi moko kuom migepe mag sirikal ma nyaka sani koro iwacho ni tiyo kod omenda mathoth e chudo mag osara kaachiel kod chudo mamoko. Sharon, ang'e ni wach ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang' nyalo somo matut e it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich. Adwa ni wadog chien e it gazet mano mar adek, mano mar gazetni, mano mar Daily Nation. It gazet mar adek kanyo, Sharon akia ka in bende chieng' Jumapil niwuok oko ba ineno lunar eclipse manotimore e pacho ka. Iwacho kae ni ang'o momiyo why Muslims performed special prayers during blood moon. Kaluwore kod oganda din jo-Salam, giwacho ni lunar eclipse ma kamano en blood moon, kata mano mong'ere kaka blood moon. En kinde ma koro giwuok oko to gichwalo special prayers. Kendo aneno ka gazetni koro oyango kaka jopiny e gwenge mopogore opogore ne owuok oko. Moko kuom gi kod simbe mag gi mag ong'we yamo ka gimor ka koro gineno gino ma pok ne gineno. Moko kuom gi pok ne gineno lunar eclipse e ngima. Akia ka in bende ninene. Nanene, ne en chieng' Jumapil gotieno. Kendo nyithindo kata mana ka nadonjo e mbui, ineno ka tipo ma bende jopiny noketo e mbui mopogore opogore. Nyithindo ne mor. Giwacho ni ne, dwe makwar. Mano koro giwacho gi dho ngere kata mana Kiswahili, dhok ma bende gitiyogo. Kata kamano, nyaka sani e kaunti mano ma, Kili, mano ma Mombasa, mano Tabarak Bilima Mosque, jo-Salam nodhi duoko erokamano ne Allah, ne Nyasaye, ma bende giwacho ni lunar eclipse en ranyisi mok bi kinde ka kinde. Koro ne giwacho ni gin ne gidhi mana kaka a sign of humility, mano mar duoko erokamano. To giwacho ni ne gidhi e temo lamo makende, nikech gineno ka gima Nyasaye, it's like o renew their connection, they are renewing their correct connection with the creator. Koro en mana lam makende ma bende ne gidhi chiwo, kaluwore kaka chwech Nyasaye osebedo katimore. Ah, kopogore kod In, ma in iwuon ninene? An bende nanene. Koso ninene Kendo mbui? An bende nanene, nabed nayudo thuolo iwacho ni an achiel kuom jogo mane owuok oko, tiwacho ni jomopogore opogore machalo koda nwadhi e rooftop kuma wadake mar mondo mi nene, nikech ing'e ni kintie piny kacha to ok inyal nene e yo Malong'o. Makare, nyaka iidh kuma bet ni malo eka inene. Kata kamano ne en wanyalo wacho ni ne en picha moro maber kaluwore ni en gino ma ok wathor neno kinde ka kinde. Kopogore kod mano, it gazet mar auchiel, wach machielo ma gazet mar Daily Nation nomiyo pek okinyi ma kawuono en kaka jatend piny Kenya William Ruto sani koro orwako jopuonje mopogore opogore e kar jot mare. Ka romo ma kamano biro bedo katimore chieng' tich abich mano mar jumani, kama koro iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto nondiko ne riwruoge mopogore opogore mago mag jopuonj e pacho kae, mano moting'o Kenya National Union of Teachers KNUT, Kenya Primary School Heads Association KEPSHA, Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET, kaachiel kod Kenya Secondary School Heads Association KESHA, mar mondo mi gibi girom e kar jot mano mar jatend piny bore Nairobi kae. Kata kamano, moko kuom jotend duol makamano kata riwruoge mag jopuonj wacho ni sani koro pod gionge agenda. Kata kamano gibiro bedo ka gichwalo ywak mag gi mopogore opogore ne jatend piny. Giwacho ni gionge agenda nikech luong margi ok onyisgi ni gibiro bedo ka giloso e wi ang'o. Kata kamano, wang'e ni gibiro bedo ka giloso e wi lai manyien mano mar somo ma bende osebedo ka nitiere koda lokruok ma koni kod kocha. Ne nitiere ne en CBC, sani koro en CBE. Kata kamano, duonde ma bende wacho ni biro bedo ka chopo, iwacho ni jokanyo 3,000 igeno chopo margi kar jot mar jatend piny Kenya chieng' tich abich mano mar jumani. To Joyce, kopogore gi duonde miluongo kaka KNUT, nitiere KESHA, nitiere KUPPET, nitiere kata mana Ministry of Education, migao mochung' ne weche mag puonj, nitiere TSC e kind mamoko. Nitiere achiel kuom duol ma bende wacho ni gin to ne ok giyudo gwelo kaluwore kod kwan ma bende gintiere godo matin. Mano riwruok mano mar Kenya Union of Special Needs Education Teachers, KUSNET. Jagoro margi maduong' mano Joshua Torome wacho ni gin kata bed ni osegwel riwruoge mamoko mag somo, gin to ok pok giyudo giyudo gwelo gwelo moro amora. Aya, wageno ne kaluwore kod ywak margi gin bende jatend piny William Ruto bro temo mar mondo mi ogwelgi. Ka nyaka sani koro mano jagoro mar KNUT Collins Oyu nosendiko ne bede 160 mago mag KNUT mar gwelogi kata mar chwalo negi ote mar jatend piny Kenya William Ruto mar ni gibi giroma e kar jot mano mar jatend piny. Kopogore kod mano, Sharon, it gazet mar abiriyo kwadhi mana mapiyo piyo, mano mar gazeti mar Daily Nation, it gazet mar abiriyo kanyo jotije mag counties ywak. Kendo aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation omenyo moko kuom counties mopogore opogore ma koro ywak kaluwore ni pok giyudo osara margi chakre dwe mar abiriyo nyaka sani wantiere dwe mar ochiko, osara margi pok oyudore. Ka koro moko kuomgi sani osebedo ka wacho ni en mana singo mane imiyogi. Ranyisi nitiere kae ma koro iwacho kae ni e county mano ma Taita Taveta nyaka sani koro giwacho ni nitiere memo moro manochwal negi mano mar tarik 5 dwe mar 9. Memo ma kamano ne ochwal gi god ne omigi kod county secretary kata jagoro mar county mane it gazet mar abiriyo kanyo, ka koro giwacho ni owinjo bed ni giyudo osara margi mano mar dwe ma owinjo bed ni osara donjo, osara mar dwe mar abiriyo donjo tarik mano 10 mano dwe mar 9 ni. Kata kamano wang'e ni tarik 10 tarik 10 en odiochieng' ma kiny. Kawuono en tarik 9. Mago counties mopogore opogore ma bende koro ywak. Giwacho ni osara osebedo kodeko kuom thuolo mar dweche 3 ma bende osekadho. Kopogore kata mana gi Taita Taveta, nitiere county mano ma Tana River ma nyaka sani jotije mago mag piny owacho koro ochunogi mar mondo mi gitim side hustles, tije mar mondo mi gisirgi. Gisirre gin giwegi nikech giwacho ni kind thuolo mar dweche 3 pok giseyudo osara. Kopogore gi Tana River, nitiere Taita Taveta, nitiere Turkana gi Trans Nzoia ma bende jotije magi wacho ni pok giyudo osara e kind thuolo mar dweche 2 mosekadho chakre dwe mar 7 gi dwe mar 8. Gwenge mago ma Kaluo, naneno kanyo kaunti ma Kisumu bende jotije mago mag kaunti wacho ni gin bende pod girito osara margi mano mar dwe mar 7 gi dwe mar 8. Nyaka sani giwacho ni there is no official communication, onge milome moro amora ma bende osechiwnegi kotenore kod deko mano mar osara. Counties mamoko aneno kaka Bomet ma bende jagoro mar county no Simon Langat wacho ni Treasury, migawo mochung' ne weche mag omenda, nosechwalo omenda mano chieng' tich abich mar juma mokalo, kendo jotije county no geno yudo omenda gi e kind thuolo mar odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny. Ka nyaka sani koro 10 counties koro oseyo sirikal mamalo kuom deko chwalo negi omenda mowinjo bed ni giyudo kowuok e sirikal mamalo, ma koro giwacho ni mane momiyo pok gichulo osara jotije matiyo e counties. Kata kamano wageno ni wach makamani bobed ka ing'iyo mapiyo piyo. It gazet mar 8 mano mar gazeti mar Daily Nation, Sharon, nyaka sani koro ndike kanyo ni Ruto's endless tax force star political and legal uphill. Ka nyaka sani koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto iwacho ni nyaka ne ocham muma tarik 13 dwe mar 9 mano higa mar 2022. Jatend piny Kenya William Ruto oseloso kata chuogo aput mago mohewo 10. Aput miwacho ni moko kuomgi gin mana duplication of roles, matiende ni nitiere migepe mowinjo bed ni timo tije makamago, to sani koro nitiere aput ma ochuogi nowinjo bed ni timo gima migawo makamano owinjo bed ni timo. Tang'e ni mano ma sani koro imenyo en mano ma yande ochuogo mar mondo mi ochung' ne chudo mago mag jogo mane joggi otho kata nohinyore e kinde ng'anyo. Kendo aneno picha moket kanyo, oket picha mano mar Professor Makau Mutua, Vice Chair mano ma iwacho ni Professor Makau Mutua ma Vice Chair mano Faith Odhiambo ma bende nitiere kanyo mano mar LSK. Faith Odhiambo en Vice Chair mano mar aput motelne kod Professor Makau Mutua kaachiel kod Irungu Hongton ma bende koro ochung' ne wechego mago mag kedo ne ratich oganda. Kata kamano weche ma kamagi iwacho ni bende kaluwore ni gin duplication of roles, to bende wang'eyo ni nitiere omenda michulo jogo ma koro nyalo bedo ni timo tich maket kod duol mopogore opogore mamoko winjo bed ni timo. Joyce, ng'eni gima mako dhoga nikech kinde ka kinde wang'e ni jatend piny Kenya nitiere kod advisors, jogo eko ma bende chiwo ne paro kaluwore kod okenge mopogore opogore. Koro kineno rema mago mag advisors chwalo ne paro ma kamagi nikech kinde ka kinde waneno ka aput oselos kanyo, doho biro, nitiere kata mana joked ne ratich oganda kanyakla kod jo Kenya madhi to donjo ne doho kaluwore kod okang' ma kamano. Doho bende koro wacho ni apude ma kamago bende iloso ataro mano mar pend chike e pacho ka. Faith Odhiambo nitie wang'e ni en ker mano mar LSK. Ka ging'e gigo ma bende chike wacho nyaka sani, ma e the latest aput ma bende koro ne ochungi ka bende bura ma kamano ibiro bed kiwinjo chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. Bura ma kamano nong'ad odiochieng' manyoro gi Justice Kizito Magare ma bende koro nodwaro mar mondo mi chung apudno kik dhi nyime koda tijege. To neno ka aput ma kamano juma mokalo nosechamo nyaka muma mar apisi mar chako ayanga tich kaka inyalo tim compensation chudo ne jogo eko ma bende ne oyudo midhiero e kinde ng'anyo chakre higa mar 2017. Ma bende Faith Odhiambo ma bende en jalup jakom mar aput ma kama nacho ni gibiro bedo ka gitiyo kuom thuolo mar ndalo 120. Kata kamano kwatero nyikwa Ramogi Ajwang' chien aput mopogore opogore mohewo 10 ma bende jatend piny Kenya osebedo ka biro godo nyaka Ramogi Ajwang' to duto te osebed ka ichungo, moko bende osebedo ka muonyo omenda matara gi gana to ok wane kata mana dongruoge ma bende gisebedo ka gichwalo. Kuom ranyisi kane odonjo e telo nochungo kanyo aput mago mag jokanyo 10 mano e dwe aput kanyo mar jokanyo 10 mano mar rango kaka inyalo ng'i iwacho ni a 10 member negotiations team created by Ruto gi Raila Odinga no request nomuonyo kata mana omenda mano mar siling milion 106. Mana aput ma bende narango weche mopogore opogore kanyo ma bende koro iseyo nikech aputno nigi jakom, nigi jalupne to bende nigi jokanyo mage. To jakom wacho ni e sitting per sitting jakom kende muonyo siling 5,000. Members muonyo siling 4,000 to bende nitiere support staff ma bende muonyo omenda matara gi gana. Bang'e kendo nwachako waneno ko ochugo aput ma bende notelne kod Professor Raphael Munavu mano mar ng'iyo lai mar weche mag somo. Aput ma kamano na gin ji 42 koro nyalo ng'eyo omenda mathoth ma bende nodhi. Chieng' dwe mar 12 higa mar 2022 bende jatend piny Kenya nochako chugo aput moro manotelne kod mane en ogai mar doho mano David Maraga. Mano aput ma bende naneno lokruok e sekta mano bila e kind mamoko inyalo paro mag Shakahola e kind mamoko nyaka sani. Shakahola cha nyaka sani nwaneno kata mana kwa Binzaro pod moro biro samoro kata mana put mar kwa Binzaro bende ibiro bed kichako iketo. Mago duto gin mana omenda. Iwacho kanyo naneno ka koro gazeti mano mar Daily Nation bende oketo kanyo ni heavy cost teams a steep price to pay for taxpayers kaluwore kod omenda mathoth ma itiyo godo e aput mopogore opogore ma koro jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka chugo. Mano bende ma tera e Machinglo kata Katuna mantiere it gazeti mar 15 mano mar gazeti mar Daily Nation. Machinglo ma kamano adwa ni nyakwa Ramogi Ajwang' bende onene ane achiel kachiel otudore koda ng'eto mano mar doho odiochieng' manyoro ma koro nochungo mano aput kata task force ma jatend piny Kenya William Ruto yando chuogo mondo ochung' ne chenro mag chudo ne jogo mane joggi otho kata jogo mane oyudo hinyruok. Sharon, king'iyo Machinglo ma kamano ineno ka koro nitiere jago moro chalo jang'ad buche, wan wang'eyo gino ma jong'ad buche tiyo ga godo ka giseng'ado bura, to nitiere jago moro kanyo chalo ng'ama ywa ndawa, en bende koro ng'iyo to nitiere kuma ondik kanyo ni compensation panel. There are some faith issues. Wang'e ni en faith mane ma ilose. Takene jago mantiere koda siga kata mana ndawa e dhoge no dibed ni en e jakom mano motelo ne aput ma kamano. Kata kamano ineno ka koro bad doho bende koro nosechungo dwaro ma kamano nyaka bura ma kamano mention mare mana kaka nowacho ni ibiro bed kitimo chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. Kata kamano compensation to ber ndi nikech lai aput ma kamano onego bed ni ibiro godo kaka inyalo chul jogo eko ma bende noyudo midhiero e kinde ng'anyo. En mana ni koro bende otenore kod chike kata mana katiba ma pacho ka. Mano e thor wach maduong' ma bende koro warito godo ng'eto mano mar doho. Emomiyo ineno ka Jakatun nondiko ni there are some faith issues. Samoro faith issues go wang'e ni Faith Odhiambo bende nitiere kaka jalup jakom mar aput ma kamano e kind mamoko. To bende nyaka sani duol mochung' ne mano Media Council of Kenya nokwayo ute fwambo mar mondo mi kik ndik weche mopogore opogore ma koro seche moko menyo kata keto picha ni Faith ok oromo bedo jalup jakom mar task force ma ochung' ne chenro mar chudo ne jogo mane oyudo hinyruok. Wacho mana ni nitiere jomoko ma bende nitiere LSK kanyo ma gin bende gitiyo ne sirikal. Ang'o momiyo mar Faith ni ema koro idwa meny ahinya? Kata kamano kata mana e mbui mage osebedo ka ndiko. Nyoro nasomo article moro ma bende nondiko ne Citizen Digital kolero kaka midhiero ma bende osebedo kokadhe konyiso chia mare ma bende entiere godo mar neno ni jokanyo ma bende noyudo midhiero e kinde ng'anyo chakre higa mar 2017 ochule yo makare. Aparo ni nyikwa Ramogi Ajwang' bende koyudo thuolo nyalo somo iwacho ni report makende ma bende Ker mano mar LSK Faith Odhiambo bende nondiko. Seto osebedo koyudo Joyce. Kata kamano winjo bed ni miye mana thuolo mar mondo mi oti tije e yo makare mar mondo mi wabi ane ane ka jogo mane oyudo hinyruok kaachiel kod jogo mane jog-gi otho ibo bed ka ichulo e yo makare maonge mibadhi moro amora. It gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation. Ruto suffers double court blow on e-procurement protest payouts. Mago bende waseng'iyo ka otudore kod ng'eto mane ogol odiochieng' manyoro kod doho makoro nyaka sani koro chungo chenro mano mar e-procurement makoro nichwalo mano ma nowach ni koti godo e yo makare to biro bedo ka dino rode mag mibadhi e pacho kae. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka doho ochungo chenro makamano kaachiel kod aput ma bende koro nosechamo muma koro gin bende nyaka koro gichung chenro margi. It gazet mar 12 Sharon kwatieko gazet mano mar Daily Nation. Africa pushes to craft climate solutions. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowuok e pacho kae kodhi e pinyno mano mar Ethiopia e boma mar Addis Ababa kama koro iwacho kae ni the second Africa Climate Summit mano ACS 2.0 noyaw ayanga odiochieng' manyoro e boma ma Addis Ababa e pinyno mano mar Ethiopia. Weche mag poro wach kotudore kod lokruok mano mar chal mar kor lwasi kama kinde duto wang'e ni pinje mag Afrika, it gazet mar 12, pinje mag Afrika osebedo ka dhiro mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo omenda mar rakore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ting'e ni romo mano mar lokruok mar chal mar kor lwasi ma bende koro timore e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia bende biro tok romo ma bende nobagi e boma ma Nairobi mane kind thuolo mar higni 2 mosekadho mane higa mar 2023. Inyalo paro bang' romo makamano na nitiere Nairobi Declaration. Sani koro romo makamano ma bende koro timore e piny Addis ma bende timore e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia igeno rumo mare odiochieng' makiny ka bende jotend pinje mopogore opogore loso kotenre kod okenge ma bende inyalo duok godo chien mano mar duoko lil kata mana rochruok mano mar chal mar kor lwasi. Romo makamano noyaw ayanga kod Prime Minister mano mar piny Ethiopia Abiy Ahmed. Jatend piny Kenya bende noyuoro tipone bende inene wang' jowi kanyo nyakwar Mgajwang'. Kata kamano ang'e ni kwan wachopo e gazet mar The Standard wabiro bedo kwaneno omenda mathoth ma jatend piny Kenya notiyo godo mar fuyo e romo mano mar lokruok mar chal mar kor lwasi. Sharon adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation. Wang'iyo ane gazet mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ndike kanyo ni lavish Addis flight. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowuok e pacho kae kodhi e boma ma Addis Ababa e pinyno mano mar Ethiopia. Aneno ka gazetni mar Daily Nation otemo menyo ni ka jatend piny Kenya William Ruto de oyiero mano mar tiyo kod Kenya Airways. Kenya Airways wang'e ni mano e ndege mano ma wanyalo wacho ni mano e ndege mar piny Kenya. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne otiyo kod ndege mano ma iwacho kanyo ni ne en luxurious private jet. Dobed ni otiyo kod mano ndege mano mar Kenya Airways dine ocost taxpayers omenda madirom 179,730. Mano kata debed ni oting'o jokony kata jogo matene madirom 10 dine bed ni gitiyo kod omenda milion 1.8. Kata kamano jatend piny Kenya ne otiyo kod luxurious private jet kamiwacho ni en jet kata ndege ma ithoro ti godo kod tech billionaires. Omenda makoro nomuonyo en milion 12. Iwacho ni mano e charter cost mano ne ndege mane okawo seche 4 round trip. Iwacho ni mae biro e kinde ma Kenya bende koro omenda mwakwayo pile ka pile kaka hola en bilion 3.3. Magi duto timore e kinde ma koro kar jot mar jatend piny Kenya bende koro ting'o malo omenda ma gitiyo godo e limbe pinje maoko to jo Kenya mathoth pod inyagore. Mago gigo duto ma gazeta mano ma Daily Nation The Standard ondiko okinyi ma kawuono. Joyce an gi penjo. Piny Ethiopia bende wanyalo dhi gi bas? Kapo nono ni an kata Inyalo Sharon dhi gi ong'awo. bas Sharon. Nitie kaka anyalo Ang'e ni tudora nitiere bas ma dhi gi minyalo dhi bas, godo. donge? Aya, jatend piny Kenya to fuo afua gi ndege, lakini delegates mamoko gin kata mana bas no ok ginyal idho. Onego gichak chon, donge? Kata kamano, mano to ok ni kare nikech kata mana e kinde mosekadho waseneno nonro ma bende control of budget jaga budget golo kaluwore kod omenda ma bende State House osebedo katiyo godo arietha e weche mag dongruok. To gino malit na moloyo en ni kinde ma bende koro omenda mathoth itiyo godo kuom ranyisi ero oseti kanyo kod siling milion 12. Mano mana mar seche 4. Ing'e ni pok oduogo Kenya. Akia ni Kenya be koro pod obiro duogo gi private jet, luxurious private jet no, koso obiro bedo koduogo gi Kenya Airways. To ing'e ni sechego e kinde ma mago timore, Joyce, isebedo kineno kata mana tipo mag skunde, ineno kaka skunde mamoko bende ok ni kare. We kata mana mano, weche ma bende sirikal osebedo kata mana ka ng'iyo ma bende miyo maini, weche mag thieth, weche mag somo. Skunde mamoko nyaka sani kata mana capitation pok giyudo. Weche mag thieth, jomoko noywak aywaka ero nosingnegi jo UHC ni biro bedo kimiyogi orak mongirore. Nyaka sani gin mana weche ma bende pod waluwo. Japiny to inyore, gonyore mana gi pado, kata mana gimocham to onge. To State House to neno omenda mopogore opogore ma bende gitiyo godo. Bere mar piny Amerika cha, to nonyalo wacho ni sawa, nikech koro piny ngima naketo nyong'ong e wang' piny Kenya, e wang' jatend piny kanoromo gi President Biden. To mar Ethiopia mano mana lokruok mar chal mar kor lwasi. Maketo omenda mane otiyo godo e kawo private jet makama, bathe ni nyalo kete wechego mag rakruok kod chal mar kor lwasi kar tiyo godo e ndege. Kar tiyo godo e ndege. To kata mana kamano, anyalo paro akekra ni wach moro nawacho nantiere Nairobi Declaration e higa mar 2023. Dong piny Kenya, President marwa nowuok kar jot mare, inyalo paro nyamburko mane otiyo godo, electric car, nyamburko mok lil kor lwasi. Mage madina gichako godo wuoth kata mana nyocha. Ka gichopo e piny Ethiopia odiochieng' manyoro. To gichopo install piny Kenya, jatend piny odonjo gi electric car. Okonyo kedo kod lokruok e chal mar kor lwasi. Mano en mana pacha, anto kana advisor, to dina an advisor mar jatend piny, dina nyise ni baba, dini tiyo gi electric car mar mondo mi piny ngima bende kuodhwae. Sani koro ne kaka koro waketore nyong'ong e marach. Otiyo gi pesa ma kore lach. Kopogore kod mano, wach machielo mano ka gazeta mano mar The Standard omenyo okinyi ma kawuono en kotudore kod Ruto at 3. E jumani, e juma ma jatend piny Kenya William Ruto ne ochamo muma mar donjo e apisi kaka jatend piny Kenya mano mar 5 e pacho kae. Aneno ka gazeti mar The Standard oketo kae ni e kinde kata obedo ni e kinde mane otimo kisera mar ombulu e higa mar 2022, Ruto ne oketore kaka hustler, jal mane kedo ne ratiro mag hustlers e pacho kae. Iwacho ni ne en a defender of democratic freedom e kinde mane osero ombulu. Kata kamano, higni 3 koro iwacho ni Kenya civic space tells a different story. Kotudore kod kaka osebed ka ichocho ratiro mago mag jopiny, jogo mosebedo ka wuok oko mar mondo mi okwed telo mare, wang'eyo maundu mosebedo ka chopo negi. Iwacho ni magi duto iwacho ni higani kata higni ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ema wanyalo wacho ni osechochi katiba mano mar higa mar 2010 e yore mopogore opogore, gino ma ok ni kare. Sharon, kaachiel kod wachni mogik ka watieko nonro mar gazeti. E kinde ma bende jatend piny Kenya rwako higni 3 e apisi, magi bende ma bende wang'e ni gazede wabiro bedo kata mana ka wamenyo e weche mag omenyo nyaka rom kanyo chieng' ngeso kata mana chieng' Jumapil, nikech koro chieng' ngeso chieng' tarik 13 ma bende koro orwako higni 3 ma bende wabiro bedo kwa menyo telo mare kaka telo mare osebedo. Koro omiyo odiochieng' kodiochieng' ang'e ni kata mana weche magwa manyien e TV mar Ramogi gi thor weche ma bende watwakie ema bende wabiro bedo kwa menyo. To kinde ma bende wamenyo Ruto at 3 bende wamenyo bende sirikande magwa mag gwenge, ginto gisebedo ka gichwado tije e yo machal nade. Joyce, erokamano ahinya Sharon Ong'awo kuom bedo koda e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang', gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny Chala mar Kenya. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Gwang' iwito gi lawe, matiende ni Gima rach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro mag Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro mag Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro mag Ajwang' Friday ni supu zo wake. Sa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwang' dakika en 11 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono kotudore kod chala mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore e pacho kae ahinya ahinya te jumani ma jatend piny Kenya William Ruto bende koro rwako higni 3 e apisi nyaka nocham muma kaka jatend piny Kenya mar 5. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore e pacho kae okinyi ma kawuono wadwa twake e chal mar Kenya. To twak maket kod mae ok abi bedo godo kenda. Nyakwara Mugia Jwang' antiere kod welo 3 mobobedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wang'i ane ni to piny Kenya to ringo e yo machalo nade. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod welo 2, antiere kod Tom Duku, janon weche mag siasa machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Tom, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo Nyakwara Mugia Jwang' antiere kae kod Michael Agwanda, jalony e weche mag telo. Yaore Agwanda, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber. Idhi nade? Antiere makare machiegni e twak. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang' wendo machielo riwore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom, mano daktari kata Dr. Mark Matunga, janon weche mag siasa, otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e bomano mano mar New York. Dr. Mark Matunga, ang'e ni sani e boma mar New York kono en otieno, kata kamano e piny Kenya kae to wan to wantiere e okinyi. Koro akia ni amosi ni oyawre koso oimore. Kata kamano machiegni e twak okinyi ma kawuono, daktari. Erokamano Joyce, mos na Agwanda kod Tom. Ka nie pok waninde, koro ka en saa 6 otieno. Emomiyo ineno ka wengena chal kaka gichalno. But amor mar bedo gi joneno kod jowinjowa duto mondo wapor 1 2 3. Machiegni twak Dr. Mark Matunga ka entiere e bomano mar New York okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang' in bende bed thuolo mar tudri kodwa, ichwalonwa paro, penjo, ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wachaki ka wachwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod leta ne mane en jaod bura mano machon mar Rongo, Dalmas Otieno, mane owito ngimane kata ne ong'ielo rengo chieng' Jumapil mano mar jumani, ka bende ne oyude e kar jot mare kata e ode mayudore e boma ma Nairobi ka. Kata kamano adwa ni wawinj ane sigana mane olosnwa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo mane oyango ni to Dalmas Otieno ne en ng'a, kama bang'e abo winjo ane paro mago mag welo mantiere godo ka gin to ginyalo wacho ni ginyalo paro Dalmas Otieno kaka ng'at mane chalo nade. We wawinj ane monde. Dalmas Otieno Anyango, nying ma ok wendo e it jo Kenya, to ahinya ne oganda Luo. Sigand Dalmas chakore gi e nyuol mare tarik 19 dwe mar 4 higa 1945 e gweng' ma Kangeso mantie Rongo e kaunti ma Migori. Dalmas ne osomo e skund sekondar ma St Joseph Rapogi kaeto odhi e mbalariany ma Makerere piny Uganda, kama ne ochuone kondo mar lony mar weche tiyo makare gi omenda e higa 1971. Kapok ne ochako tich e lemo mag siasa, Dalmas ne obedo e sekta mag bengi kod weche omenda kama ne otelo ne bengi mar KCB to kod bedo jakeno mar tend mbalariany ma Kenyatta e kind ting' mamoko. Wuodhe mar siasa ne ochakore e higa mar 1988 mane oyiere kaka jaod bura mar Rongo gi otiko ma duond bura mar KANU. Ne odhi nyime gi mako lew madito mag telo e kindeno ma oriwo bedo jatend migawo kaka mano mar kembe kod migawo mar wuoth. E sirikal mar Barua Bar e kind higa 2008 nyaka 2013 ne owale kaka jatend migawo mar jotije sirikal kama ne ochwale okenge mag timo lokruok e sekta mar jotije mag sirikal. E higa mar 2014 ne osidho kweth mar siasa mane otisi ni Kalausi mane ineno kaka mano mane kelo duol manyien mar siasa e Nyanza ma Milambo mane opogore kod mbi mar ODM. Kata obedo ni ok noyiere kendo e kombe mag siasa, chung' mare motegno ewi dwaro lokruok mar siasa ne okete opara manyime kaka jasiasa mantie kod chia. Asebet minista higni 15 e sirikand ni. Asebedo mjumbe higni 20 gi dire. Koro kom mane ma dang' achak amany? Odong' mana kom mar president gi kom mar gavana. Bang'e bende ne oduogo bedo jalup jakom duol machano osara mag jotije e sirikal SRC nyaka higa 2022. E yiero mag 2022 bende ne onyiso dwaro mar laro kom gavana ma kaunti ma Migori, leo ma kata kamano ne oduogo lo kod gavana masani Dr. Ochila Yako. Ka Raila ka ni malo kacha, to Otieno ni piny ka, to kinyathi ma lwete bith tabiro rangi, takawi, taduoki e skul, tapenji, tapuonji tich, tachulo fees kenda ma nyaka ilok kiti. An ng'ama osebedo e siasa higni 30 gi wiye. Moko naloyo, to moko bende noloya. Siasa en ni raia neno ang'o kuomi. Inyal yombi, to raia pod dagi ni aa, pod wan gi geno ni wadwa ni itimnwa gima kama. To pod ibedo abeda siasa. To koyombi, kaeto raia bende owacho ni a in koro ndaloni orumo, koro dog iywe. Bende iyweyo. Jotelo ma pacho ka omedo paro Dalmas e yore mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto oparo Dalmas kaka jatelo mane nitiere kod lek makare ne oganda. Ruto wacho ni tho mar Dalmas oweyo Kenya gi fuok maduong'. Gavana ma Migori Ochila Yako bende oywago Dalmas ka owacho ni tho mare ma obiro apoya okelo lal maduong' ne oganda kaluwore gi chiwruok mare e weche mag dongruok. Ote ma kamano bende ema oor gi Governors Professor Anyang' Nyong'o ma Kisumu kod Gladys Wanga ma Homa Bay to kod Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Achak kodi Dr. Mark Matunga ka intiere boma ma New York okinyi ma kawuono. Kata kamano inyisa ni Dr. Mark Matunga podi walalo tudruok kode matin. Michael Agwanda in kaka jalony e weche mag telo. Dalmas Otieno owito ong'ielo rengo koja higni 80. Kata kamano nitiere gik mopogore opogore ma ipare godo nyaka ne odonje paw siasa Yanga. In kaka jalony e weche mag telo inyalo paro mosenindo Dalmas Otieno kodang'o? Adwa kawo nafas ni mokwongo mar gone jo Kenya Nam erokamano maduong' ahinya kuom kawo TV mar radio TV Ramogi mabed margi. Ahinya ahinya gi tich maber ma umbu timo Joyce gi jogo matiyo ka. Mar ariyo daher wacho ni akawo nafas ni mondo aor rambi rambina ne family mar former minister Dalmas Otieno Anyango. Dalmas wan onyuolwa kwawinjo ni Dalmas nitie osechako tich. Dalmas e wuod Luo ma ji oneno ka matek ahinya mochako bank mondiko ji miluongo ni Thabiti Bank. Dalmas be emochako kendo oriwo joluo together nikech gi jomoko mane giketo pesa kumoro achiel ma giwacho ni nyaka wachak bank to wachak bank thurwa. Bank mar Dalmas nitie Mombasa, nitie Eldoret, nitie Kisumu, an anene ka nitie Kisumu, nitie kendo Nairobi. Mano nyiso ni ne en ng'ama wiye bith, to mana ni wiye ne bith ahinya, nohero jopinygi kendo nohero jodalagi, emomiyo nochako gimoro manyalo empower. Ka en ng'ama nosomo weche mag pesa, nong'eyo maber ni piny ok los gi lwedo nono. Nodwa ni mondo mi jothurwa gi jogo mane nitie machiegni kod dierego loan mondo gitigo. E pinje mang'eny kendo e dhoudi mang'eny, machalo moko kaka joudi mag Atwara gi inwang'o ka gin gi bengi mang'eny kabisa. To wan Luoland inwang'o ka ne wan mana gi Victoria Finance, Victoria Bank manochak gi Honorable Okulu gi I mean, Bishop Okulu gi jomoko ma be nitie machiegni kode gi Dalmas Otieno kende ema osechako bank mwanyalo wacho ni waneno ni jaluo nitie. To ok ni joluo ok osomo weche mag finance, ng'eny gi nitie matiyo ne ji e bengi mopogore opogore, to mano chako mare waneno. Koro agoyo mana rambi rambi ni walose ng'ama duong' ahinya kendo walose ng'ano to ahinya ahinya adiera be nyaka wawachi ni Nyasaye owacho ni omiyowa mana higa 70 to modongo to gin bonus. Nyiso ni owinjore ok koro wabed ni wadwa ywak ahinya ni Dalmas owewa. En mana ni Nyasaye osekawo Dalmas, owinjore wa celebrate life ne. Wagone Nyasaye erokamano ni nimiyowa Dalmas for 80 years, imiye bonus for 10 years. Modong' gi to koro nowacho ni higa 70 oromo. To aparo nodak maber, otiyo matek kendo oyawo wang' jothurwa mang'eny kabisa. To sirikal be nohere, sirikal tij sirikal maber emomiyo iwinjo kowacho kanyo ni otiyo higa 15 minister. Mondo iti minister diere Moi gi diere Kibaki cha ok in aina dhano adhana, in ng'ama ong'eyo gima timo. To higa 15 ne ng'eny kabisa, kaeto ochako obedo mjumbe e higa 20, nyiso ni en ng'ama otiyo maber kabisa. To king'iyo gik ma be okelo dalawa kocha mag Migori, Dalmas Otieno okelo Rongo University. Gima oweyo ma wabro parego nyaka chieng'. Ok noluonge ni Dalmas Otieno en legacy University. mare. To legacy ni okelo Rongo University ma sani nyithindo dhiye, ok ni nyithi Nyanza kende, to kata nyithindo mowuok kuonde moko biro Rongo University. Polytechnic be ochako okelo oketo kanyo. Nyiso ni en ng'ama nohero dala. Jotijewa mang'eny kata joluo mang'eny tiyo tije madongo ka. To kidhi dala tinwang'o ka ot maduong' kende legacy manoweyo. To gima notimo ne jopiny to onge. Dalmas wanyalo kwano ni ma e gima owene jothurgi gi riekone gi tich matek gi pesa mane en go. But kadwa tieko adwa mana wacho ni an be daher kawo nafas ni mar goyo ne kwara miluongo ni Andericus Oloo Alal. Notiyo World War II manogore oko moduogo to nyocha Nyasaye okawo chunye kendo wagone Nyasaye erokamano ni otere odhi oywe kuma ler. Jaduong' Andericus Alal odak Soko to en ng'ama koro nigi 104 years. Nyiso ni Nyasaye nyocha omiye more years even after fighting for World War II. Koro aomboleza be gi family gi family wa for losing matriarch, but not just a matriarch, ng'ano ma odak mang'eny ma wanyalo neno e gweng'wa kendo gi tich matek ma otimo. Nyasaye mondo oket chuny Andericus Alal kuma oyweyo kuma yom, to kata Nyasaye mondo oket chuny Dalmas Otieno be e yweyo kuma yom. Ote mag kuyo kaachiel kod lit ne in bende kuom tho mano mar Andericus. Nyasaye oket chunye kama okwe. Tom Nduku, kaduoke twak kata kadwake twak okinyi ma kawuono, into inyalo paro Dalmas Otieno kod ang'o kaluwore ni en ng'at ma mana kaka Gwando wacho ni nodago ngima makare, telo nojatelo makare, gimoweyo maduong' en Rongo University ma ok jo Migori kende masomo kono, jopuonjre wuok nyaka e thuche mopogore opogore kachopo e mbalariany mar Rongo e kaunti ma Migori. Into Dalmas Otieno kiwinjo nyinge nyaka sani pod ibiro bedo ka dong' e historia mar piny Kenya, inti ibiro bedo kipare kod ang'o? Mokwongo anyalo goyo mos ni jo Alego Marongo kuom lalo wuodgi. But maduong' ahinya ing'e ni seche moko wiwa wil ni dhano monyuol ne to chopo kanyo nade. Inya bedo ni ber but jomomiyi chopo kanyo biloso chiemo mari to gin jomage. Nikech an achako winjo Dalmas mana kane nirwako Dr. Luoch Maranda. To nonwang' ka an nyathi skul kanyo. To naneno ka gibiro wajumbe mang'eny. Ndalona ka Dalmas apar ne minister ma industry. Kendo chieno noa Tanzania. Bang'e inyalo paro ni story ne koro ne wuok nikech ne nitie ng'ama iluongo ni Wiko Gango. Ema koro ne gero gi ema no tap brain ma koro Agwanda wacho kae. To kendo kiduogo irango tinwang'o ni ng'ama nyoduogo gere kabisa nye en ng'ama iluongo ni Raila Amolo Odinga. Ema koro nyoduogo bedo kode gi confidence nikech nyonwang'o kowuok e chama Manene joluo onge iye. To nyoduogo nwang'o confidence mare as a person. Bonyogere. Bochopo, bobedo nyaka waziri. E sirikal manyie wacho ni ema nyoloso Kenya. Ma time manyie nitie to nyodwa loso public service maber. Nitie kuonde ma koro idwa ibiro nwang'o ni Uhuru bende gi historia no nyokete ma gitemo manage teko mar Kenya e yor tich gi msara monego ng'ato yude. Koro gima wanyalo kwayo en wanyalo duoko ne joma no o identify Dalmas chon erokamano. Ke gimiyo koro jo Kenya olan gimoro kuome. Adier makende en kama Gwando wacho ni neno yawo bengi. To gima rach gi joluo wa ni wan ok wa support girwa. So sama ne Dalmas oyawo bengi ne wan gi economic empowerment. Nikech wan ema ne wan gi sugar cane power belt mar this country. Mane wang'e bwa invest through that bank. Donyo sani wa negotiate in various levels. Nikech en kata niang' madak okethre. So sama gigi timore to puonjowa back ni opportunity mage mane Dalmas oweyo mane ok watiyogo maber. To ere kaka wanyalo timogi mondo watim better e ngima mabiro. Mano emomiyo ineno kata na sama ikwano sama koro waparo historia mar Dalmas to onego wa compare gi telo masani. Ndo gin to ginyalo identify ng'ama ginyalo dongo go. Gichop level ma koro Dalmas nitie. Emomiyo sani ineno ka ji tong'ore gopangi ni ng'ato dwaro telo. To ne onge mano. Chon nibedo identified. Tichwaki gi leaders mantie to gigo mbaka. Sani koro ng'a owinjo bed ni identify ji? Nitie ruodhi ma sani tiyo nikech ing'e ni dongo mar ji to opogore e cluster mopogore opogore. Governor nyalo dongo gi joge. MP nyalo dongo gi joge. Jakom Raila Amolo Odinga bende osedongo ji. Ineno ka kwano Dalmas kae. So the truth of the matter en ni seche moko ka gimoro bila ni otimore to onego warang to ng'ani to dongruok ni momiyo chopo kama ochope to noa kanyo. Kare ne joluo paro nadi chon mopogore gi joluo masani. Nikech kama walusie concept en mano. Nikech wan sani iwuok oko ka para to miwuok parano to ni in koro in parano to bende in parano to ema ichwego para. Bibed aera kanyo ma ibang'e to pinje magoyi ni jakuo ang'o. So wa lose content on that line. Omiyo gimotimore e Dalmas ni makes us to think back. Mano emomiyo ineno kata ka Nyagoro koro ka nyocha waiko Phoebe kae. To ka koro irango historia tinwang'o ni japuonj oti prisons en ga history. To nobedo identified nadi? Kise mane ochung' tinwang'o ka nogore go kiki, ogore go par, joma ne very tough. To kendo yombo. Aya. Koro my idea to this en laws ni ng'ato kotho to bedo malit. Ting'e ni mana kaka Agwando wache, mondo ng'ato bende bed higni 80 e piny ka, in be nitie gima itimo maber ne Nyasaye. Koro wan wanyalo na goyo mos ne joka Ngeso to gi familia mare. To gini en puonj ne joma ruodhi masani. Mondo gimbe giyude ng'ato gimak lwete ochope kiwango dongo mar mar Dalmas. oganda ni ok nyal bedo yo mwadhiye sani. Aya, adwa ni mak parono gi That is kanyo. the challenge. Warwak Dr. Mark Matunga ka intiere boma ma New York okinyi ma kawuono. Dr. Mark Matunga karwaki e twaka okinyi ma kawuono. In tinyalo paro mosenindo Dalmas Otieno kod ang'o? Dr. Mark. Erokamano Joyce, asemoso osiepena ma wan godo e twak ma kawuono mano Agwanda kod Tom. Akelo kuyona makende e wach jaduong' Dalmas Otieno mane en ng'ama osiepna at a personal level. En ng'ama asebedo godo, wasego godo mbaka, osemiya puonj mathoth, wasetemo timo kode achiel ariyo. Ma en ng'ama luoro ahinya. To an bende An ing'e ni asomo Rongo. Asomo e skul moro ni Kodero Bara. Ma kane asomo Kodero Bara, Mheshimiwa Dalmas Otieno en ema ne en patron marwa mar skundno. Miyo ni en ng'ama ang'eyo ahinya nikech ndalo mane en patron mar skul, ndalogo ne an head boy. Manyiso ni nitie kata mana kit telo mar skul bende ne watudre kode ndalo mane asomo. Koro odoko ng'ama ang'eyo machiegni ahinya kendo ng'ama ne atudorego machiegni ahinya. Miyo Jorongo, Jo-Migori, gweng' ma Kangeso kendo piny Kenya owito ng'ama lich ahinya. Tariwore gi jowadwa Tom kod Agwanda mar wacho ni ndalo ma Dalmas Otieno odak e piny ka en ndalo mane Nyasaye omiye kendo omiyo odak aming'a kaluwore gi muma Nyasaye omedone ndalo moko maloyo higni 10 ewi 70. Kotelo ne mano, to kik wiwa wil ni e pinyni ok en ndalo midak minyalo wach ni kwano, to en ang'o mitimo modong' chien. Ok en gimitimo ne in iwuon, to gimitimo ne jomamoko. Mano e gima dong' ga e piny ka kadhi mbele ma kawo gima kisungu luongo ni legacy. Nikech king'iyo ndalo mag dak, ang' nakawni jatendwa moro ma bende thothwa ne ok oneno mang'eny miluongo ni Tom Mboya. Tom Mboya nodak higni 39 kende. To neye gik ma motimo kata ne kaka legacy mare pod dhi mbele. Koro an ok diang' akwan higni mathoth ahinya ma jaduong' Otieno osedak. Tang'iyo mana ni to kata higni ndalo mosebede mangima no, koda gibedo mang'eny, koda gibedo matin, en ang'o ma osetimo. Ma mano apani puonj maduong' ahinya mowinjo wabedgo ng'ato kod ng'ato. Ni kik ikwan ni ni dadag nyaka higni 80 mochieno odak no, datim 1 2 3. Ooyo, ng'i ang'iya ni to higni 20 masedak e piny ka, ang'o masetimo? Higni 30, higni 40, nikech Tom Mboya otho gi higni 39. To ne gik mosetimo. Miyo king'iyo jaduong' Otieno gi kit riekone mane Nyasaye omiye, ne en ng'ama riekone ni malo ahinya e yore mag telo kod yore mag dongruok. Ka ok akwano weche ma owetena osekwano kaluwore gi machalo Karongo University to gi temo manotemo mar kelo bank, Tabiti Bank. Ang' napar ne jopiny ni ndalo mane adak Rongo, naneno ka Dalmas Otieno o introduce dairy empowering the community. Nomiyo community teko kaluwore gi weche mag pith mar dairy, dairy animals. Naneno kokelo program no machiegni dala ka dala ne en kod dhiang' dher chak. Ageno ni program pod dhi mbele. Kata ka dipo ni obedo gi ng'ikni matin matin, to en achiel kuom rieko mane okelo ne jopiny. Mananeno ka koro jopiny ng'ato ka ng'ato e puothe kane opidho kata mana bando tiyudo ka bathe oketo ogada mar dhere mar chak. To kinono matut tibiro yudo ni dhere mar chak noyudo e program mane Mheshimiwa Dalmas Otieno okelo e piny Rongo kanyo kata e piny Migori. Korka weche mag siasa, tapani mago to Tom osemulo, Agwanda bende osemulo, koro mago ka bidonjo. But aduoko mana, akelo mana kuyona makende ni walalo wuoyi mar Andiga, wuoyi mar Abora. Borneno noketo e rieko mar telo, noketo e rieko mar dongruok, noketo e rieko ma bende koro sani en be legacy mare nitiere 1 2 3 mobro kwano kuom Dalmas Otieno. Damed mana jiwo jowa ni to in ang'o ma wadwa kwano kuomi kata kopo ni ok ichopo 80 Kata kichopo mana higni 39 mane mbui ochopo, in ang'o mondo kwan kuomi. Mano apani e jip madawe godo oganda e wach Dalmas Otieno. Nyasaye oket chunye kama okwe. Ae uparo Dalmas Otieno e yo makare ahinya to mana kaka osewacho wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. To bende mana kaka welo mantiere godo osewacho ni ber kata obedo ni dago ngima marabora kata ngima matin to ber ka ng'ato weyo gino ma ji nyalo pare godo. Wang'e ni Dalmas Otieno mosenindo obobed ka ipare kod weche mopogore opogore kaachiel kod kaka nomulo ngima jopiny e gwenge mopogore opogore pacho kae. Nyakore Mugejo adwa ni waket tenge weche motudore kod nindo mano mar Dalmas Otieno. Wang'iyane weche motudore kod higni 3 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e apisi. Jumani jatend piny Kenya William Ruto rwako higni 3 e apisi nyaka ne okaw telo kowuok kuom jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta. E kinde mane jatend piny Kenya William Ruto donjo e telo nitiere weche mane osingo mano mar keto ne jope Kenya. Ruto ne oteno mise mag kampen mage ewi dongruok mano mar ngima joma yuto gi ni piny, bero ngima e yor uchumi, siro joma yuto gi ni piny kod kelo lokruok buora. Penjo ni higni 3 nyaka sani mosetimo kare gin mage to ma orem chopo kare to gin mage. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nolosonwa ripot makamano kotudore kod gigo ma Ruto osetimo kare gi gigo ma pok otimo kare. Wawinjane mondi eka winj paro mago mag welo mantiere godo. Apaya mochomo kar jot mar jatend piny ne ok en wuoth mayot kamano. E kendo ne opong' kod kuthe mag okuro. E kata kamano William Ruto ma kindeno ne en jalup jatend piny ne obano bad sati e kendo tayo kampen mage bwo riwruok mar Kenya Kwanza mane odunyore kod kweth mag Azimio mane ochiek njugu kaluwore kod sir mane oyudo kuom piny owacho e kindeno. Ruto ne ousore e bwo mise mongirore mar Hustler mane ji mathoth oyiego ni ne biro resogi e lwet ongoke madongo mag siasa kata dynasty. Ruto ne ochiwo geno mag tije ngima mofuong'ore kod lweny mar bero uchumi. Ruto ing'e ni nodonjo sirikal kaka ng'at ma ng'ama iluongo ni ok ne en dynasty. Ne en alana, ne en ng'ama koka chako. E wi lietgo duto William Ruto ne oyombo kod atamalo 50.49 e kendo kwepo dok nwoyo yiero e kendo loch mare ne oyie lwedo kod ng'eto mar doho maduong' mogik pacho ka. Ruto ne ochako keto ayanga dwache mane geto duoko chien pek mar ngima e wi ndalo 100 mokwongo. Ichuogo tije ne rowere bwo hola mar Hustler Fund, e duoko chien bech mauta kod nengo chiemo. Ruto bende ne oriedo bero lwasi mar pur kod pith e kaka yor nyayo chiemo pacho ka, dongo mar uchumi nyadiriyo mar kama ne oyude. Kata kamano, e chal mar chopo kare wechegi, jopiny orwako mopogore opogore. Fund ayudo Hustler Fund. Ayude e yo makare, anyalo loso kode gigena 1 2 3. To an akwayo jatend piny ka nitiere kaka onyalo fight for corruption mondo Kenya odhi mbele. Sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka chamo nyadhi wi pesa mar jolo ohelni matindo e kaka Hustler Fund, medo thuolo mag tije ne joma tindo kokalo e mbui, medo kothe mag pur e kinde mamoko. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring. Jalony Churchill Saoke nie kod paro mane? En project manyalo wacho ni okonyo jok matindo. Ibed ni in ng'at ma uso mana bando, ibed ni in ng'at ma uso alot, ibed ni in ng'at ma uso kata mana gik moro mana matindo tindo, tiyudo kama inya yudo pesa manyalo konyi mabedo capital matin. Sirikal mar Ruto bende oseyudore matek e wi keto e tim mise machoko omenda mar pesa mar gero ute manigi yweyo masani ochuogo thuolo mag tije ne funde, jolwedo, johala kod jogo mauso gige gedo. Kata kamano, jotije ma ing'ondo pesagi to pod oywagore nyaka sani. House levy ng'ado pesa mang'eny ahinya. Ka Ruto nobiro to ma challenge manokawo. Kata nobedo ni ji nok dwar to nokawe ni gini ma gima muhimu ma gima piny biro bedo maber ne piny, biro bedo maber ne piny. Ji ne oneno ni ne en wich teko, lakini king'iyo ute sani gero kuonde ka kuonde, idhi e taonde ka taonde, ute igero. E kar chugo chike minyal chok kod osuru mar tego uchumi pacho ka masiro dwach piny kod kaka itaye, sirkal mar Kenya Kwanza ne oromo gi wi pi ka oduore e kama ne ojende mag Gen Z ne okwedo weche mag paro mag chik mane geto yore mag choko osuru e kendo ma ne okelo ng'anyo mapek pacho ka. Maaskari walitumia nguvu nyingi ile yenye hata ukijaribu hata kuangalia hadi unamwona mtu mwingine anapiga mtu risasi na ni binadamu kama yeye. It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Bang' Gen Z protest no, nitie gik mabeyo mosetimore. Nitie gik mabeyo mosetimore nikech en be noduogo miyo odok chien, ong'iyo ni piny telo ne nyaka imany ji. Ing'eni wach mar Gen Z en complicated, en wach mok yot. Tiende otudore kendo ogajore mapek nikech nitiere gik mane idwa tim e iye mang'eny. To ji nok ong'eyo ni to ng'ani kodonjo ka to odhi ketho tudruok gi kuonde mane wayude pes, kuonde mane misingi manoketi, kuonde ma joma dongo dongo ne yude ang'owa. Ewi biro kanyakla mar kweth ariyo mane nenre ka guok gi rombo e weche mag siasa kendo bedo kod sirikal mar Manywanda mar broad based e kama ogai mar ODM Raila Odinga kod William Ruto sani odok e osiepe pata gi dhot. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ok inyal bedo abeda ni koro in koro mae yo midhiye to mae gima idwa timo. Nyaka imany ji kendo nitiere nyaka ibed piny tipim ni ere jok manyalo konya rito piny. Ting'e ni bang' kane oseyudo mano, emomiyo koro iyudo ka piny oriwore kendo piny ochung'. Kaka yor temo keto e tim mise mag weche mag thieth manyasani, okumba mar thieth manyien mar SHA ma owuok e mano mar NHIF, Ruto liet nego ewi mibadhi kod kaka achiedh nade okwako laino. SHA giri pesa ing'adowa mang'eny to kidhi korka thieth koni iyudo ka nitie osiptende moko ma pod ok accept SHA no ero. Iyudo ka idhi e osiptal maybe ichulo ni mana kitanda kende to yath dhi chuno ni idog e ang'owa idog e ofukuni. Koro iyudo ka ker nyalo timo gimoro about SHA nikech nitie joma yutogi ni piny, koro kata kwadok dala kocha cha kata Nairobi kae. SHA sahi ukijaribu kuangalia haitumiki haswa kwa private. So hiyo ndio tulikuwa tunaona at least kama angesukuma hiyo miradi NHIF ama SHA itumike kwa hizi hospitali ya private. To bende Kenya Kwanza osekedo kod mibadhi makare pachoka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know, munisikie vizuri, do you for example know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you can you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? Uh-huh. So we are going to arrest them. Yes. But lobbying is a different thing from extortion. From extortion. Kedo kod mibadhi mano en gini en tich mok yot. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Penjo en ni higni 3 sani gin ang'o gini mosetimo kare to gin mage ma orem chopo kare nyaka ne okaw telo kowuok e lwet jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Chak kodi Dr. Mark Matunga, nyaka sani higni 13 jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane otimo kisera mar ombulu ne oketore kaka achiel kuom jogo mane gin hustlers kendo nowacho ni ka odonjo e telo to gibo bedo ka gitieko gino miluongo kanyo ni dynasty ma koro nowacho ni joka dynasty ema osebedo e telo. Sani koro ne obedo ba oketo machiegni joka mama mboga kaachiel kod joka bodaboda. Ne osingo mano mar duoko piny nengo mar ngima kuom thuolo mar ndalo 100 mokwongo, ne osingo mar duoko piny nengo mar mauta kaachiel kod weche mamoko, weche mag kedo kod mibadhi. Kata kamano higni 3 sani telo mar Ruto osebedo machalo nade, Dr. Mark? Joyce, ipenjo maber kendo awinjo kaka Walter Nyambaga bende okelo historia mar higni 3. Adwa mana wacho weche maluwore gi iwachogo. Mokwongo, yes, President Ruto nowacho ni odwa duoko ngima mar nengo mar ngima piny. Mapani king'iyo malong'o, mano en achiel kuom gima osetimore. Nikech kane ochako to nineno kane chochni obede mane wan gi ndalo mane koro irwako mana sufuria e wich nikech kaluwore gi kech. To mano kuom higni makoro higni 2 makoro osekalogi en gima wanyalo wacho ni koro sani en contained in the sense ni dhano yudo chiemo, bech chiemo bende odok piny matin, kech mane nitiere cha koro pok wanene kuom higni 2 e thuolo masani. Mano achiel kuom gik ma kit telo mane obedo godo osekelo, nikech nowacho ni nyaka ji wadog e pur, wakel fertilizer mondo mi wayud cham. Kwaseyudo cham to weche kech bende biro dok piny. Mano achiel kuom gima osetimore. Kipenjo jaduong' Agwanda, en ng'ama wadak godo, ne wadak kode Amerka ka, osedak Amerka ka. Ong'eyo kit ngima mar uchumi kaluwore kod exchange rate kata kaluwore gi weche mag dola. President Ruto kane obiro e telo, noyudo ka lokruok mar pesa mar Kenya kod dola, nikech dola no bende en e pesa mi ipimo godo uchumi mar piny mangima kata mar piny ka piny. Ne iyudo ni ne en 160 malawo 70. To kuom higni 2 gi kata kuom dweche mosekalo malawo dweche 20 kanyo, bet kosekete otemo contain ma sani entiere e bwo 130 ma kanyo osechung'e kuom thuolo malach. Nitiere gima ok ang'eyo ni iloko gi dholuo nang'o, iluongo ni inflation. Inflation kane obiro e telo, Pek mar ngima. Mia ne en 9%. To sani ose contain ma koro wantiere 3%. Ineno kowach weche mag Hustler Fund. To an abiro wacho weche mamoko mabende mag dongruok maseneno e kinde ka kinde e thuolo mag ma osebedo president. King'iyo pinje mamoko kata areas mamoko machalo ni nojwang' moloyo to pinjewa ma Nyanza nojwang' kuom higni mang'eny. King'iyo kata mana Homa Bay, planning kata mana gik mane Mbui ogero higni 50 mokalo, emiyudo ka koro sani nyo Ruto kobiro to o improve on ma iyudo kendo koro sani wan gi projects ma bende nyalo timore ei Migori, projects matimore ei Homa Bay, ei Kisumu, ei Siaya, ma kuom sirikende mamoko go ne ok timre. Kineno kaka nodil gi wach jo Gen Z, ne en gima ne chuno ni nyaka nodog chien. To dok ne chien no omiyo no oyudo thuolo ma giriwore kod Raila Amolo Odinga ma gikelo sirikal mar broad based. Sirikal mar broad based kata obedo abeda ni obiro e yor siasa, to en kit riwruok e siasa mokelo yot, okelo lwasi mar dak kata lwasi mar timo ohala maber ei piny Kenya. To moloyo ahinya, wan kaka oganda wayude konyruok, nikech iyudo ka nitiere kuonde migepe moko ma bende sani wamako kaka oganda. To ka ng'adi mana matin, ka ng'adi mana matin, Dr. Mark. Ka ng'adi mana matin, wang'e ni magi duto timore. Ka ng'adi mana matin, Dr. Mark. Miyo Ka ng'adi mana matin, Dr. Mark, iwacho makare gigo mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto osetimo. Kata maduong' mogik mane osingo ni en mano mar duoko piny nengo mar ngima e thuolo mar ndalo 100 mokwongo ma odonje telo. To noketo maino mare e jogo ma wanyalo wacho ni gin hustlers, jogo mane nitiere piny. Japiny pod ywak ni pesa onge ofuku mare. Kata obedo ni nengo mano mar loko dola e pacho kae odok piny ma wanyalo wacho ni koro keto piny Kenya kama ber. Mano to ang'o momiyo jopiny to pod ywak ni nengo mar ngima pod tek, pesa onge ofuku margi. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto to osetemo e 1 2 3 mamoko. Dr. Mark. Joyce, kanye kuma ne kora biro mano bende kuma nadhi tieko go. Koro kiyudo kit kit siasa kata kit telo mosebede, iyudo ka lokruok nitiere, nikech lokruok nyaka bedie e ngas mamalo. Gima bende machielo ma bende osetimore manokelo wach mar Gen Z ahinya en wach taxation, en wach osuru. Nikech ma achiel kuom gima japiny bende neno ni osuru ni medo golo pesa e ofukuna kar mondo mi oket pesa e ofukuna. Adiera mane awuoyego, nawuoye gimiluongo ni macroeconomics, nikech mago e gik ma nyaka bedie malo komondi kaeto duogo chako kelo lokruok e ofuko mar dhano. Gima chendo ahinya en ni pesa adieri to ok donj malong'o e ofuko mar dhano, nikech kaluwore gi onge mar tich, kata kiweyo mana Hustler Fund. Hustler Fund osetemo kendo bende osekelo omiyo japiny kuma kaka ne Ruto osingo. Kane osingo, kaka nosingo ni japiny obiro keto Hustler Fund madhi ofuko mar ng'ato ka ng'ato manyalo kelo yot. Mano to osebede ma kata ineno e clip maniketo kanyo pogruok osebedo. To mano ok oromo, manyiso ni pod nyaka kendo wachak wang'e ni to ang'o minyalo tim mondo mi omed tego kit ohala mondo orwak pesa e ofuku mar dhano ka dhano. To gima pod chendo en wach osuru to gi wach pesa mowinjo bed ni donjo e ofuku mar dhano. Bende dhano bende nyaka ti atiya. Mabeyo nitiere mosetimore, to areas ma pod idwaro mondo mi watime maberie moloyo bende pod biro. Mano ok nyal wach wulo ni koro ni Ruto otimo kaka thothne nosingo. Ilero kanyo makare ahinya. Yiena mar mondo mi arwak Tom Nduku e twak okinyi ma kawuono. Tom Nduku, in korka kori higni 3 mano mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo e yo machalo nade? Singo tene thoth ndi hustlers ne o trust Ruto. Ahinya ahinya te wechego mag Hustler Fund, kendo jopiny nong'e ni Hustler Fund en omenda mibobed ka imiyo jopiny. Jopiny nobedo kod buok ka koro iloke ni en hola mikawo tiduoko, to nitiere moko ma ikungo ni godo. Kata kamano osebedo kokonyo jogo matimo ohelni matindo tindo. In korka keri aneno kibuonjo Tom Nduku, akia ni nitiere kod paro mane kotudore kod higni 3 mar jatend piny Kenya William Ruto e telo? Ing'eyo economy marwa pok obedo maber. Nikech GT, gross domestic product marwa pod no piny, employment pod no piny, ohala no piny, income ok neni in the market. So gima duong' en ni wan nyocha ne wasomo paro ma jakom no wadwaro kwe. Gima waseyudo kaka Kenya sani en kwe. To kwe ni pok odonjo maber bomako piny malong'o. Sani en gik president ok wadwa pingo gi. Wadwa ni warang kuom wanyalo rwako gi e bugi tim malong'o. En kaka sani affordable housing miwacho ni en a good idea. But ng'ama gole ber mondo odhi one gima gino timo korgi. Koro gima president sani onego identify gi team ne en an asomo school moro Magoya kucha miluongo ni Konjra. Sani japuonj ma kanyo access ot Ugunja. Gima ber en ni with these development centers, President Ado tiyo gi ofise mar jo physical planning, statistic, mondo odhi okaw economic variables mag kor gwenge. Mondo kaka skunde machon, araneno skunde machon, chon ne wan ga gi school ma headmaster odak e school, deputy odak e school, senior master odak e school. Mani temo mar mondo mi ichwal paro maliw mar gino mowinjo bed notimo. Yes. Kata kamano wang'e ni affordable housing sani to nitiere. Ang'o mowinjo bed ne higni 3 mage osebedo e yo machalo nade? Ing'eyo, ema temo wacho niya, gik mantie gi centers ma gintie, seche moko ok nyal golo power mwadwaro kata ma president dwaro mondo onen osetimo. That's why awacho ni identify gigi district headquarters seche moko ok nyal konyo. To aedo dok chien mondo rang back mondo nwang' jomag madwaro gigi ahinya. Joma dwaro gigi ahinya gin joma nigi employment machiegni man dala, man e centers machiegni kodgi. Koro ka Kidhi gero ute, dhi iger schools. Koro kata na an kawuok badhi aneno tax, taneno nyathi kar japuonj ang' mondo odonji school saa 2, to saa 2 yude e school. Tom Nduku, out of 10 inyalo rate telo mar jatend piny Kenya William Ruto e thuolo mar higni 3, inyalo miye adi? Joyce, ing'e ni kama idwaro wakano, idwa ni mondo ok abi timo nikech ing'eyo ok wanyal generalize gigi. Iluongowa kae mondo wakony sirikal gi paro ma probably joma en go ok ne. Iwinja? The idea ma, pre, ma, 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 ma sirikal nigo en better. En mana ni consumption rate mondo koro ji ofil. Gima nyalo kete gi kwe, gima temo anyisi sani ni, en gima nyalo kete gi kwe gi ng'ano ming'ado msache ma en ja Siaya. To kodhi Siaya dalagi, to ok obi neno affordable housing no. Iwinja? Mano e gima temo anyisi. Koro ing'e ni gigi kopo nonyalo timogi, to ji dhi neno ber mar gik matimore gi, kendo ng'ato ok bi ywako pesa ne manyo lal. Ber e Sama idhi e affordable osuptal, housing pok onenore kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho ni joma thoth osendik e tich To kine ka kokalo e wechego mag gedo mag affordable housing. ing'e ni tich ma president wacho ni wa consider construction in this country kaka kibarua. En a temporary job, ok en a permanent job. So mano is a temporary measure. Gima wadwaro ga en ni wa graduate civil engineers, building contractors, jomanadi, architectural. Do they have a permanent pensionable job? Mano e the challenge ma president koro onego rang. Magi to opportunities mane biro to kiwa noketo remedy. Koro gima wadwa ga rango en now, ere kaka gimotimo ni will evolve bu mama ma e dala ma nyonyuolo nyathini mopuonjo bodhi obedo architect. Nyalo chiemo bodhi nyiewo gimoro e duka. Mae the center ma sani joma nigo president onego chak think. Ni economy ok obi bedo gi gik mitimo sani gi. Nikech kata sani dong ineno ka affordable housing itimo to ji ema nyiewo gi. Ngeche ni nyiewo gi ni ng'ama idwa nonyiewe na businessman. Ta businessman ni ema holo gowi. Koro prospect mare pod onego dog piny mondo duogo orange maber. Gik ma ema miwinjo ka nyisi ni gik president gi to beyo te. Ma sani otimo gi. Gibeyo te. But onego gibed identifiable go growth mare gi sustainability. Going concern magi gi pod onge. That is the truth in the business aspect. No going concern magi gi pod ok jopiny ok ofil bomako motegno. Koro ema wadwaga ni kiduongo wakati wamiye rieko ni now adopt this for the going concern mondo onen. Nikech kwachako rete to koro idwa ni mondo achak wacho ni ji nochak ting'o kidi ochak boto gigi ni gigi onge gimitimo. Mano ok onego Then timre. number 2, en ni kaka ineno Matungo wuoyo ni gik mwatimo gi ok beyo. To ng'ama felo president sani en member of parliament. Nikech en ema checks and balance mage are poor. Nikech sama iwacho ni SHA lal, to member of parliament to area moaye nitie kata osiptande 10. To he doesn't make visit mondo ong'e ni yath ma nyodonjo kanyo to nyotiyo nade. He doesn't make visit bonwang' ni joga manye tuogi gin to chieth margi dhi nade mondo sama ochung' in the house to bende owuoyo ni an to utero ga pesa di thurwa. Kidhi somo tinwang' ka member of parliament ema ywak to en okia kata ni skunde ma e constituency ni gin adi. Koro inwang' ka budget mar sirikal nikech yo minyalo geng'go kuo koro en member of parliament be nyaka dhi botim gimiluongo ni head count. Ne skunde miwacho e Ugunja ni gin 20 gi. Be gin 20 adier? Be gin skunde mantie? To gintie adier, to giyudo ga pesa adier, to gin gi nyithindo mage. Iwinja? So that ok wanyal we gigi ni ministry. Nikech magi e yo mineno ka jok makoso gi gin related to MPs gi. Makoso okoso to koro kaka make bende onge, en ema okwongo ringo. So kwadwa konyo president, nwan jotelo adier. Nwan jo, nikech president ok bi rem kende, president seche moko nyalo kalo to gin gi rem. Or gin president nyalo rem to gin gikalo. So let them make their job Mondo ji one ni a really they, be gitiyonwa. Kech gimoro amora ok wanyal define e constitution. Kama Kenya chiko ga kodwa en ni gidwa ni gimoro amora waket e katiba. Ni in e wayieri nonego itim ma gi ma gi ma koro i fail. Koro gik president gi mano anyalo kwaye for now. En owuothi an inch higher than kama osewuothe. Ae oduogo back be koro oduogo obedi office. O receive information. Ke sama o visit ahinya to obedo mixed up gi gik ma onge tiende. Obende koro obedi e yowni maji cha. Koro dhano ok ne gima onego oti. Obed a listening oduog koro back in state house. Koro ochak tiyo obed consultation. Agwanda nyo ooro Homa Bay. Owinjo wach na Agwanda cha nyi ore to nyo ok otiyo maber. Koro ondiko piny. Agwanda kobiro to wacho ni Agwanda eh miya information. Nyi tiyo nade? Atiyo kama kama kama. To mawinjo ni to mane? You understand? Koro orie piny from that level. Kech yo modhiye to sama odhi create go discipline dhi bedo maonge. Obiro bedo ng'ama kochopo no gini ikwalo, gini itimo nade to bende okonyowa ywak to jopiny biro wuodhe oko. We warwak ane Agwanda e twak. Agwanda, in korka kori higni adek koro mano mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo e yo machalo nade? Kata kamano inyisa ni mak na parono gi kanyo matin. Wakaw yueyo madudu nyaka Ramogi Ajwang' wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jala. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Simi nyaminwa in kae. Be ing'eyo joma timo arus ni? Ah, mos mos nyaminwa, arus matimre ni en mar osiepna. An kae kaka cultural consultant mare. To mano momiyo chakre okinyi an adich. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jaluo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo ka Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Gi sani watwak otudore kod higni adek mar jatend piny Kenya William Ruto e telo. Agwanda kapok ne wadhi e yueyo matin, ang'isi ni mak paro mari. Ahinya ahinya to gi sani makoro jatend piny Kenya William Ruto orwako higni adek e apisi nyaka nocham muma. Jogo makedo ne ratich oganda kopogore kod weche mopogore opogore ma Dr. Mark osewacho kaachiel kod Tom Nduku osewacho. Osewacho ni higni adek ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo ema osechoche ratiro mar jopiny ahinya. Ahinya ahinya to kwang'iyo gino ma pend chike kata katiba ma pacho kae wacho. In korka kori higni adek gi osebedo e yo machalo nade kopogore kata kod weche mago mag chocho ratich oganda kata koso miyo jopiny koso bedo kod duol kaka katiba omiyo gi duol? Yes, amor kabisa ni kawuono abedo gi jok mariek. Joma wigi otimo Jok ma jere. wigi otimo rieko mang'eny, Dr. Mark Matunga ng'ama riek kabisa. Gimomiyo pok gikete ambassador ema ok ang'eyo. Ng'ama very consolidated, ng'ama loso mos, ng'ama ong'e chike. Gimomiyo pok gikete ambassador to nokonyo sirikand ni akia. Ji machalo Mark Matunga gini ema owinjore obed ambassador o represent wa in other nations. But kata Tom be riek, kendo aneno kaka Tom wacho weche mag Dalmas Otieno, okele perspective manok aneno ni perspective ni nitie kaka wanyalo yudo jogewa mariek e kwethwa mar joluo ka mwating' malo mabed somewhere. Mano perspective ma nyaka wang'i. Wasebedo mana dalawa ka, ka ng'ato wuok malo ni to wagoyo, to ok wahero gige, gige, gige jogwa kaka Tom osewacho. Tadwa wacho kama, adwa miyou sigand Ruto matin mana kaka ang'eye kaka nochako. Mokwongo kane William Samoei Ruto ne dwaro bedo president, nok gin osiepe ahinya gi president mose retire Uhuru Kenyatta. To naneno kodhi e campaign to nokawo slogan mar mama mboga, hii ni serikali ya mama mboga. Nowacho kabisa ma ji te nong'e ni mama mboga. Mtu wa nduthi, ochako wacho wero mano kabisa. Ochako wacho mtu wa mkono, ochako wero mano kabisa modhi mbele kabisa. Mochako wacho ni salala, wataweza. Nowuok kuro ma, kanowuok mokawo telo kama. To mtu wa mkono norumo, mama mboga norumo, hustler norumo. Koro wawinjo ka kendo koro wae matin, ochako tich. Kochako tich, to ok ochake maber ahinya. Ochake to demonstration mar ODM wachako dhi e street. Wadhi e street, wadwaro mondo pesa bech mogo dog piny, gik moko mondo oduog piny, wago koko kabisa. To Ruto nowacho ni kata kineno gimiluongo ni gas ni, gas ni abiro kelonu nyaka 300, biro bedo abeda ka ung'iewo ang'iewa, onge ng'ama chako tedo gi yien. Noneno thagruok mar jo Kenya to Wigi kwil wache. ni joma mine bende nosingnegi diapers ka gisenyuol. Joma mine be nowach ni biro un ubiro nyuol osiptal nono, diaper be ubiro miu nono. Ai, oneno kaka sirikal oringo. To tinde kawinjo ka Honorable Ruto loso e wi mtoka ema winje ga ahinya. Ok awinj wach hustler, ok awinj mama mboga, ok awinj jonduthi, ok awinj jogo matindo. Awinjo kochenjo slogan moro. Slogan ne no owacho ni, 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 ni wakabila, wenye wanaleta ukabila. Ukabila emogolo o take over from hustler, mama mboga, gi gigi te. Ukabila ni king'iye maber ahinya. Koro ukabila ni ok owach joma tindo ka, nikech joma tindo wacho ni wan waonge ukabila. Koro gin joma dongo. To ukabila ni ibiro nwang'o ka koro it's reference to ng'ama iluongo ni Wamunyoro kata Gachagua. Nyiso ni jogo madongo koro wuok e wacho weche ma jok matin, koro wacho jogo madongo ma thago sirikande. To achiel kuomgi ne en Honorable Raila Amolo Odinga kane odhi on the street, noneno ni en be nothago kit sirikande. Mowacho gi dhoge ni en ok onyal tiyo gi Raila Amolo Odinga, ma koseyomb Raila Amolo Odinga, en odhi dala, odhi Bondo. Mano nowacho. Mowacho ni ibiro ting'e gi wheelbarrow kitere dala. Sani Raila Amolo Odinga no realize ni Raila Amolo Odinga ok nyal ter dala kamano. En nyaka obed abeda ka, nikech ka in ng'ano mobedo president, inwang'o kura madwa romo gi ng'at ma ok obedo president, nyiso ni kidwaro mondo piny odhi maber, ng'ano nyaka ikel mondo itigo. En erokamano Raila Amolo Odinga oyie ni mondo giti together. But kadwa duoko wachni no, nitie gigo ma Honorable Ruto osetimo kuom higni adek gi maber. Gisebedo mention with my brother Matunga, owacho maber ni exchange rate osedok piny. Every month wan wang'iyo ga ni en odok adi, nikech seche moko wa move gi gik moko ma oko matin. Odok adi? Kodok mang'eny matin tiringo. Kineno kodok piny matin kaka sani nowuok e 29, oduogo e prariyo ga, mia gi prariyo gaboro, iyi ochako wang' matin. Iwinjo? Nyiso ni kanyo to stabilize exchange rate maber. Ji nyalo timo ohala gi stability. Nyiso ni ki ng'iewo gimoro kawuono Amerika, kiny kendo kidhi ng'iewo, pod inyalo nwang'o kitimo ohala maber. Affordable housing be ogoyo. To daher mana wacho ni ute te migero Kenya ka ok gin affordable housing. Igero gi mang'eny, moko gin LAP fund, moko LAP trust. Ute confusion dhi bedo mbele kaka ji paro ni odni en affordable housing, to kodhi to LAP fund ema nyisi ni ma LAP fund. Nadhi e moko ma Kasembo, adhi kucha ni to nyisa ah, affordable housing onge ka. To nodhi kanyo moyawo. Nyiso ni clarity be nyaka bed e affordable housing. Ang'o ma en gima mar affordable housing to ang'o mok en. To kodhi oyawo gi te ni gin affordable housing, ka ji odhi kanyo, emiwinjo wach moro ma ji wuok gi moro ni muongo. Muongo cha e gik mowinjore ong'i ahinya. Ahinya construction of markets. Aneno ka wuotho e Kenya ka sani, gigero market places. Aneno maber. Aneno ka universities be aneno ka Kerongo, I mean Tom Mboya University, there is more traction to it. Kendo aneno ka o put more efforts sani gidwa gero dormitories. Aneno ka mago gin gik mabeyo maseneno ka timore. Ng'ato ok nyal bedo gi gik mabeyo te maricho be nitie. To mar sirikal ni chalo ni maricho dwa bede mang'eny molo mabeyo. To nikech en tungni mang'eny mosebedogo. Kadwa kwano ni gik maparo ni ok ber ahinya, osewach gi ka. Housing levy, ka President Ruto ok ong'iyo mo review housing levy, mano e gima nyalo tere dala. Nikech jo sirikal duto chulo housing levy nyaka gi private sector, to odno ok gibi neno. Mar ariyo en NHIF gi SHA ni. Waneno ka gino nobedo tax ni kod obedo tax ni nyaka igol tax no. Mano be nomedi. Nyiso ni osuru odhi malo. To kosuru odhi malo nyiso ni pesa dok piny. Nitie osiepa moro manonyisa payslip ne to kang'iyo oneno ka 50,000 emogole msache kane Ruto okelo okelo taxes mang'eny. Iwinjo osuru mang'eny. 50,000 ok en pesa matin kogole payslip ni. Iwinja? Weche mag Gen Z ok osebedo maber ahinya ahinya. Shoot to kill, shoot to the leg. Iwinjo slogan mar shoot the leg ni ok en gima ber nikech ok wanyal bedo ni in the next future, I mean several years, ni wabiro neno jok ma limp to waparo ni Ruto ema nogo gi bunde, Ruto ema nogo gi monde. Iwinjo gik moko ailago. It cannot work ni inyiso ji owinjore walos gi ji mondo giwe maundu kendo giwe gigo maricho to ka omakgi to gi face the full force of the law, ok ni igo gi bunde nikech sama isemiyo jogi nafas ni ogo ng'ato bunde, ikia kuma bunde no dhi nwang'o to konege to ok wang' nwachulgi nikech koro waneno ka kendo mano e gima wadhiye. Weche mag media kata weche mag lendo, jolendo gi ok osebedo maber ahinya. Waneno ka jomoko igoye demonstration, jomoko be hinyo, jomoko be iketho vitambo gi machalo cameras, gik moko ailago. Jo ng'ama jalendo gi ng'ama fwambo wach en ng'ama nyaka we aweya mondo oti tijeno maber. Ahinya ahinya weche mag hola to koro osedhi mabor mapok nwadwaro waneno. Sani Standard wacho ni 3.3 billion e loan mwakawo pile ka pile. Bilion 3.3. Nyiso ni bilion Jatend piny adek bende oidho ndege ma nengone pek, nengone ni malo e kinde manodhi Ethiopia, Addis Ababa. Life wa nyaka dok piny matin. Ka wadwa minister to ng'ama iluongo ni mama mboga gi ng'at ma iluongo ni hustler, nyaka wadog maisha wa piny matin. Nikech onge tiende wakaw bilion. Ang'eyo ni running sirikal to ok yot. To ok wanyal kawo bilion 3.3 pile ka pile. Nyiso ni wan wauso pinywani, wauso ne jo oko. Ka wachako, gibiro chako ni koro wadwaro mondo wachul pesa gi, ok wabi nyalo chulo, wabiro bedo on the red. Taneno ka Honorable Nyakang'o ema ugin control of budget, kawacho ni wadhi kadho red line kaka wakawo pesa ni. To ahinya ahinya, kawo pesa loan ok rach. To nowinjore wane ni to pesa mwakawo loan ni otim ang'o? Ka en mana pesa machulo ji kata jotich e mfuko, Kenya ok dhi maber e weche mag loan. Adonge nafas matin to wene awena. Mibadhi e Kenya ka osechopo malo ma koro wakia. Uhuru Kenyatta nowacho ni bilion 2 lal odiochieng' kodiochieng'. Iwinja? Sani koro waolo bilion 3 odiochieng' kodiochieng'. To Uhuru nowacho ni bilion adi 2 lal odiochieng' kodiochieng'. Ing'e ni pok waneno statistic ma kata president owuok nwago mowacho ni bilion adi malal odiochieng' kodiochieng'. IBC ka en marach, waneno ka IBC kendo wang'e ni gik moko ji osebedo ka dhi e doho. Ma e sirikal ma IBC kuom higa 2 madhi gi nus ma waonge IBC Kenya ka. Nyiso ni ji nosetho ndalo mang'eny ma kata by election owinjore obed ni osetim, pok otimgi. Ok wiwa bi wil gi gima iluongo ni fake fertilizer. Magi gik ma nyaka wa mention ni fertilizer okel kendo nokele with a good will. A good will to ni ng'ato ne kawo advantage to keto fake fertilizer. Pok waneno jok moter e jela momak nyaka kawuono. Awadwa wacho ni ka ing'iyo weche mag development nyaka iket cost of gine cost of implementation odog piny. To cost of implementation mondo odog piny ahinya ahinya on issues of factory and manufacturing and cost of electricity. Stima beche chalo nade Kenya ka? Wasebedo kwa wacho ni company mang'eny osebedo ka ringo dhi e countries moko ma mag our neighbor. En adier ji osewuok Kenya kaka dhi kuonde moko nikech cost of manufacturing nitie piny. Cost ok nyal bedo ni en electricity kende, kata cost of land sani odhi malo ma ok nyal afford jok mabiro chako small companies. To kata cost of registering this thing, an adwa gero gimoro matin mana Homa Bay kacha. Anwang'o ka bills mowinjore achul is close to over 400, 490,000 mowinjore ichul sirikal NTSA, NCA, National Construction Authority, change of user, iketo kanyo, all taxes michulo county. King'iyo gini, ka ng'ato dwa gero mana kiosk matin to ni nyaka ochul sirikal 490,000. Wa encourage ji mondo ogedi koso wa encourage ji mondo kik gigedi? Nyiso ni ka waketo taxes malo ahinya kata e counties wagi, iwinja Joyce, nyiso ni ji koro jok madhi inspect, timo inspection ka ema ji dhi miyo pesa to pesa koro ok dhi kucho nikech midhi kucha koro ng'eny. Wawe keto mibadhi. Mibadhi ok osebedo fought in this country mowinjore kaka owinjore obed fought. To the only way mwanyalo fight mibadhi en wachako gi malo. Wachako gi malo. Jogo man gi mibadhi mamalo ong'ere e Kenya ka. Onge iwacho ni pesa maduong' nyaka bed gi footprint. Sani kata ikawo mana milion 2, bilion 1 kende, kata milion 200 kende, kata milion 10 kigolo e bank sani, sirikal ong'eyo kaka odhi tiyo gi kaka iringo kode. Iwinja? Ok wanyal bedo ni ji kawo billions and billions to onge ng'ama dhi e jela. Ni to ka gidhi e jela matin to giwinjore out of court. Ne en kwalo bilion 20, ok omera miwa bilion 1, iduok bilion 5 modong' no olal kamano. Higni 2 Ok modong' gi wanyal. jatend piny William Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi kata kotieko higni 5 to jopiny nyalo wacho ni yes, ero mise manoketo motegno e higni 5 osetieko, koro seche moko kendo wanyalo mede higni 5. Higni 2 modong' gi jatend piny Kenya William Ruto winjo bed notimo ang'o mar mondo mi jopiny owinj ane ber mare e telo? Mokwongo en ni nyaka olok jok mantie bathego. Ng'eny gi ok en jok mohere, ng'eny gi chame kendo wacho maber ni en to ok odogi. Nyaka olok jogo. Nikech kidwa change the face of your administration, nyaka i change the face of your leadership. Mano mokwongo nyaka otim. Mar ariyo, nyaka review taxes mang'eny maneno ka nitie Kenya kagi. Gima chalo housing levy, nyaka review, nyaka review gima chalo SHA gi, nyaka review. Ok kata SHA ni to SHA no mondo oti, iwinja. To taxes mamalo gi nyaka odog piny. Kaeto mar adek, adwa mana wacho, Tom nowache, en ni nyaka koro obed e ofis. Owe ringo mang'eny, obed abeda ofis to owinjo gima jopiny wacho, to otimo gigo, to luongo dhano 5,000 ni wadwa miyou gimoro biuru State House, to ji chamo soda, to ji chamo mkate, kaeto ka gisechamo mkate timiyogi 10,000 10,000, kaeto gimiyogi soda, to ka giwuok kanyo to giwito gik moko kuro. Nyiso ni gigo kethone. Strategically owinjore ong'i ni problem mane ma jopuonj nitie, o resolve e ofis koko bro dhi manyogi. Ok ni biuru ka mondo awinj gima owacho. No, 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 no. This is not campaign time. Sani idwaro ni mondo oti, mondo ji one gik matimore. Ka en yore, ang'eyo ni ok en governor ma Nairobi, to king'iyo Nairobi sani, onge gima Nairobi mudho gotieno ma impossible. To Nairobi nyaka ndara madhi yo State House no, to yore richo kidhi Kilimani, Kileleshwa gi kuonde mwadake malo gi richo kabisa, pok nwadwaro no. Ok wawach ni en emowinjore otim nikech county nitie, lakini en e jatend Kenya. Ka waneno ka gimoro dhi marach, nyaka wago koko. Dr. Mark, in korka kori paro ni higni 2 ma koro jatend piny Kenya William Ruto dong' godo e telo, mano ka pok wachopo e yiero mano mar higa mar 2027, winjo bed notimo ang'o mar mondo mi jopiny owinjane kaka ne obedo e telo? Kuom hawi marach kata ka seche moko bedo e telo kuom term achiel kende, to jopiny nyalo bedo piny bawach ni yes, wantiere kod jatend piny Kenya William Ruto kendo notimonwa 1 2 3. Higni 2 modong' owinjo bed notimo ang'o mondo jopiny ofil impact mare kaka jatend piny? Joyce, kik wiwa wil ni kaluwore gi tich telo mar President Ruto ma osetiyo, thothne ka kuom pacha aneno ka osedhi maber kuonde mowinjore rekebisha ema koro apani koro ipenjago. To iwinjo kawacho kanyo ni osiepna Gwanda en ng'ama wasedak godo Amerka ka. Ong'eyo ni Amerka ok oger agera gi wach. Amerka oger gi osuru. Mano point number 1. Apani mano en gima ong'eyo. Osuru no nyaka a kuom jopiny kata kuom kit ohala ma itimo. Agwanda bende ong'eyo maber ni sani achiel kuom gima bende jo Amerka sani enjoy iluongo ni Obamacare. Kaka nokele to kar chakruok ne en gi tungni. Obedo gi tungni higni 2 3 ka gichapni achapa. Thothne sani giseyudo line ma koro odonjo godo, koro en gima dhi maber. Mapani mano bende gima chando SHA. To kaduoko penjoni mipenjo ni kuom higni 2 mabiro mbele gi, ang'o mowinjo President Ruto otim ahinya? An ayie gi owetena gi gimoro achiel ahinya, ni gima chandowa Kenya en kiwango mar mibadhi. Onge gima chielo. Gik modongo to pinje te ni godo. Kata mana Amerka kanie gin gi tabu bila mineno bende wan godo go. Kata obed e leadership, kata obed e yo machal nade. Kata obed abeda siasa mathule. Amerka kae migoye siasa okinyi godhiambo. Kendo president kata nyadonja kama en mana campaign, mana weche siasa, weche siasa, weche siasa. To be mana kaka piny bende dhi mbele. Koro mano to ok tabu. King'iyo kaka president limo gweng', kanyo bende abedo kapogora matin, to abiro duogo e wach corruption. Kanyo bende aduogo apogora gi osiepena matin, nikech ka president obedo abeda State House, ibiro wach ni kwani ne wayiere mondo obed abeda State House ma gweng'wa ni ok onyal bire. An achiel kuom jok manyalo wacho ni gweng'wa kata thurwa miluongo ni Mfangano, chakre ne chwe piny, onge president mane osedhi. Chakre ne chwe piny. Agwanda biro nyisi ni thurgi ginene Ndhiwa ka president oselimo dinuoya, dinuoya, dinuoya. Presidents te osedhi Ndhiwa. Tom bende biro nyisi ni gweng'gi presidents te osedhi. An gweng'wa e thuolo ma koro ne chakre Kenya yudo uhuru higni 62, President Ruto kende ema osedhi. Manyiso ni en ema osedhi kanyo moneno ni piny ne chal nade. Mawacho ni ma piny madwaro mondo mi wakete public ferry, ma piny madwaro mondo mi walos ndarani, kunde gi dwa ni watim kama kama kama. Ka ok odhi kuondego, to obiro ng'eyo nade kaka piny chal. Miyo apogora kodgi e paro ni president obed abeda ni en koro obet State House, ni koro kik odhi kamoro, ni mane koro kotiyo. Nyaka odhi olim kuondego. To gimoro ni orito kanyo ni mondo mi obedi ni nooro Agwanda mondo odhi ochekne ground, kaeto Agwanda duoko ne wach, kaeto en be ochako yudo wach e yo machielo. Mago kit telo machon ma ok apar ni mano e kit telo mowinjo bed ni president timo sani. Nengo ma president dhi godo kata kamoro kata mag wuoth, president en e symbol mar tend piny. Mano e kaka pinje te time. Koro kik wabed kwa ywagore ni nikia ni president otiyo gi pesa mang'eny e wuoth ma kama kata otiyo gi pesa. Udwa ni owuoth nang'o? Udwa ni president owuoth gi ndiga, owuoth gi tuk-tuk, koro ka wawacho ni en president. Nitiere options ma cheaper ma dino kaluwore tiyo gi godo. weche mag security. Udwa ni president owuo nade? Nawinjo wachno ka owache earlier. To nyaka obed gi paro, Agwanda biro nyisi ni president ma Amerka wuotho nade. Mane koro ka wabiro winjore ni mae gima owinjo watim. To gik moko mudwaro mondo president owuoth gi apiko kata gi tuktuk no, mano to gimugolo e pachu kabisa. Mano be kik wawuond godo jopiny. Gima chando Kenya manyalo kelo duoko maber ei Kenya ka en gima ne Agwanda owacho, mane President Uhuru owacho. President Uhuru nowacho ni en osego kwan oyudo ka pesa malal e Kenya en bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Manyiso ni e higa achiel iyudo ka en bilion 700 gi wiye. An chieng' moro abedo piny to ago kwan. Awacho ni wakawe bilion 700 gi wiye, 720 ni e higa achiel. Ma mana pesa malal mikwalo, we pesa ma bende nyalo donjo ni okonyo 1 2 3. To ma pesa malal. Kawe bilion 720 ipogne ward ka ward. Kipogo ne ward ka ward, ibiro yudo ni e higa achiel ward ka ward yudo bilion milion 514. Milion 514 kichomorigo e ward achiel, mano pesa malal. To kichomori kode e ward achiel nikelo weche mag dongruok, ikelo weche mag ohala, ikelo weche mag ndara, ikelo weche mag osiptende, ikelo weche mag skunde, ma school fees ni en gima koro ok bi chando jopiny. En pesa manyalo loko kit alwora mapiyo kabisa. Manyiso ni gima owinjo watim, lweny mowinjo wago. Nikech ang'iyo ni e tend Ruto ka, gima pod koro pod orem matin en pesa madonjo ofuko mar dhano, makelo yot e uchumi mar ofuko mar dhano. Mane ma ka wang'iyo to wabro dhi mbele. Corruption ni owinjo duoke chien e parliament, kendo parliament kanyo emogoye newa. Corruption ni owinjo duok chien e judiciary, judiciary kanyo be emogoye tach. Corruption owinjo duok chien e executive, executive kanyo ema bende koro piny otime koko. Corruption otime koko. To koro kidhi e county, county koro ema chalo ni nwa devolve corruption. An gima chando Kenya en ni adwaro jatelo manyalo mako wach mar corruption maduok piny. Koduoke piny kata mana gi nukta 50 kende, ibiro yudo ka pogruok nitiere maduong' ahinya, nikech ok en gima inyalo eradicate mitieki e piny. Onge piny mane osetieko corruption, kata mana pinje mane nitiere ndalo mag muma. Onge piny mane osetieko corruption, lakini inyalo duoke piny. Koduoke piny to mano biro kelo yot ahinya ahinya ne ji duto. Osuru to nyaka wachul, nikech onge piny minyalo ger maonge osuru. Kata idhi adhiya, wanyalo pimo Kenya gi pinje ma Europe kata mana gi Amerika. Amerika ichulo osuru chiegni 40-50%. En mi gima chendo en ni pesa ni. Chulo osuru ok rach, kanyo bende ayie go wetenagi. Chulo osuru ok rach, to gima chendo ni osuru ni kosechule, odhi kanyo, olal ei corruption. Olo gowi, ma piny olo gowi ok rach, kata mana Amerika bende olo gowi. Onge piny ma ok ol gowi. Mano bende gole ewi jopiny ni waolo pesa mang'eny mag gowi. Onge piny ma ok ol gowi e piny mwadakeni. Kata pinje mwawacho ni odhi mbele kabisa, olo mana gowi. To gima chendo ni gowi no koole, to odhi kanyo. Ma ka waloso weche mag mibadhi, to an apani wabiro mana dhi maber e Kenya. Kendo ng'ama nyalo bende nyalo, ng'ama nigi chir manyalo kelo, manyalo loso wachni, en mana Ruto ma koro en owuoyo kuome. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Mark Matunga, wechego mag mibadhi ema owinjo bed ni kedo godo matek ahinya mar mondo mi wane ane ni kata ka wachulo osuru to osuru marwa tiyo e yo machalo nade. Dakika 3 kapok wadhi e yweyo, Tom Nduku kaduoke twak in to korka kori higni 2 modong' ka jatend piny pok otieko tamne mokwongo, owinjo bed notimo ang'o mar mondo mi wan kaka jopiny wawinj ane mit mar Ruto e telo. Ing'e ni Jack wuoyo ka ng'ama ne ok onyuol e Kenya ka. Moi ne dhi ga Homa Bay, bodhi Siaya, bodhi Migori, bobi Kisumu, to tieko wuodhe. Kendo dhi mana Central. And ok en gima idhiye dinuoya dinuoya. What we are saying en ni president osewuotho enough. Koro dware ni otim management. Kuonde mosewuothego osoneno. Osoneno expenses mantie, osoneno problems. How can the president solve them now? Ok obi solve gi wuoth kata ka in e wi mtoka. That one is out. Mano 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 matungo ae. Kata kamano emomiyo koro en ng'ato nodhi president nodhi boneno ndara madala gi mane pok one. Mano wache gi kuno. Nikech gin gi governor, gin gi regional commissioners. That is their problem. Mokwongo joloka gima osebedo ka enjoy kabisa in this telo gi. Kiwacho adier. Gin ema gisebedo ka gi enjoy telo gi kabisa. Ma ka jotelo mane giyiero pok no convince president mondo odhi suba. Mano makosa mar jotendgi. Koro gima nyaka wawinjre kwadwa loso piny ma owuoye malong'o. Corruption ma Kenya kae to en gima koro ok nyal wach. En ka president ochung' adier nodwa nolose to owuog maber. To we wache to ndhem ndhem. Ke corruption ma Kenya kata is just beyond repair. Ma en ng'ato ang'ata kwale ma police chako kwale sa 12 e ndara. Iwinjo. Koro wach mar corruption to mana mineno ni ok ine ka wan yore ma waloso go chike mitigation marwa is very poor. Ananene sani ng'ato kwalo billion 500 to AACC wacho ni nitie plea bargain ma kiyie chulo matin tidong' moko. So what are we still doing? Doing totally nothing. Kwadwa keto gimoro ne en makosa to bed makosa ma ji neno ne en makosa. To bed gima ji nyalo wacho. To kine ka wajumbe gima kethonwa sani in this country mama anta adwa nang'isi. Parliament ni ne wamiyo power ma ok understand. And the same goes to leadership ma county. County bende wamiyo county assembly power ma ok ging'eyo to bende gikia tiyogo. So the best thing minyalo tim mokwongo an akia nikech jopiny bende e jopiny. To emomiyo nyicha wacho leadership odogi political parties. Chon nirango ji. Emomiyo iwinjo ka wacho ni gimoro. Chon kata kirango mbuya gini, ne girango ji. Jaramogi ne girango ji. Ne girango joma nyalo telo makare. Yes, emomiyo inya winjo, inya nwang'o ka ng'ato chak school. Isoneno jotelo ma sani kochak to dhiang' kata na guok. They are not. People are not happy with them. The society is not happy with them. Chon kane oyier ng'ato, akia nagwande gini netimore central wa kende. Kane oyier ng'ato tibiro nwang'o kar kwath moro onyuol kamoro. To mano ochak kata ogutu. Iwinja? Ochak to laringo. Timore thurwa be. Iwinjo? Sani jogi juogi mar telo cha nowegi chon. That's why nanwa ka ng'ato nyalo chako nyathine Raila. Kech oneno ni e abe nyathine ni onego bed nag success en mar Raila no. Juogi no nowewa chon. Koro gini kwadwaro wadog piny mondo wakuong wang'e ni to ama kethonwa leadership. Ok wabi yudo leadership in this country ka waonge projection malong'o. That's why I'm saying political parties ma wan go gi ochak miyowa jotelo giwe miyowa popular vote. Popular vote does not count when it comes to vote. Japuonjna moro nowacho ni when it comes to vote 100 fools are better than 99 intellectuals. Ka ni lecture hall. Onyisa ni unya bedo 99 intellectuals to fools to gin 100 tigo kura. Gidhi go kura. Emomiyo debate ber. And that's why I'm saying ni president nyaka koro duogo so oath enough promises mage gintie kumosobothie koro wadwaga ni mondo wa make jopiny happy jopiny wadhi make happy nang'o joma nyomayo taxes mag housing levy gi kodhi bonwang'o noger skul itok dalagi oger jopuonj skul oger ng'ama tiyo ka DC ot ma koro nyalo access ot mayot they will not have problem go, the, go president Aya, adwa ni mak parono gi kanyo ing'isa ni wakaw yoyo madundo nyaka Ramogi Ajwang' kwaduogo to waduogo tielo mogik e twak marwa e chenro mar Ropiny kik idhi mabor. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato ma kata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Nilembe sakanya Obwonjo kona to nyumore. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kato ng'weda alode. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. We light it up, oh. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Paro ng'uono misetimona, an amiel ka ng'ama ilawo ganyuola. Pado manyien. Nainua mikono mama, kitamba cheupe. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Osimora. Nabiro kae nikech naluwo Monty. En nowachona ni osiepne dariwo Kenya to ringi. To nyasini ok chal ka mar joma ringo. Mano adier. To koro idwa natim ang'o? Niriwo arus mari gi Parinit mana nikech mamani. To koro sani min Niti ema miyo in iriwo arusni. Simi nyaminwa, in kae? Be ing'eyo joma timo arusni? Ah, mos mos nyaminwa, arus matimre ni en mar osiepna. An kae kaka cultural consultant mare. To mano emomiyo chakre okinyi an adich. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Tom Duku, janon siasa, Michael Agwanda, jalony e weche mag siasa, kaachiel kod Dr. Mark Matunga, janon siasa, otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom. Ka waduogo e twak marwa, dagomb mar mondo mi watwag otudore kod kaka doho mamalo ma pacho kae odiochieng' manyoro ne ochungo okang' mano mar piny owacho mar dwaro mar mondo mi ng'iewo e yor mbui kata e-procurement obed gino ma ochuno. Doho bende odiochieng' manyoro mano ne ochungo chenro mar tich mar aput manyocha ochamo muma mano mar chako manyo yore mag chulo jogo mane oyudo midhiero e ng'anyo. Par ni aput ma kamano jatend piny Kenya William Ruto nochuogo mar aput ma otelne kanyo kod Profesa Makau Mutua. Bang' kane gisechamo muma, doho ochungo chenro margi mar chako tich ayanga. Odiochieng' manyoro jafwambo marwa Efi Nyakidi nolosonwa ripot ma kamano, wawinjane monde. En okang' ma pod medo nyuolo paro mani jatend migawo mar omenda John Mbadi noramo ni nyaka ket e tim chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement wirani mano e achiel kuom yore mabiro konyo dino rode mag mibadhi pacho ka. E chik mochiw kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, tend migawo mar omenda gi sani biro yie ng'iewo duto mitime e yor mbui kod mago bende mitime e yor andika. Chik mowinjore keti e tim nyaka tarik 15 dwe mar 10 higani kirito winj bura e doho. Ng'iewogo duto nyaka tim kaluwore gi chike matayo chenro makamano. Motelo ne ma, jatend piny William Ruto nowacho ne jotelo matiyo e apise piny owacho ma ok dwar chenro mar ng'iewo e sirikal e yor mbui mondo mi ogwe tao kosingo mar konyo e geng'o kuo mar omenda piny owacho. Komachielo, doho mamalo ma Kirinyaga bende ochungo keto e tim okang' ma jatend piny William Ruto chuogo aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017 kod jogo manowito wedegi. Kaluwore gi chik ma jang'ad bura Kizito Magare, jokanyo mag apudno ok nyal dhi nyime gi tich moro amora nyaka kanyo ma winj ng'ur manochwal e doho. Burano ibiro winj tarik 6 dwe mar 10 higani. Apudno ma bende nochamo muma juma mokalo nigi kwan duto mar ji 18 kotele kod Profesa Makau Mutua kaka jakom kod jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalupne. Efi Nyakide, Ramogi TV, Nairobi. Michael Agwanda, kachako kodi e twak mano mar doho ong'uko sirikal. Wadwa nachak kod wechego mago mag e-procurement ma doho nochungo okang' ma kamano. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni owinjo bed ni ng'iewo duto mag sirikal itimo e yor mbui, kendo nobugo ni ng'ato ang'ata mok dwa timo kamano ogwe tao. Wach maduong' momiyo nokel wachni maro mar e-government procurement en mano mar dino rode mag mibadhi ka otudore kod gino ma doho otimo sani. Doho ong'ado bura makare kose gin mana ng'uko chenro mag sirikal? Agwanda. Joyce, adwa wacho ni nitie gima iluongo ni EGPS. Ji mang'eny ok ong'eyo gima EGPS. Iluongo ni Electronic Government Procurement System. Nyiso ni en computer system ma ji te owinjore obed ni kidwaro tich mar kandarasi kata contract moro to owinjore idhi e computer titimo gimiluongo ni tendering process e computer kanyo maonge gimoro ni ikaw gigi te i bind gi maduong' kise bind gi maduong' itero gi kucho. Iwinjo gik ma nyocha ji timo. Nikech kane itero gi kucha to nitie gimoro miluongo ni tender box mane irwakogie. Koserwakgi e tender box kanyo to ibro nitie chieng' ma ondiki ni owinjore uyawgi. Ji yawgi kaeto ka ji oseyawgi to ji dhi dala. Nyiso ni jok modong' kanyogo matiyo e sirikal kanyogo gin ema gibiro decide ni ng'ama wamiyo gi ng'ama ok wamiyo. Sechego un uonge. Mibadhi nitie kanyo, ok wanyal wacho ni mibadhi onge kanyo. Gima adwa wacho en mana ni ki roll out gimoro, nitie gima chik oketo sani. Mokwongo nyaka itim gima iluongo ni public participation. To ahinya ahinya wan gi two centers of government. Wan gi county government, wan gi gima iluongo ni national government. Owinjore obed ni ka nitie gima dwa bedo ni o touch on the county government, owinjore obed discuss maber kata e senate kucha ma jo senate ka winji. Kaeto nitie gima iluongo ni governors gi. Governors gi be nitie gi kikundi gi moro miluongo ni council of governors. Gin be gin gi chairman kanyo, gin gi jogi duto. Gin be owinjore gibed sensitized. Sensitization nyiso ni otergi kumoro, ipuonjogi gimomiyo gini bed maber. Kaeto gi buy in, gimiluongo gin e end user, gi buy gini. Ka gise buy gini, mano emiluongo ni proper governance and procedure mowinjore oluw. Ka gise buy gini to ung'iyo ni to gik mane mantie chik ma dipo ni ka ng'ato oterowa e court kwachako tiyo gi gini to wadhi ng'iyo. To wayudo ni kapok itero gigi kuro, wang'i ane ni to chik ni waloke nade mondo kik ng'ato terwa e doho. Ka ng'ato oseterowa e doho to weche gi bedo mang'eny. Naneno ka Amos Wako tiyo gi ng'ama iluongo ni President Kibaki. To President Kibaki nawinjo ni kane pok otimo gimoro mo decide ni gini timo, to luongo Attorney General retired emeritus Wako to penjo ni gini timo nade? To Attorney General pimo ni gini kama kama, kidwa ni waloke jaduong', kidwa ni walok gini to wadhi e parliament wachange chikni, wachange chikni, kaeto kasekelo ni magigo osedhi to koro watimore nade? Gini wanyalo loko. Mano e kaka Kibaki notiyo. King'iyo tend William Samoei Ruto, ji osedhi e court mang'eny to kendo jogo win court cases go. To ka gi win court cases go, nyiso ni ng'ama advise president e weche ma legal ok ti tich maber. To ng'a owinjo bed ni timo tich ma kamano? Attorney General ema owinjore obed kanyo, Solicitor General owinjore obed kanyo, President be nyalo bedo gi lawyers ge ma private mowinjore obedgo mondo advise ni chik wacho kama kama, nikech ka jogo odhi e doho to jo doho ochungo gino, nyiso ni gino ok dhi timore. Sani county government pok oprocure, government parastatal pok oprocure chakre July nikech EGPS ni pok ochako tich maber. Iwinja? Nyiso ni tich ok dhi tiyore Kenya ka. Joka County Council of Governors bo wacho ni wateru e court mondo wang'i ane. Ka dhi e mar ariyo, en weche mag ng'anyo gi. Weche mag ng'anyo adier Aya, make weche mag ng'anyo kanyo, wawuoyo weche mag procurement mondi, eka ang' wadhi e weche mag ng'anyo. Dr. Mark Matunga, karwaki e twaka ka intiere e boma ma New York e pinyno mar Amerka okinyi ma kawuono. Doho mamalo ochung'o okang' mano mar e-government procurement system ka koro nyaka sani koro kata obedo ni jatend piny nowacho ni mano e yo ma owinjo bed ni itiyo godo e dino rode mag mibadhi. Bende en gino makare ka doho chungo chenro ma kamano koso owinjo bed ni none matut mondi kapok oti kode e yo makare? Dr. Mark. Joyce, sani koro abro loko bunde tasiemo godo the media. Manyiso ni I'm training my guns to the media. Nikech un jo media, un ema ka gimoro otimore ma kamano, tulando ni, in fact, mina aneno kondik e gazet ni Ruto setback. Ni do ok ogolo e-procurement. Kia ni Ruto setback, kia ni do ogolo the committee of experts mar compensation. Ere gimomiyo owacho ni en mana Ruto setback? En Ruto setback nang'o? E seche ma iwinjo mbele kanyo kaka jo ginene Agwanda kata Tom kata an, wawuoyo wawacho ni wach maduong' machendo ahinya en wach mar mibadhi. To achiel kuom duoko piny weche mag mibadhi en tiyo gi yo manyasani mar kompyuta. Koro ma ok en gima wendo. Koro ng'ama dhi lal ok ni Ruto ema koro lalo, wan jopiny wan ema wamedo lal. To bende king'iyo wach mar e-procurement ni, king'iye malong'o, ok en gima nyochakore nyoro. Ok en gima Ruto ema nochako. En gima nochaki gi sirikal mane osekalo. To en gima ne wang'iyo ni biro kelo yot mondo mi kata an kaoro wachna moro e yor mbui mar procurement to bedo inyalo ng'i e yo ma ayanga. En gima duoko mibadhi piny, ok en ni obiro golo mibadhi te. En gima duoko mibadhi piny, koro miyo ng'ato ka ng'ato kaka Tom nyalo yudo kandarasi, kata mana Gwanda nyalo yudo kandarasi. To sani mondo mi iyud gigo nyaka idhi ing'e ni to ng'a gini mabedo e procurement. Koro ok en ni Ruto emoyudo setback. En ni Kenya ema lalo yo mowinjo bed ni wadhi godo mbele, nikech pinje ma koro watemo pimore godo gin pinje ma osedok e weche mag tiyo gi mbui kata tiyo gi kompyuta mondo mi gikel ler e weche mag ng'iepo. Koro kuma apani makosa nitiere ok en kata mana public participation, nikech kata public participation bende king'iyo malong'o, waa e wach mar public participation ni mane momiyo gima kama kata gima kamacha otimore. Nikech wan king'iyo preamble mar the constitution mar chik wacho ni wan kaka jo Kenya wakawo 1 2 3 mondo mi watim kaka chik waketore ni wan e weg piny. To wakawo thuoloni wamiyo jotendwa ma wayiero gombulu mondo bende olos paro kaluwore gi kaka wadwaro e mandate mwatimo mwamiyogi mwadelegate. Koro kanyo wabungego nitiere gik ma nyaka gitim ang'o? Nyaka gitim. Nitiere mandate moko ma bende wamiyo president, nyaka president tim. Koro ok diang' wachak wang'e ni e thuolo ka thuolo ma gimoro amora itimo kata gima itimo administratively ni koro ni nyaka wachak wadhi wapenj wadhi Mauta Mfangano kacha mondo achak wapenj mamawa ni to mama e procurement ni idwa ni okete e yor mbui kata idwa ni mondo mi okete e yo manade. Miyo kik wabed gi paro ma ok owechore ma ok wang'eyo ni public participation owinjo time nang'o. Ok en gima rach ka iseketo ng'ato e telo, inyise ni dhi itimnwa kama, dhi iduoknwa mibadhi piny. Administrative activities mowinjo bed ni itimo, nwasemiyo teko jok mowinjo bed ni timo gigo. Miyo wach mar doho ketho kata duoko kelo ng'ikruok e yor procurement pod biro mana chando jo Kenya. To ng'i Joyce ng'iye niya, ni kane wakelo wach mar kachako gi media, kane wawacho ni jo media mondo mi oa e analog obi e digital, dong nudagi kaka jo media ni ma gima ok wanyal timo, ok nyal terwa ni mondo mi wadhi watim ang'o, wadhi wa broadcast on a digital platform. To pare en digital platform no emomiyo nyocha ka nyocha nipenje ni to bende inyalo biro mondo mi wago mbaka gi Tom Kagwanda wapuonj jopiny e weche mag state of the nation. Naduoki ni yes abro timo, be kata ka ok anyisi ni an kanyo. En mana ni ka koro nyochopo kipenja ni bende ibro confirm te mana anyisi ni abro biro mondo mi alos kodi to abro wuoyo e yor mbui. Bende mano ne pok anyisi kata mana ni an kuno. To mano ne en gima ok nyal timore ka de pod untiere e analog. Manyiso ni mano bende nochunu achuna ma bende udhi nyaka e court, nyaka mago te otimore. To waduogo wayudo ni mane owachnwa ni mondo mi watimni mar digital ema berie moloyo. Manyiso ni seche moko nitiere ng'eyo ma ni piny, kech wasebedo ni wan comfortable e yo ma watimo godo weche ma watimo godo. Kelo pek miyo wacho ni sani koro en gima ber ni koro wach ni otere court kaeto court ochungo. Ok en gima konyo jo Kenya, en gima medo hinyo jo Kenya, medo hinyo konyruok mowinjo bed ni wayudo kaka jo Kenya. Ma an wach doho ema nikech koro nwasekelo constitution wach ni ka ng'ato otero wach e doho nyaka winje ma doho ng'ad. To bende doho ni kik upar ni gik ma ging'ado gi te te ni koro malaika ema nitiere e doho gi mang'ado gik mowinjo bed ni ing'ado. Gin bende e iye kanyo nitiere mibadhi otimo newa ma bende nyaka bed ni ing'iyo ni to ang'o mowinjo bed ni itimo. Wach mibadhi ok bi konyo Kenya kanyo kuma pek nitiere moloyo. Ma achiel kuom gik mabiro duoko mibadhi piny en weche mag e-procurement ni. Onge piny modongo sani ma ok tim wach procurement e yor kompyuta kata yor mbui. Onge piny ma wanyalo gombo ni piny ma kama otelonwa to ok gitim weche mag dongruok e kinde ginene kokalo e yor mbui. Momiyo chuno ni nyaka yes wero osetere e court to kendo bende chuno ni court kosetere gimoro nyaka koro giwinji ni to ng'ama okelo wach e court ni inowacho. Weche mo makata Agwanda wacho ni weche mathoth mitero godo Ruto e court ni yes itere e court to ok oulo ni wach moro amora motere e court en wach marach. Seche moko ng'ato bende ng'iyo ang'iya ni kotim wach procurement kaka nyo ayudo wayudo marupurupu mawa ok wabi yudo. Kaka nyo tenders itimo mana gi jok mong'ere mano koro nitiere bende moko mitimo gi cartel. Koro kik wabi e TV ka wawacho ni wa support gik ma cartel ema timo ni koro ni mano en makosa mar president. Ok en makosa mar president. Miyo un bende kaka jo media ka u report nyaka u report gimoro mochomo yo. Nikech mano e gima biro konyowa. To Tom bende nyaka kwer ni kik okawwa makosa ni president ne pok obiro Mfangano. Miyo mago bende weche mag mibadhi ni in ineno ni ka ni president osebiro thuru koro pinje mamoko ma pok odhiye ok owinjo dhiye. Mano bende waaye. President en mar Kenya te, olim gwenge te mane pok olim. Koda koro ka otiyo gi pesa kod ok oti gi pesa, owuothi e pinjego mondo mi one tabu ma jogo duto te nigodo. Mano ok mone tich. Be kik ng'ato par ni seche mibede ofis ni mane koro kitiyo. Inyalo bedo ofis ka to onge gima itimo, ninde mituomo atuoma. Kaeto jomoko bende osebedo offices gi to kong'o ema gimadho. Koro mano e gima wadwaro. Omiyo wang'i ni en mibadhi ok en mana wach moro ni ng'ato okwalo pesa. Mibadhi bende en chiwo paro machocho kit telo mowinjo bed ni kelo yot ne jopiny. Ma kanyo bende nyaka watang'ie. Waa e paro moro machon ni president ok owinjo bed ni wuotho kadhi e pinje mamoko. Mano bende en kelo dongruok e pinjego. Iwacho Miyo kanyo kanyo to bende abiro pogora gi paro. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Mark Matunga, kendo kata kamano wang'eyo ni doho ochungo achunga chenro mar ni ochuno mar mondo mi onyiep e yor mbui. Ka rwaki e twak Tom Nduku, odiochieng' manyoro nwaneno ka doho mamalo ochungo chenro ma koro jatend piny kata sirikal ne wacho ni ochuno mar mondo mi nyiepo duto obed mago mag counties kata mago mag sirikal mamalo itime e yor mbui. Governors bende ne opogore e paro ka gin bende ne ok gidwa nochun gi kod wachno mano mar e-procurement. Kata kamano doho nowacho ni kaluwore kod chik, iwacho kanyo ni kaluwore kod section 77(1 of the Public Procurement and Disposal Act, iwacho ni submissions mag tender documents nyaka oket kanyo in writing, either in writing kata in electronic. Kata kamano ko ochung chenro mar nochuno ni ok ochuno e yor mbui kacha. In korka kori ineno ka mano bo kelo dok chien e kedo kod wechego mag mibadhi kose? Ing'eyo gima nyaka wawinjre. Kenya ni Kenya man gi chik. To mana kaka Agwanda owache, kwa kila process to nyaka obed a process ma is within the law. President sama nyoro wuoyo Kenya i compare president wacho ni mibadhi ng'eny yo manyicho watimo go procurement emomiyo gidwa dhi e-filing. Minister wuon wacho mano to mana ibiro nwang'o ni onge memo ma minister nondiko ne AG for an opinion. Onge memo ma minister nondiko ne Solicitor General for an opinion. Mondo gisum paro. Yes. Tibiro nwang'o ni minister odhi to wuoyo gi president to gin gi make deal gi to gidhi giwacho. To nikech doho to nigi katiba, sama gidhi ire to nyaka girang katiba. Koro gima president onego rang, where is leadership? Gima koro gini kelo ga, ma doho question ga en ga leadership. Idea ber to leadership to ni kanye. To again, who is managing this platform? Iwinja? Nikech waywak ni ji ok yud tich. Telecom to nemako piny. Instead of working nicely mondo waduoke mondo we manage that software, sani wadhi back ma wadwa timo gikwa in an electronic manner mondo wa build back. Nikech gima thago Kenya ka ni Joyce, an anyisi ka jatim nonro, en ni jowa mariek manoriembi tich mabal ema miwa problem moko ka. Nikech gin ema gin gi knowledge ma gi interfere even in those areas mwantiego. And mano emomiyo kuo ng'eny. That one I can tell you for sure. Koro kapok wa manage, is always good mondo i manage flock. Mano emomiyo dhiang' kata diel mineno motwe no okot, en ga diel ma jahodh oduma. Emomiyo itwene okot ma okot cho nwang' koywak mabor, tinwang'o kama inwang'o ni odonjo odum ng'ato. Emomiyo itwene go okot. Gigi wan go within our perimeters to reasoning kodgi otamowa. Omiyo kae to adwa napogora. Matunga wacho en owuoyo na proactive way, which is good. It's good to think well for your government. But does that government mitigate the measures? Ka minister, my policy ma minister go president. Onge memo, ang'e ni onge memo to the AG. To AG ok nyal kwayo gi memo. Gin ema onego gidhi ir AG. Minister actually mane onego dhi sell that idea to the AG and Solicitor General. To gi develop to girang ni be chik oyienwa gini. Two, cartels mowuoyego, who now cannot, one man be wanyalo blame sirikal ni gin ema giwen kara cartels odhi court. Nikech why do they bring chike moko ma very weak ma cartels yudo go chance madhi go e court to block them? Either way, this thing, wan ok wadwa bedo mpicha bisidi migwe koni go koni. Wan go jotelo ma kadwa timo gimoro, nyaka gitim gimoro in a more legal process. Mana ka bende gibiro puonjo bunge cha now even to debate. Bunge go pingo nikech pok ging'eyo kata gima e-filing en. Ke moko kuomgi bende are meeting these things for the first time. En kaka kineno election chando kaka ni minwang' ka nende waketo no wadwa deal gi platforms to nitie areas moko ma kata Safaricom ni maonge, Airtel ema nitie to we don't use them. So gigi jo Kenya kwadwa timo gimoro, the minister concerned gini be ok onego wa blame your president. Mbadi mancho chako gini, how far did he work with this thing within authorities mar concerned mane nyalo miyo gini bed in a legal way? Now it is a challenge. Kendo gini ok en a defeat. En a challenge. Ni gini to ukele maber but make this idea 1, 2, 3. Nikech adier Joyce kirango gigi, where is the proof? What a proof ma gini ni kanye? Kata ka koro iwacho ni ere ni filing ere wadware, what a proof mare en kanye? We must have our own body that is managing this. Let's bring back telecom. Mondo wabed gi experts mwanyalo question. Makata ka waketo Agwanda Gundo wanyalo sake tomorrow. Tini dwa keto gimoro ma ng'ama manage gino bende in ema obiro penji to nipuonja. Ibiro duoke nang'o? So this thing nyocha wadwa timo in a hurry because of mirima mang'eny. Nukuo ng'eny, ang'o timore. No. Court omiwa time to go and sober up. As a country, let's go and sober up. Waket giko in moko in a good prospect mondo wane Kenya ma better tomorrow. To joma pingo igo bende ong'e ni mondo minister chak paro ni un jokuoye. That's why people are overreacting with this thing. Nikech wuon wacho ni jogi kwelo to mak be ok umakgi. Koro gikwalo gang'o? You don't waste our time as a country. Omiyo gigi odhi olos maber, court omiwa good way, let us think. Matunga ne ng'ama osomo computer maber, adwa ni obi kobi opuonjwa gigi. Oa e weche nego kuno. Oduok ka, wayiere mondo gini ma gipuonjwa gigi mondo olos gini ma proper. Iwacho kanyo makare ahinya. Kwadhi kwatieko twak mar okinyi ma kawuono, paro ma kama ubobedo kuchiwo kaachiel kod wach mogik ka watieko. En wach machielo ma bende doho nochungo, ka bende odiochieng' ma nyori wacho ni doho mamalo bende nochungo mano aput ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochuogo mar mondo mi otim gino miwacho kanyo ni compensation to victims of public protest and demonstration. Mane en tok okil moro Bore Nairobi kae ne oyango ni chenro makamano en ataro mar chik. Agwanda, wach ma kama adwa ni riwe kod wachni mogik. Aput ma bende jatend piny Kenya William Ruto yando chuogo motelne kanyo kod Profesa Makau Mutua kaka jakom, jalupne en jatend LSK Faith Odhiambo mar mondo mi obi ononane kendo many yo mar chulo jogo ma yande oyudo hinyruok kata jogo ma yande oyudo hinyruok kata jogo ma jog-gi notho e kinde ng'anyo mosebedo e pacho kae. Aput ma kamano kaluwore kodi en ataro mar chik kaluwore kod ng'at manochwalo bura e doho koso owinjo bed nobedo kanyo mar mondo mi weche mag chudo ma jo Kenya moko osebedo ka dhiro. Raila Odinga bende osebedo ka dhiro chenro mar chulo victims. Owinjo bed ni itime e yo makare kata owinjo bed ni itime e yo machalo nang'o? Kaachiel kod wachni mogik. Adwa mana duoko owadwa miluongo ni Dr. Mark Matunga ni ok waping e-citizen to wawacho mana ni procedure ema nyaka luw. To kok oluwe to kok otimore maber to ji biro dhi e court. To ka ji odhi e court kik owach ni o blame the media nikech the media ema wache ni President Uhuru, President Uhuru, President Ruto, President Ruto. En e President Ruto e jatelo to gimoro amora mowuok e executive moter e doho nyiso ni no support gino to nowinjore onwang'e maling' ling' mariek moro e weche mag chik kuom jogo mondiko. Kok oyudo ma gigi odhi tigolo oko nyiso ni jok ma en ema gino duogo ne en e wich. To ahinya ahinya kadwa wacho weche mag koro panel manoket mondo ong'i ane ni to nyithindo manyocha onegi e Gen Z to nyithindo manyocha ogo bunde mamoko pod nitie e osiptal. Naneno ka CEO Magelo wacho ni Kenyatta nyithindo moko pod nitie kacha manyocha ogo bunde ma pod ok nyal chulo bill. Nowacho ni ibiro thiedhgi nono. Ok en mana Kenyatta, en kuonde moko Kisumu gi kuonde moko kata Nairobi ka ji mang'eny. Ma e chunya en gima ber kabisa. To ahinya ahinya aparo ni nitie gimiluongo ni Kenya Human Right Commission mang'iyo weche mag chik mag rights mag ji kumobedo violated gi kuonde kumobedo violated ging'iyo ni to timore nade. Jopiny wacho ni de ber ni kikundi miluongo ni Kenya Human Rights ni Commission ni ema nowinjore obed nikech chulo gi pes Kenya ema nowinjore obed ni bedo kumoro achiel to wacho ni yawa jothurwa nyocha uhinyo jogewa wang'i ane ni to wanyalo chulou nade. Ok nyal bedo maber kaka mama moro nowacho ni unegonwa nyithindo kaeto mondo uchulwa koro udwa chulowa nade. Iwinja? Gima nyaka wawach en ni gini ok osetimore maber. Mawach ni pole uru kuom jogo manosetho, pole uru kuom jogo ma maonge tiendegi, lwetegi, jok mok nyal wuotho sani. Waneno ni nwatimo makosa moro matin. Owning up to the responsibility ni nwatimo makosa manogou nikech jok mano ochielo gi maginago, jogo moko nie utegi kendo dak maber kabisa. Gima dang' wawachi ni ka ng'ato odhi e court kendo odhi e doho mowacho ni gini ok owinjore obed kama, owinjore obed ni Kenya Human Rights gi jomoko ma nitie kanyo go mowinjore owinj wachni. Court oyiene mondo owinji. To I agree with Mark ni gik madhi e court duto ok giricho. En mana ni nafas ni ema nyaka wang'e ni seche moko watimo gik moko in a hurry kata watimo gi haraka sana. Kwadwaro ni mondo ng'ato odhi e court mondo ng'ato ochung gicha mondo process no kata nobed gima ber otimre nade o delay. Iluongo ni justice delayed, justice denied. Ikia ni gini nyalo dhi for how long. Onyalo dhi mwaponu wiwa owil ni election ochopo nikech seche moko nok en idea mar sirikal, seche moko ne en idea mar opposition mawacho ni gigi wa among the 10 point agenda inyalo paro manowinjore ong'i. Dipo ni ne en idea mar opposition gi Honorable Raila Amolo Odinga to ok en mar sirikal. Koro wanyalo time haraka matin mondo gicha odhi ochung' mbele, kosechung' mbele to ni warito doho, to warito doho kaeto gino ok timre. It is important ni jogo mane ochiel magina kendo jogo manonegi mondo luongi mondo owinj wachgi to kosewinj wachgi to gibed compensated. To compensation ni an aparo ni for the first time it is a good idea. It is a good idea in the sense ni naneno 2007 2008 kane ji obedo compensated anti nane tiyo Ruiru, Ruiru joluo mang'eny nodok dala. Kane gidok dala jok manobedo compensated nok gin joluo. Ne gin okuche, Ne gin Kalenjin gi jomoko to joluo nok obedo compensated. Auntie na nok obedo compensated and her light was shattered. To nigi they kept on going. I hope ni gini e kata odhi mana e doho ni obro wuok maber mondo jogo ma genuinely ne obedo affected gi gima iluongo ni Gen Z strike ni jogi ibro chul. Wach Ok ni ni mogik ibro Agwanda. chul ng'ato to jok mane owinjore ochul ok nyal chulo. Adwa mana wacho ni President Ruto pod nigi nafas. Aneno kotimo tich maber education, aneno ka fees oduok piny mar university, kanyo nyocha nitie ywak kabisa, mana adiera. To en gi nafas, to nafas mowinjore obed go ni kik ong'i jotelo ahinya, ong'i jopiny. To jogo ne mosebedo ka kwelo kendo miwacho ni magi ma gin jomibadhi, jok mawacho ni wan wabro go ng'ane lisasi, jok mating'o pesa mang'eny to ji neno to pesa ni wuok kanye, dipo ni en e pesa ma moolo ni kose en nade. Jogi oket thenge matin dipo konwang'o nafas mar ariyo. Erokamano. Erokamano ahinya Michael Agwanda. Dr. Mark Matunga, wachni mogik kaachiel kod paro kotudore koda kaka doho bende ochungo tij aput ma jatend piny Kenya William Ruto yande ochuogo mar mondo mi otel kata ota chenro mar chulo jogo ma nyithindgi notho e ng'anyo kaachiel kod jogo mane oyudo hinyruok kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Dr. Mark inyalo mana unmute mic ni ok wawinji. Oh. Mano bende weche mag technology. Joyce, ing'e ni sani en saa aboro ka. Saa aboro otieno. Miyo an bende wiya nyalo wil gi gimoro matin. To mbaka mane wagoyo gi Tom kod Agwanda en mbaka mar puonjruok maber. Aneno ni wach moter e doho owinjo lose mapiyo. Mano bende achiel kuom gik makelo tabu nikech doho bende jayware ahinya gi gik moko. Ineno ka ne oyware gi weche mag IEBC motieko chiegni higni 2 malawo mana 3 kapod waonge gi IEBC. Pinje moko bende gine constituencies moko bende ne onge kata mana gi jok mane otelonegi. Koro miyo an dajiw doho mondo mi gi weche mag public gi kobiro kuomgi to owinjo bed ni gidil kodgi kaka matters ma urgent mondo mi gitiek mapiyo. Katieko korka wachna ma atieko godo en ni kuom higni 3 ma President Ruto osetiyo, an aparo ni osetiyo maber. Achiel ariyo mapok otimo owinjo tim, bende kaka Agwanda owacho en gi thuolo mar rekebisha kuonde ma pek pod nitiere, to pek ahinya mantiere en wach mar mibadhi to giyudo kaka bende pesa nyalo donjo ofuko japiny. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga kuom kawo thuolo mari mar mondo mi itudri kodwa e twak okinyi ma kawuono ka intiere e boma ma New York e pinyno mano mar Amerka. Ibed kod otieno maber, ang'e ni inyalo bedo kod thuolo mar mondo mi iywe matin ka piny pok oru kono. Tom Nduku, wachni mogik kaachiel kod pachi kotudore kod aput ma yande koro ochuogi mar mondo mi ochung' ne wechego mag compensation. Aparo ni onge gima olal e gini. In fact, an anyalo wacho ni ka Nyasaye okonyi bomiyi gimoro, in bende tem mondo idwarie kaka inyalo make office no great. Gima court temo nyiso this committee en ni nyocha ok gi research malong'o. Nyocha onego gine ni kom momiwa ni be nitie joma katiba omiyo teko ni, to how do we bring them in to harmonize kaka watiyo kodgi nade. Omiyo Mutua en mano is a challenge to them gin gi faith. They are all lawyers. Giluong jo Kenya National Human Rights Commission gibed go piny, gi harmonize areas ma maybe can be questionable, gi move on mondo gidhi nyime gi manyo adiera kama nitie. Kendo an to ing'e ni gini ber na en nyocha ong'ado jakom nyocha ong'ado veterans maga oko. Nikech wan ema ne wathagre mogik, weuru bunde muneno gi. Wan ema ne wago bunde mane onge TV mamenyo. Nitie joga mane ogo in the early 90s. Mamoko gin pude Makoro nyaka iwacho sani. ni nober kobedo backdated. No, wabende wabiro tero petition nikech nitie jowa mar not able. Wan ber ber wanyalo yudo gima wachamo. Wabende wabiro tero petition and joga are working on that. Kata wan kawuono gin gi bura. Wachna mogik manyalo wacho en ni President Ruto wan wasemiye lwedo kaka oganda kendo kaka jakom be bedo kode. Gima warango en ni wan come 2027 oganda wabiro bedo kanye to system mar telo mane mwadhi bedo go mabiro move Kenya forward. That is what we are saying. To Erokamano. president otem mondo koro oduog back, osewuotho mang'eny, oduog back, okaw stock, koro ochak nwang'o how he wants to manage the country. Erokamano, erokamano ahinya Tom Nduku, janon siasa Gwanda, mana mapiyo piyo. Thuolo marwa ema orumo. Wacho ni awuok kumoro miluongo ni Wachara Ndhiwa. To ji 6 oseneg e pidhno. To police pok o investigate kata ng'at achiel osemaki. Nyocha wanwang'o ka mama moro noiki e shallow grave mochako gol. Wakwaye ni mondo police ma Ndhiwa otim investigation mondo omake jok manego ji Ndhiwa. Nikech tho ma Ndhiwa ni koro ok ober ahinya, police owinjore otim tije. Erokamano ahinya Michael Agwanda, jalony e weche telo, Tom Nduku, janon siasa, kaachiel kod in Dr. Mark Matunga, janon weche mag siasa, kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', thuolo maru ema orumo. Agoyo mos, ok abedo kod nyalo mar somo ote. Kata kamano, med kete mana e Ramogi TV kaluwore ni chenro marwa podi iye lach. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, nyawadwa Sharon Ong'ao oseikore e yo makare mar tayo twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 1. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwarongo jong kamoro amora mintiere dakika osekadho 16 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar mbaka oromo. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Chenro mar mbaka oromo nyakwarongo jong wajagoyo mbaka kaluwore koda thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wagona mbaka kotenore kod ochumi e lwet jatend piny Kenya William Ruto. Kaduoke chien e higa mar 2022, jatend piny Kenya nochamo muma mano chieng' tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 kaka jatend piny Kenya mar 5 mano mar piny Kenya. Juma ni nyakwarom Gajwang' karom kanyo chieng' ngeso mano chieng' tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2025. Jatend piny William Ruto biro bedo karwako higni 3 e apisi. To nyakwarom Gajwang' penjo monyalo penji okinyi ma kawuono to ochumi osechalo nade e lwet jatend piny William Ruto. Ka nyaka sani kaluwore koda jaod bura ma Kiharu ma bende ne en jakoma mano mar committee mochung' ne weche mag budget. Noleko kanyo ne piny Kenya wakwayo hola mano mar siling milion 2.29 e dakika ka dakika. Tekni thuolo mar saa 1 nyakwarom Gajwang' piny Kenya kwayo hola mano mar siling milion 337.5. To iwacho ni odiochieng' kodiochieng' piny Kenya wakwayo hola mano mar siling bilion 3.3. Nyaka sani Nyakwar Mgajuang' higni 3 ma bende jatend piny Kenya osebedo godo e telo. Piny Kenya wasekwayo hola mano mar siling trilion 3.5 maketo gope te ma bende piny Kenya osekwayo nyaka siling trilion 12.1. Korka kori kuon bende ng'wenyore sana. Mano e penjo maduong' ma bende nyalo penjo. Ote ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Okinyi ma kawuono antiere gi jolony ma wanyalo poro godo wach e weche mag ochumi. Antiere koda CPA Zaki Masiro kanyakla kod CPA Molen Achayo kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Arwaka na CPA Masiro. Masiro amose ni misawa. Ichiew makare? Oyawore Sharon. Achiew makare. Kamano. To ochumi chal nade korka kori? Bende kweny ng'wenyore sana? Pesa ni ofuku koso chieng' ema rieny? Aya, ing'e ni opogore opogore. But ato kiwuoyo koda kaka ng'at ma interact gi japiny pile. Uchumi nitie kama ne wayude gi the new government. Maybe some few improvements manyalo wacho natimre nade naseneno. To japiny ang'e ni biro penjre ni to ka nitie few improvements to ere kaka koro an ok ane pesa e ofuka. Uchumi osebet ka wanyalo wacho ni steady. Gimomiyo en steady, ing'e ni nitie indicators mag uchumi matimo maber kata uchumi ma steady. To one of them wanyalo wacho ni nitie indicators manosechiw. Indicators manosechiw gi kata kidhi e treasury, kidhi e website mar treasury tibiro yudogi. Nitie gik manyiso ni uchumi oendelea kata uchumi odok piny. GDP, gross domestic product, nonyiswa kata kisomo tibiro yudo ni no increase by around 4.7%. Ma mano is commendable nikech Kenya onego bed ni okay, uchumi mar piny moro amora onego bed ni improve. Koro ka no improve mano bende otimre nade? Sawa. Nitie gima iluongo ni inflation. Inflation en medruok e bei mar chiemo mwachamo kata dok ne piny. Ere kaka oplay? Not chiemo but gigo mwatiyogo, both goods and services. Koro komedore tiende ni inflation otimre nade? Odhi malo. Kodok piny tiende ni inflation otimre nade? Odok piny. Koro sama wawuoyo inflation wawuoyo mana e bei mag gigo mwatimre nade? Mwatiyogo. To nowach ni inflation nowuok from 9 point something moduogo to 3.6, sani oplay between 3.5% to 3.8%. Tiende ni itemo wach ni bei mag mwandu mwatiyogo kata services mwatiyogo otimre nade? Nodok piny. To nyocha nasomo naneno ka tourism sector, by the way, did very well. Ma tourism sector no improved by around 450 billion. You know, mano is a lot. To tourism sector, mano is one of our strengths. Apart from agriculture, Kenya export tourism bende. Ma mano wanyalo wacho ni a good show. To kowere gi mano, chien kacha jok mane, especially jok mane timo cross border transactions, especially mane koro deal in foreign currency. This foreign currency, wan kaka Kenya ka, currency marwa wa compare against dollar mondo otimre nade? Against dollar mondo wang'e ni pesa wa perform nade? Kenyan shilling against a dollar. Ka wan gi dollar achiel, wanyalo exchange kata wanyalo loke Kenya shillings adi. Nwaneno ka nodhi up to around 159, 160. To gini nyobedo stabilized moduogo back to around 129. Zaki ang'e ni mago duto te wadhi bedo kwa lose nikech kod loso kotenore kod foreign currency mago mwandu iwacho ni kaka dola kaka piny Kenya dola wasebedo kwa nyiewo kaka iuse e pacho ka bende wang'e ni mwandu mathoth piny Kenya wanyiewo gi dola. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi Zaki yiena mar mondo mi arwak CPA Molen Achayo ka entiere county mano ma Kisumu. Molen arwaki ni machiegni. Kisumu chiew nade? Kisumu ochiew maber Sharon, amor kuom bedo achiel kuom wendo e studio kawuono. Korka kori kaka japiny, kaka jalony weche mag ochumi, ochumi osebedo katimo kadhi nade korka kori? Molene inyalo mana nyisowa ni korka kori kaka japiny, kaka jalony e weche mag ochumi, ineno nade chal mar ochumi nyaka sani ne jatend piny Kenya donjo e telo? Inene e yo machal nade? Anyalo wacho ni kuom higni 3 ma jatend piny Kenya moluor Ruto osebedo e telo, wasebedo kod gima idendo gi dho ngere ni a balance. Nitiere kuonde ma wanyalo wacho ni wasewinje maber, to nitiere kuonde moko ma kan moro bende japiny ok osewinje maber. Koro atemo wacho ni ka wadwa ng'iyo uchumi e lwet jatend piny masani, nyaka wang'iye e gima idendo gi dho ngere ni the microeconomic environment, ma gin gi gik moko madito 4, abiro wacho gi dho ngere ni nitiere gima iluongo ni growth e GDP, inflation rates, foreign exchange rates, and of course then interest rates. Gimomiyo mago aluongo nikech gin e gik miluongo ni mise mar gero kata dongo uchumi mar piny moro amora. Koro kwang'iyo kane jatend piny Kenya odonjo ochako tich, jatend piny Kenya masani, gimoro kaka exchange rate mar pesa ma Kenya kipime kod dola ne ni malo ahinya. To bang' higni 3 waneno ka mano osedok piny kendo stabilize, ma kani sani koro waneno ka exchange rate en 129. To mano bende timore ok nikech wasebero ohandwa e kindwa gi pinje maoko, to nitiere gik moko miluongo kaka international shocks ma osebedo ka favor wa. Koro gigi osemiyo exchange rate mar dola kipime kod Kenya shillings obedo maber. To kaka jalony dawach ni genowa kaka piny Kenya ok onego bed ni bero exchange rate marwa bedo e mise mag gik matimore e pinje maoko miluongo ni geopolitics kata mana the foreign the external environment or external shocks. Gimomiyo mano ok onego bed ni timore ni kamoro sasa ma nitiere shift kata nitiere lokruok e policies mag foreign countries go, to mano biro biro mondo o affect wa. Koro watemo wacho ni kaka jolony onego bed ni ka stability mar dola timore, to onego timre ni nikech gik moko ma watimo e piny Kenya. Kuom ranyisi ing'eyo ni Kenya is a net importer. Tiende ni ok waus gik moko e pinje maoko mang'eny kopim gi gigo mwang'iewo. To sa ma wadhi ng'iepo e chirni maoko, wadwaro mondo wabed gi dola mondo wang'iepi. Koro mondo mi wateg stability mar dola mondo obed kare kipime kod shilling, onego bed ni wanyayo ohala magwa mondo mi watim a lot of exportation. Tiende ni wause pinje maoko mondo kar tiyo gi dola wayud dola. To ka wayudo dola mang'eny, ma demand mar dola odok piny kipimo kod supply, to nyiso ni stability mar shilling no biro bedo madieri. Wawacho ni inflation bende osedok piny, manyiso ni nengo mag gik moko king'iyo kipime gi kaka ne en kane Ruto odonjo e telo gi sani nyaka kawuono higni 3 wayudo ni inflation osedok piny. To ma ok nyal winjore ne japiny nikech gimoro kaka ka owundre ni ka nengo mkati odok piny to ionge tich. Kata de bed ni iuse mana siling 10 to ok inyal afford siling 10 no, ok inyal ng'iewe. So it means ni although inflation ni piny, ngima mar japiny pod winjo mapek nikech affordability of goods, particularly gik mitiyo godo pile kaka chiemo go, ok nyal bedo ne ng'ano maonge kod tich kata ng'ano maonge kod pesa. Iwacho ni space mar tije ose shrink, ji osewito tijegi, kembe mang'eny oloro. Kuom mano kata de bed ni inflation odok piny, to ji ok nyal bedo gi pesa mondo ging'iew chiemo mondo giwinj maber. Gik moko kaka weche mag thieth ne wabedo kod kane jatend piny manyien odonjo, wasebedo kod lokruok e policy e yore mag okumba mag thieth kwawuok kuom NHIF kendo wadonje SHA. To SHA no osebedo kod challenges mage. Mano osekelo pek ne japiny nikech chon ji wacho ni NHIF ne kawo ne ting'o okumbano ne ting'o gik mang'eny kidhi e thieth. To sani kipime kod SHA, tibiro yudo ni gik mane NHIF ting'o ne jatuo kane ni tuo, kipime kod SHA, gik mang'eny koro ok okaw kanyo. Koro mano kendo miyo cost of living no bedo mapek ne japiny. Wang'iyo kata mana policy mane jatend piny okelo. And I want to say ni gigi gin gik mabeyo. Challenge ema bedo ni implementation ema bedo rushed kata ok timre maber. Ka wang'iyo kata mana lokruok e model mar funding mar higher education. Chien kucho nineno ka ji ne nyalo dhi e skul, nyithindo ma otieko skul ka gidhi e mbalariany to ne gisomo e model mane iwacho mar HELB mane machon cha. Mane nyathi sikul ne nyathi manie mbalariany ne yudo pesa kendo ne giyudo pesa mabet mabup ma ginyalo konyorego. Ne okel gimoro manyien mar funding model ma jonyuol noywak kata ka iyudo ni oketgi e band, so samoro band moketie no kan moro ok owinjore kendo nyiso ni idonjo e band ma ok inyal afford mondo ichul school fees. Magi gin gik makelo pek ne japiny kendo miyo cost of living dhi malo. Koro mana gi yo machuok, Sharon, kachako mana wiye wiye, mago e gik manyalo temo wacho mondo mi wakonyre gi jawinjo kata janeno. To gima daher mondo awachi ni dongruok kata berruok mar ochumi mar piny ok nyal pime mana e gik moko mag figures ni wawacho ni GDP osedongo mochopo atamalo makama, inflation odok piny gi atamalo 3, foreign exchange rate mar dollar kipimo kod Kenya shillings bende o stabilize. Japiny mondo mi owach ni ochumi ber nyaka owinj ka gini translate to affordable living, translate to services mabedo provided effectively and efficiently. Kamano ok otimore kata de bed ni wan gi dongruok go, japiny pod bro ywak ni pek nitie. Erokamano ahinya Molena Achaya. Nyakwar Mgajwang' nitiere sigana madwaro mar mondo mi wawinji ma bende Walter Nyambaga notimonwa kaluwore kod ochumi e lwet Ruto. Wawinj anena bang'e wadonje twak. Kuom thuolo mar higni 3 mag jatend piny William Ruto bang' chamo muma, Kenya osebedo kod tumro to kod tudruok e weche mag ochumi mosepodho kendo dongo e okenge mopogore opogore e nengo mwandu mochuno mag udi. Higa mar 2022, Kenya ne kore owang' e wi pek mag ngima e kama bech mwandu mochuno e kod mago mag chiemo ne koro medo idho mokalo kipimo kod kaka medruok mag bech mwandu e 7.5 mar agete mag bengi maduong' The Central Bank of Kenya kama romo 8.5 ne medo mana idho e dwe mar 8 kochomo dwe mar 9 mar higa mar 2022. Ma medruok mar pek mar ngima ne ochomo 9.2. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Bech mwandu mochuno e udi e kaka mok kuon, milimili mar sukari kod michele ne bechgi oidho ka kilo 2 mar mok kuon mar oduma ne uso shillings 180.8. E dwe mar 9 mar higa mar 2022 to bech sukari mar kilo 2 ne uso shillings 300. Ma ne ok ochiwo yot ne sirikand William Ruto e kendo ne jo Kenya obago ng'anyo pacho ka ywago bech mogo. Gitenore gi gik moko ariyo ma ka ok ong'i motegno to pod kata wati matek machal nade to gima nyalo yudo onge. Mokwongo en siasa. Wasebedo gi lwasi ma ok ni kare e yor siasa higni 3 gi. Higa ka higa wasebedo gi gwenyruok. Okwongo nochakore ni en gomo e weche mag chiemo, sufuria ne ji oting'o e wigi. Bang' gomo mar ting'o sufuria ne wadonjo e finance bill. Mano osemiyo gik mabeyo madwatim e yor uchumi ok osetimore. Higni 3 bang'e, medruok mar mwandu chung' mongirore 3.8 kipimo kod bengi maduong' thurka The Central Bank of Kenya e agete mar nus higa. Kata kamano, bech mwandu kaka mag chiemo to osebedo ka idho kinde ka kinde e higa mar 2024 mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 6 mar 2025. E bech mwandu kaka mag karot chimba puoyo oseidho kod 11% kaka bich mar ang'ina osemedore kod 10.8, to sukari bende beche osemedore kod 5.5 ka kodhi mago mag bando bechgi oselwenyo ngas nyaka 2.8 to mok kuon ni 2.1. When you look at the last 2 months, when inflation has started going up again, the reason why it has started going up is because the cost of food items has actually started going up again, right? So we say inflation has gone up to I think it was 4.1% in July and then went to 4.5. Problem we have in Kenya is unemployment, because if somebody is employed or has a source of income, even if inflation ticks up, they can always substitute towards cheaper products. Kaluwore kod pek mar ngima, thoth jo Kenya odak mana mar ni achama thogo mar suna, e kendo ma omiyo onge keno malong'o ne ngima makiny. Mogo moro mane kane idhi e supermarket tikoni kaw achiel. Motedo kane idhi tikoni kaw achiel kata ikaw gik mamoko. Ne wadhi e akerkeke mane ok ber en mane dhano wiye jawil. Ne wawuotho nyaka gi mbugru kwadhi e petrol station kwadhi kawo mafuta nikech piny nodhi obedo matek. Gini pok waneno higni 3. Sirikal ne oneno ni ber mondo obedie kod yore mag nyayo chiemo pacho ka e kendo keto main e pur pacho ka ka gikeyo mbolea ma nengogi ogonyore. Mokwongo ne gikelo gimiluongo ni fertilizer subsidy. Tiende ni mbolea kane idhi ng'iewo mondo iket e puothi chon kata ne ichulo 7,500. Sani en 2,500. Kendo king'iyo report mosegol, kwan mbolea mosemi jopur nyaka ne chenro ni chakre gi jopur mosendikore mondo mi okaw mbolea ni ng'eny kabisa. Mano omiyo yuto marwa obed e yor oduma sani wan e 87 million bags higa achiel. Tiende ni omede kata malo 39. Keto pesa ofuko jopiny e kendo pogo omenda ne mine, jobodaboda, kanyakla kod jochumbu to kod jo-andaswekra ne ochiwo thuolo mag neno ni obugo ochumi pacho ka. That does, it means now you have fewer people who have to support the household. So if you have a household that had 2 spouses who are working and one leaves, you have one person now who has to take. So even that person who, even if he had disposable income, he now has to support a much. Pia kuna saving, sisi imetusaidia. Hii maneno ya Hustler Fund, hii pesa ambayo inatengwa hii, ingekuja kupunguza gharama ya maisha. Ola maka kod kacha mag Hustler Fund bende en gino ma sirikand Kenya Kwanza kwano kaka yor bugo ochumi. Sama nowacho ni Hustler Fund oketi, nokele mapiyo piyo kapok olos chenro makare mare manyalo miyo to ere kaka watimo kata credit score e yo makare. Bang'e to siasa bende odonje ma jogo mane ok nie sirikal nowacho ni kaw pesa ni cham kik ichul. Odwaro ni mondo omed jiwe mondo mi omed konyo jo-ohand swekra matindo tindo gi obed mine obed jo bodaboda mondo mi giyud kaka gikonyre. Ang'e ni jomoko wacho ni to 1,000 kata 2,000 konye gang'o. Koro ji ma ji ok ong'eyo nitiere mama ma kamoro 1,000 no kochiewo go gokinyi to gole Hustler Fund to dhi go chiro. Kenya nyalo bedo kod ting' matek kopo ni lokruok obede e yore mag omo mauta e pinje ma oko kaluwore ni okenge mag omo mauta mane otimnegi lokruok emomiyo bech modhi kod mauta ok osechikore. Chien kacha ne wawuotho gi mbugru kwawuothogo ka kamoro mafuta orumo ni tiyudo ka dhano oriedo e petrol station nikech mafuta ne onge. Sirikal noloko yor ng'iewo mafuta kawuok oko. Mane gidhi giwinjore gi pinje ma golo mauta machalo kaka piny mar Uarabuni kuma koro antiere ni. Pinyni kibire to iwinjori gi sirikal. Koro tiende mafuta koro biro abira kendo ichulogi e pes Kenya ok chulgi gi dola. Maendi osemiyo wabedo gi yot kata ichule bang' kinde mathoth malach. Chien kacha ne watimo gimiluongo ni auction. Bang' dweche 3 tilando. Ng'ama dwa kelo mafuta en ng'ate iwacho ni ibiro kele e bei ma kama dweche 3 molure. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Mgajoma na kiwinjo moko kuom jopiny oseloso kanyo kanyakla kod jolony e weche mopogore opogore pachgi kotenore kod ochumi e lwet jatend piny. Kata kamano masiro aduoke na chien. Mana jatend piny Kenya gi koro mana en jalupne Rigathi Gachagua kane gichamo muma mano mar apisi mar chako telo. Ne nitiere gino ma bende ne giwacho ni giyudo dilapidated economy, giyudo ka uchumi rach. Giyudo ka omuom ma bende piny owacho osebedo ka holo nomedore. Nyaka sani koro chal ka gima koro we are repeating the same script. Siling trillion 3.5 osekwa. Bende wacho ni hola to ok rach, to kik ichwalo kode dongruok ema nyalo bedo ni ber e wang' jopiny. Korka kore bende pod wantiere dilapidated ochumi economy. Sharon, ing'e ni politicians, especially mosebet go ndalo machien mokalogi, ginyalo gombo wacho ni gima iwinjo ok adier mantie. To electorate be samoro ohero joma wuondogi, mawacho gima opogore gi gima nitie. Adier mantie ni ne giyudo agulu man nono, mano onge. Nikech kiparo the very very time mipenjo ka agulu ne ni nono, ne gidonjo to gichako hire new officers. To new officers gi, gi rebrand gi, to gikelo kombe manyien, to gikelo furniture manyien, miwinjo ni worth billions. To gichako renovations immediately. Mar State House gichako renovate kanyo, to gi renovate offices. Mano nitimo gi agulu mana ni nono. Ok apar ni ne en nono gi korka kora. Mano ni wacho ne japiny gima gombo winjo. To ni ng'ato ne dwaro mana footing monyalo chakogo, to footing mochakogo no koro bro dhi ni okay, ma ok atimo nikech gicha ne ni nono, ma ok atimo nikech gicha ne ni nono. But bende wanyalo wacho ni ingawa nok osiko kanyo kata nok ogo dala kanyo ahinya, gikone to ne giwuok oko mondo gitimre nade, gichak tiyo ne jopiny. Koro mano to ne onge. Tabro wachoni niya, Sharon, right now iwachonwa ni our debt sustainability is at a risk. Kwawuoyo about debt sustainability, wawuoyo about kwakepo bende wanyalo chule, to kwakepo kata kwachule, wachule machalo nade? Wachule kodewa koso wachule ka wan gi yot mar timo ang'owa? Chule. Nikech gowi tibiro holo, to bende inyalo chule e sa mowinjore. To kichule e sa mowinjore, bende chule ni dong' gi gimoro, nikech kata kiholo iwacho ni niani, holie minyalo chulo, to sama ichudo ni idong' gi gimoro minyalo spend, to sama ispend ni be idong' gi gimoro minyalo invest. For example, in as much as Kenya chulo gowi, bende wadong' gi gimoro mwanyalo keto kuonde moko mwaneno ka development dhi mbele. To bende wadong' gi kuonde moko mwanyalo neno ka our recurrent expenditures bende timre nade, be wachulo jotich osara. Koro iwachonwa sani ni our debt chamo 67% of our revenue generation. Tiende ni kwaloso pesa, kwachoko pesa kawuono, to atamalo 67 dhi e chulo ang'owa? Gowi. Chien kanyo nyoringo between 60% to 62%. To ok wawacho ni 60% cha nyober. The recommended debt ceiling according to our constitution en 55% of our GDP. Sani koro en at 67%. Tiende niya, gigo duto mwaloso wan wawegi to wauso. Onego bed ni kwakawo gowi to kaw mana atamalo 55. Sani wan e atamalo 67. Tiende ni wasemuome gi atamalo 12. Koro kata wawach mana ni wasekawo maromo nade, kata ni tin kata ni chalo nade, already oserach nikech osedhi malo mar the set limit. Koro gowi rach. Tiende ni japiny mondo owinj gini, ka in ka wan gi siling 100 kaka piny, siling 67 dhi e chulo gowi, dong' mana siling 33 emwadong' go, mae mwadwa timo go development, mae mwadwa chulo go osara, to mae mwadwa timre nade, waneno go ni chenro mag sirikal timre nade, ringo. Koro appetite mar debt masani ma sirikal nigo, in fact oidho moloyo sirikal moro cha. But now the question is, ang'ono ma wadwa timo gi pesa ni? Ing'e ni kwaholo holo machalo kama, to Sharon kichiko iti kata e radio kata kisomo news, tiyudo ka Kenya wito pesa di per day in terms of corruption. Holo ok rach, to ang'o momiyo wabet gi pek mar duoke? Wabet gi pek mar duoke nikech kohole to samoro kokele notim gima onego bed notimo, to jomoko timre nade, lal kode. Gima CPA Molen nowacho cha, inyalo yudo ni policies nitie mabeyo kendo they are on paper, lakini the implementers, jok mobedo entrusted gi policies gi kata mobedo entrusted gi tijegi, ok gi mean well, kata chunygi ok nie tiyo ne piny. Chuny jomoko nitie mana ni akaw adi kawuono, kiny akaw adi, akaw adi ma korka kora. Iwinjo? Gigi timre. Iwinjo kata ni Kenya nitie jok ma jotelo man gi offshore accounts. Tiende ni pesa ni kwale tikete e pinje mang'ono maoko. Jakuo ma wiye bende ok otimre nade, ok konye. Ing'e, ok wawacho ni kuo ber, to ka onyalo kata kwale to odhi oyawe kata mana skul moro e gweng'gi kacha, Dongo ondike gweng'. jopuonje moko 10, jopuonje moko 20, bedo winjre. Ikonyo chwalo uchumi. Ikonyo chwalo uchumi. To ka in ikwale to idhi ikete e idle account oko kucha, ikonyo Kenya nade? Mago gigo mwaseneno. Courts, waneno ka gidhi e court, waneno ka Ethics and Anti-Corruption Commission osechako timre nade, osechako yware kodgi. That type of energy emwadwaro. To niwinjo ka giwacho ni president koro nigi outburst, koro gitemo duokre gi president. President nigi authority mar wuoyo. To kanyo tasire. Ka nitie ng'ato ang'ata ma is corrupt, ochul pesa kata mondo make mondo otimre nade, oserve term ne jela kaka nyalore. Nikech sama wawuoye debt ni, A good percentage of debt kata a good percentage of gowi mwakawo wachulo gima wakia kaka jo Kenya. Mano is the pain. Ni moko nitie mwachulo gima wakia. Nikech koro mwandu bende ijuogo osuru mamalo. Nikech mwandu bende ijuogo osuru mamalo. In fact, Sharon, bed ing'eye ni in as much as nitie parameters mwawuoye ma kata ma Oleno osewacho mbele kanyo ni the figures look good, but nitie threats ma pod waneno as a nation ma corruption is one of them and high debt is another one. To kwawuoye high debt, ok wawuo awuoye foreign debt, wan nyaka gi gima iluongo ni domestic debt. Kenya holo e piny, waholo e Kenya ka wan wawegi, kata mana e bengi ma e Kenya ka to waholo kata oko. Tiyudo ni higher percentage en miholo e Kenya ka. Tang'o momiyo japiny samoro ibiro neno ni winjo matek ma kata iwacho ni uchumi dhi maber koluwore gi debt miwuoye cha. Nitie gimiluongo ni public debt to nitie gimiluongo ni pending bills. Pending bill en part of public debt. Sharon, parare contractor moro motiyo ne sirikal to kawo kata mana higa gi bathe kapok ochule. Contractor ni ondiko jotich mawuok gokinyi to dhi tiyone, wuok gokinyi to dhi tiyone, en bende wuok gokinyi dhi tiyone to offer services to sirikal. To kawo kata higa kapok ochul contractor ni. Wachna ni jok matiyone ka, jogi dhi chul nadi? Ok dhi chulgi. To sama ok ochulgi, ng'ani kane nigi nyathi madhi skul, be biro dhi skul? Ok odhi. Kane en gi mogo monego bed ni odhi nyiewo, onyalo nyiewo. To parare ni ka sirikal ochulo what we call the pending bills, ma make part of the public debt, the pending bills. Kochulo, ka sirikal ochulo contractor ni, contractor ni very fast dhi chulo jotijene ma en go piny kacha. To kochulo jotijegi, jotijegi bende nigi nyithindo ma e skul, giringo gidhi gichulo school fees, giringo samoro kata duka moro ma e gweng'. Bende samoro gisehole ma buk koro pong'. Ing'e ni gweng' kucha, gima samoro ji ok ong'eyo ni gweng' kacha. Nitie kata mana jodukni matindo tindo matimo du, ma, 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 matimo ohala. Ji ondiko mana gowi kuro ma ng'ato ka ng'ato ni mana gi page ne. Ni kaw kibrit kawuono, ni kaw chumbi kawuono. Mano reality. Obe sama ja sirikal nyalo chudo kawuono, machul contractor cha, ma contractor cha, kata jaduka cha be koro dhi timre nade? Dhi Dhi chulo. fuomre. Mano e kaka uchumi ringo. Tiende ni nya, government is the highest spender in this nation. Tiende ni government ema spend kuom jopiny mogik. Ma ka government ok spend, to kata circulation mar pesa, rundruok mar pesa, ma pesa wuok kuom ibira, wuok kuom adhir minwa dala, minwa be gole tere duka. Mano e kaka onego bed ni oringo. Ka sirikal ok chudi, to circulation kabila no be otimre nadi? Onge. Koro sama wawuoyo e public debt, to nyaka wabi e pending bills ma pod wakwayo sirikal ni audit margi pod aparo ni dhi mbele. Pok omiwa the accurate figure on the pending bills. To pending bills ni osenego uchumi Kenya ka. Ma kinyalo chul contractors kata ng'ato ang'ata mosechiwo service or goods to the government. To gini ok en mana ne national government kende, by the way. Kwawuoyo e uchumi, wan gi tieng' diriyo mar sirikal. Wan nyaka gi county governments piny kacha. Ma ok wanyal siemo wi wang' sirikal mamalo nochul pending bills. Kata mana counties bende nigi ang'owa? Pending Pending bills. bills. To gihinyo ji piny kacha. Koro japiny ok nyal winjo pesa e ofuke in as much as wan gi beautiful figures, no GDP growth 4.7% by 4.7%. Oh, tourism will grow, inflation odok piny. Molo nowacho ni another thing ma very important ni if a country cannot employ properly, kata if there is no employment or job creation or what we call weak job creations, then it also means ni kati wach mana ni uchumi odok piny to ng'ama wuok dhi tich kata ng'ama dhi tich ng'ama chule onge kata ng'ama dwa kata tich midhiyeno bende onge ok idhi realize. To another thing, nitie gimoro kamiluongo ni tax burden. Ineno kaka pile pile usuru timre nade? Medre. Ichore malo, ichore malo. To kuonde mondikwa kata kuonde mondike jopiny, salary to ok timre nade? Ok medre. Koro kata ibi mana gi beautiful figures ni GDP ogrow by 4.7%, kata ibi mana gi beautiful figures ni inflation odok back to 3.6%, lakini tax to nyimedo, osara to is constant. Ng'ano pod winjo a pinch in mfuko. Koro gire ma en go ofuko cha pod nyaka timre nade? Nyaka hinyre. Hinyre. Among several things mwanyalo wuoyi. Mana kamano, wawinjo anyanya paro kotenore kod Molin, kotenore kod osuru ma bende piny Kenya osebedo ka holo. Dibed ni koro wasemuomo gowi. Nikech kanyalo paro hik omenda mar higa mar 2022 23, ne nitiere gino ero ma bende noket ni debt ceiling, mano mar siling trilion 10. Aya, kwawuok e hik omenda no, trillion nomedre, iwacho ni debt ceiling nomedre chakre trilion 10 nyaka trilion 10.027. Sani koro wantiere gi hik omenda mano mar higa mar 2025 26. Sani osechopo kanyo siling trilion 12.1. Samoro Molena, pachi kotenore kod gope ma bende piny Kenya holo gi kaka konyo ma bende osebedo kata mana ka konyowa godo. Erokamano Sharon, aparo ni gima nyaka wayiere ni ka wang'iyo debt book mar piny Kenya sani to gi higni 3 mar jatend piny ma moluor Ruto, ok wanyal wacho ni the entire debt book en attributable to higni 3 mosebedo e ofis, nikech gope ma wakawo kaka piny gin gope maringo kuom thuolo malach. Koro ka wadwa ng'iyo kuom ranyisi wadwa ng'iyo performance mare koluwore gi kaka debt book osegrow, to wanyalo ng'iye kochakore higni 3 manodonje e telo, kochakore e hik omenda 2002 2003 nyaka kama wantiere sani. Mano koro siling trilion 3.5. Adwa mana mondo awach ni ma mondo mano koro emonego wang'e ni to kuom hola go gin hola mane okawgi to ang'o ma projects mage manotim kodgi. To chandruok maduong' ma aparo ni wasebedo godo kaka piny Kenya en ni ok sa asaya ma watimo, aparo ni we mondo adog chien mondo awach ne japiny ni nitiere tudruok e kind budget miloso e hik omenda ka hik omenda gi hola ma piny Kenya biro bedo godo. Koro japiny nyaka koro ywag aywaga nikech sa asaya mitimo approval kokalo kuom wajumbe magwa to wa approve budget manigi deficit. Manyiso ni budget mwaloso kwang'iyo pesa mwageto choko kokalo kuom ushuru kipime kod pesa mwageto tiyogo tiyudo ka nitiere fuok moro. Kinde ka kinde fuogno ipong'o kod hola. Koro japiny Kenya ok nyal wacho ni wasekawo hola mang'eny nikech wan ema wase approve hola go. And awacho ni wan ema wase approve gi nikech representation itimo kod jood bura, to ka jaod bura o approve budget mani kod fuok to nyiso ni in kod an Sharon wa approve budget man kod fuok. To mano nyiso ni indirectly wayiene ker mondo okaw hola. Koro hola to osekaw. Ywak kata gima de wagombi mondo wawachi ni wang'i ane ni to e higni 3 mosekaw hola gi be wanyalo track gi loan ka loan mondo wang'e ni ma ne loan manobiro kama kama, nonego tim project ma kama, bende otime 100%. Machielo ni ne en loan ma kama, nonego tim project ma kama, bende otime 100%. Gimomiyo mano awacho nikech nitiere disconnect, nitiere tudruok moro magwenyore e kind kaka hola go ikawo gi kaka itiyo kodgi. Kata citizenry audit manyiso ni nono kaka pesa go tiyo tok koseolgi kaeto oketgi e tich manonego gitim. Koro mano e gima wan kaka japiny onego wang'e ni to bende hola mosekaw e higni 3 ma jatend piny Kenya migosi William Ruto osebet e telo be osetiyo makare? To ka nitiere to tono wuok nikech ang'o mosetimore? Awacho mano nikech ng'e ni hola go biro nikech budget mwase approve e higni 3 mokalo ne ni kod fuok, to fuogego ne nyaka pong'gi. Kinde ka kinde, higa ka higa, iwinjo ni nitiere gomo, gomo mag jopuonj, gomo mag health workers, gomo mag labor unrest osebedo mang'eny e Kenya ka. To sa asaya ma labor unrest go bedo, tiyudo ka nitiere gimiluongo ni MOU. MOU no king'iyo mang'eny, most of them kata CBAs go ok obedo factored in within the budget. Nyiso ni gikone nyaka koro ang' sirikal nool pesa mondo mi jotich gi odog e tich kendo gomo go orum. Hola go gin hola mamedore mana ewi hola. Koro hola gi onego watim negi gimiluongo ni audit. Nikech kawuono wacho ni Ruto at 3. Wang'i ane to higni 3 ma ker masani osebedo e telo. Hola mosekaw gin hola di, wan gi the figures. Projects mage manobedo earmarked ni mondo otim kod hola gi, be gisetiyo kaka nyalore, to impact mane ma hola gi oketo in terms of the living standards mag japiny. Kasewacho mano, en ni bende wan waneno chien kata ni higni 3 focus mar sirikal osebedo ni giolo pesa e domestic market, manyiso ni giolo e bengi magwa mag Kenya. Mano nigi hatari, mano nigi rach ni ka giolo e piny mar Kenya kata e domestic market, nyiso ni in kod an kata ja ohala ma ordinary ok nyal dhi bende bengi mondo ol pesa, nikech rate ma gichulo godo duoko godo hola go ni malo. Koro miyo ja bank yudo yot mondo ol sirikal moloyo mondo ool an ordinary business person. Kamano timore nyiso ni biashara ok nyal nyare, ji otimo ohala ok nyal yudo hola kata loan e bengi mondo giyaw godo ohandegigo mondo gindik godo jotich. Nikech ka wabero ohala eka ji nyalo yudo konyruok. Nawacho ni chandruok maduong' ma sani nie piny mar Kenya ni kata de bed ni uchumi wawinjo ni oseidho malo kendo GDP odonjo to 4.7, inflation bende odok piny, to ok japiny nyal winjo impact kata ber mar gigo mawuok e kalatasno nikech tije onge. Manyiso ni income onge. Koro nengo gik moko to odok piny ndiyo, tionge kata pesa ma de ang' ing'iew godo gima nengone odok piny no. To tijego nyalo mana biro kokalo kuom bero ohendni mag jo ohala giwegi, kaeto gindiko ji manyalo timore nade, manyalo tiyo negi jogi, kaeto biro yudo mshahara jogi, kaeto nyalo support households gi. Ji mang'eny bende oserito tije kuom thuolo mokalo higni 3 manyo ker William Ruto obedo e telo. Kembe mang'eny manyocha tiye Kenya ka oseloro kendo gidhi e pinje moko machiegni kata gi Kenya. Moko bende ohala otamogi atama nikech cost of doing business. Koro giloro, to ka giloro nyiso ni ji ok nyal yudo ang'o, ji ok nyal yudo tije. Mana machiegni recently ne waneno ka USAID manyocha bende ondiko kwan atamalo maduong' mag jo Kenya e NGO sector nyo withdraw, ne gigolo kony manyocha gikelo kata gichwalo ne pinywa mar Kenya. Ma osemiyo ji owito tije, to giwito tije then by extension households, jok ma jogi nyocha nye support, nyithindo manyocha gichulo negi fees, families manyocha gikonyo e dala. Koro ka pesa no ong'adore ang'ada ni pap, to kendo pare ni ne gi withdraw ka ok gimiyo kata ng'ato hikruok, ne onge hikruok. En mana lendo ma migosi Trump nolando ni gi withdraw kony manyocha gichwalo ne pinje mag Afrika, ma Kenya en achiel kuomgi. Koro magi gin gik ma koriw te to ok nyal keto mondo mi pek mar ngima obed maber. Pek mar ngima kipime kod kaka ne en chien kocha ok inyal pimo. To anyalo wacho ni ok wadang' wawache ni pek mar ngima osebedo mana. En ni adieri to nengo gik moko osedok piny. Nengo mafuta odok piny, nengo mogo ming'iewo mar kuon odok piny, nengo sukari odok piny kipime kod higni 3 chien kocha. Mak mana ni odok piny ndiyo to japiny ok nyal afford. Japiny koro onge gi pesa manyalo miyo ng'iew godo gini kata nengo no odok piny. Erokamano ahinya. Kata mana nyalo mana dhi mbele. Koro awacho ni gigi nitiere tudruok nikech e budget itude kod revenue raising measures manyiso ni finance bills. To waseneno kuom higni 3 moluwore e finance bill ka finance bill mabiro higa ka higa nitiere medruok e ushuru midwaro mondo japiny ochul. Ma mano en gima ber nikech ywak ma wasebedo godo en ni ji matin emoting'o pek mar ushuru e piny Kenya. Koro sirikal ne nigi ageta maber mar yaro bad, iwacho ni expanding the tax base mondo ji mang'eny oketi e okapu mar chulo ushuru. Mak mana ni ne watime piyo piyo ahinya, to e timeno bende wasekelo gimiluongo ni a lot of lokruok mapiyo piyo manyiso ni predictability koro onge. Koro kata jogo ma joket mwandu e piny Kenya ka ok nyal biro mondo giket mwandu gi e piny Kenya ka kata giyaw kembegi nikech gimiluongo ni tax predictability onge. Kawuono wan gi tax ma kiny oloke ni percentage ni kiny ogole, kawuono wan gi exemptions ne jok ma timo investments kata mana e manufacturing sector, kiny ogole, kiny oduoke to atamalo makama. Koro gik makamago go gin gik marocho bero kata mana joket mwandu mawuok e pinje maoko mondo obi odonj e pinywa ka kendo oyaw kembe manyalo ndiko jopiny. Koro an kaka jalony kata wan kaka jolony gima watemo wacho ni en adieri ni nyaka waber kata wanya solo choko osuru marwa mondo mi wa widen the tax base. To e timo kamano kata e loko chike mag choko osuru go e yor finance bills kata acts, nyaka waket misewa kata thorowa e gimiluongo ni predictability. Ng'ato obed kod adieri ni kachopo higa ma kama, ma gi ma gi ma ema nyalo timore koluwore gi weche mag ushuru. Mok ni kawuono waketo ma kiny wachiwo gi ma kama, mano rocho ratiro kendo miyo jolok ohala ok nyal loko ohala e lwasi makare. Jotich bende osebedo kod hinyruok nikech ng'eto ma koro osebedo mamoko nodonjo e yor Finance Act mane okelo nyaka weche mag tulo. Waneno wach SHA kanokel kaachiel kod housing levy ma adieri waseneno ka koro sirikal mar Kenya chwalo weche miluongo ni affordable housing ma ok wanyal wacho. An awacho ga ni odit ilunyo gi kar tinne and waseogwang' to wasegweno ni ka jatend piny nigi program maber mosekelo mondo mi otimruok nade mondo mi okony jopiny, to wan kaka jok ma oketi mondo orit program ni e yor kata ka wan PSS kata CSS, be wasekonyo jatend piny mondo delivery mar programs gi kik bed kod ng'ikruok. Deliveries mag program gi obed gima nyalo nyayo trust mondo japiny obed gadieri ni pesa wa itiyo godo e yo makare. Chien kacha nyineno ka weche okelo ywaruok e weche mag SHA. To Sharon ing'eyo kaka SHA jopiny osebedo ka ywak ne wach SHA. Ma kanyalo wachore headline mar gazet ni pesa SHA ok osetiyo maber. En gima goyo chuny japiny kendo miyo japiny ok bed kod mor ni mondo mi ochud oshuru mar SHA no. Koro nyaka sirikal ket mbi kata ageta mare e yor tieko wach corruption ni mondo mi ka in jatich sirikal moketi pesa e lwete kata program e lwete mondo ota, nyaka ipar ni pesa go wuok kuom japiny, ok en pesa wa. Mar ariyo, affordable housing oseketo employment ne nyithindwa matindo, rawerewa maonge kod tije. To wawacho ni livelihoods mag nyithindo ma Kenya ka ok nyal bedo built e tije mag affordable mag matindo mag mana mag loso udi e kinde manok. Nyaka walos negi gima is a sustainable employment ma ginyalo timo nikech nyithindwa mang'eny wuok e mbalariany ko graduate giduogo mondo gibed kod ka gin kod geno ni gibiro yudo gimoro ma gitimo. To ma ok nyal bedo nikech gite ok nyal ndikgi e affordable housing sector nikech ok gite gisomo building kata construction. Koro magi gik ma sirikal bende nyaka ket e mbi mare, but en gima a good idea. And then wang'iyo kata mana Hustler Fund. Hustler Fund en gima ber. Mak mana ni jowa bende nosekete siasa. Ka program okel mondo okony jowadwa, wakwayo jotendwa ni kik ket siasa e wach mag programs ma onego kony japiny. Nikech ka okete siasa, kinyiso ng'ato ni ka okawo hola to kik oduoki, nikech hola go oketgi mondo mi waologi to waduoko to wagere mondo obed maduong' mondo joma dwaro bende hola bende oyudi. Kaka otin no, gimoro tin lakini korite maber to onyalo konyo japiny. Koro magi gin gik moko duto te ma ka wang'iyo kendo warito maber to nyalo konyo ochumi marwa mondo mi japiny owinj yot king'iyo cost of living. Erokamano ahinya Molen kuom paro ma bende isomo. Aneno kanyo ka saa 4 oseromo nyaka Gajondo ka yo matin kaduogo ote magi bende aneno mang'eny. Abiro bedo kasomo bende moko kuom ote ma bende uchwalo. Pod wan ka mano mar loso kotenre kod loch, mano mar jatend piny Kenya kotenre kod ochumi higa mano mar 3. Kik dhi mabor. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nabiro kae nikech naluwo Monty. En nowacho ni osiepne dariwo Kenya asto ringi. To nyasini ok chal ka mar joma ringo. Mano adier. To koro idwa natim ang'o? Niriwo arus mari gi Parinit mana nikech mamani. To koro sani min Niti ema miyo in iriwo arusni. Simi nyaminwa, in kae? Be ing'eyo joma timo arusni? Ah, mos mos nyaminwa, arus matimre ni en mar osiepna. An kae kaka cultural consultant mare. To mano emomiyo chakre okinyi an adich. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere dakika hoskadha abich tok saa ang'wen mar okinyi. Machiegni okang' mar ariyo pod adhi nyime gi twak kotenore kod ochumi e lwet Ruto. Narwako pachi Nyakwar Mgajong kaluwore koda thor wach mwantiere godo. Ioronwa lai mago mago machuok 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende aneno ka wabiro ni achiel kachiel. Nitiere ote mabende ibiro bedo kikonya kanyo somo e yamo. Mana kwanyalo chako gi ote kanyo mar Aperi Nyugutu. Iwacho ni Sharon oyawre iwinjo makare kendo wacho ni sani ema ngima teke. Makaka ji tim otamore. Sirikal ong'iye ngadho moro mondo oket pesa mondo piny obede maber. Wacho ni otek tweta. Ote machielo Kevin Alfred wacho ni ochumi ber kendo Kenya ochiko kama ber. Ote machielo abiro bedo ka somo mar Suzy Susan. Wacho ni in Susan Nyaseme intiere kodwa kintiere Kisumu. Wacho ni ochumi rach mabor. Aya, Ezron iwacho ni ochumi rach mang'eny korka gima lit ni ndege kende moidhi iwacho ni 12,000,000 pesa mar pesa. Wacho ni Kenya ka pesa ni Kenya ka to kaka itiyo kode ema rach. Koni iwacho ni bowuoyo higa mar 2027 gi kuchi. Aya, hapa nasomo ote mogik kanyo mano mar Onyango wuod Nyagopar. Iwacho ni ochumi koka ni kama rach mang'eny, idhi duoke kodong' higa achiel to dhi, ji dhi e yiero mana mar kura nikech sani jatend piny ber iwire awira sani nikech ji nitiere broad base sani ochumi rach wacho ni in ochumi rach korka kori. Kapok arwako Zaki Masiro kotende kod ote ma bende isebedo kioro, awinjo naparo mano mar jodak e kaunti mano ma Kisii kaluwore kod ochumi e lo jatend piny Kenya higni 3 mosekadho. Bei haijapungua, ingepungua ifike kama kitu kama 100 ingekuwa afadhali. Sasa kama mtu wa chini hata uwezane na hiyo bei. Unaweza ona mtu ameamka asubuhi lakini hata chakula kitu. Sababu kwa nyumba hata maelewano ni shida. Mzee na watoto. Douglas Majuki. Unga ilikuwa 85 ile kubwa, lakini saa hizi iko 1 something. Na mafuta ya mboga na sabuni tulikuwa tunanunua ile kipande 20 bob, leo ni 50 bob, 60 bob. Sasa naona kama vitu vinaenda juu kiasi. Ungependa nini exactly unataka ipungue? Hii vitu ya, yani hii chini kali ya kutumia kwa nyumba ndio ipungue. Kama nguo nini nini hiyo achana nayo. Lakini hii ya nyumba hii kama mafuta, sabuni nini na nini ipungue. Jina ni Divi na Nyamoita kutoka Kisii County. Maisha yanaendelea kuwa magumu. Hatujui tufanye nini. Tulifikiria rais alipoingia alituambia kama sisi mama mboga maisha yatakuwa mazuri, lakini yanaendelea kuwa magumu zaidi. Klaus ama Lichigidi kutoka Kisii Town, kazi ya boda boda. Mimi naona tangu hii serikali ya bottom up ingie, kila kitu ilipanda juu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto huku nje. Hata ukijaribu kukimbia kazi ya pikipiki hatuwezi mudu gharama ya maisha. Ungependa nini exactly iweze kupunguzwa? Chakula na fuel, kwa sababu tunategemea sana transport. Mambo ya transport inaumiza wananchi wote kwa jumla, na bidhaa zenye tunatumia kila mahali. Lazima tungekuwa kama hiyo fuel ingeanguka, kila kitu ingekuwa at least sawa, na food ikae chini. Kama ni chakula iko Kenya vizuri, waimport kutoka nje juu serikali iko na uwezo, lakini wanajifinyilia pesa. Jina ni Ezekiel Odhiambo, mkaji wa hapa Kisii. Miaka 3 ya Ruto, maisha ilikuwa ngumu awali kabla hakuwa ameingia. Kitu kama unga alijaribu sana. Sababu ya subsidies fertilizer ilifanya bei ya unga watu wengi wakalima na unga ikapunguka bei. Sasa hata ukitembea kwa supermarkets lazima unaweza pata hata unga ikiwa 100 ama 150. Lakini vitu kama sukari bado iko juu, inatakana aangalie. Naitwa Triza Mura from Kisii. Tunaona maisha imebadilika, hata kwa nyumba hatuelewani na mzee. Juu yani unga bado imepanda, sukari imepanda, hatuoni hii maisha yetu. Sasa tunaenda wapi? Tunakufa ama tuende wapi? Tunaomba mtusaidie serikali. Miaka 3 tangu Ruto aingie uongozini, nini imebadilika, nini haijabadilika? Hakuna kitu yenye imebadilika, tuko pale pale tu. Mago gin paro ma bende ichiwo kanyo gi moko kuom jodak e kaunti ma Kisii. Thothgi bende yango ni ochumi ok dhi e yo makare. Zaki, nitiere ote moro ma bende noornwa kanyo gi Hezron. Hezron nowacho ni piny Kenya ochumi ok tim makare nikech wantiere koda pesa, to kaka watiyo gi pesa watiyo kode marach. To adier adiera makende okinyi ma kawuono kang'iyo kata mana thor weche mochiw pek e gazede okinyi ma kawuono, Daily Nation gi The Standard. Daily Nation thor wach ma giketo kanyo gi dholiech, 1 million state workers gobble up half of taxes. Manyiso ni osuru ma jopiny golo e pacho ka nus mare dhine tax, dhine chudo mago mag osara, mago mag jotije mag piny owacho. Aya, Standard to nokete kanyo ni lavish Addis flight. Jatend piny Kenya wachore ni nodhi e piny mano mar Ethiopia gi ndege makende nyakwar Mgajuang. Gikete kanyo ni luxurious private jet ma bende nomuonyo kanyo siling milion 12. Iwacho ni kind thuolo mar saa 4 kowuok piny Kenya nyaka piny Ethiopia 4 hours otiyo kod 4 million. Koro akia ni korka kori nene nade? Dibed ni wantiere gi pesa kaka watiyo kode, watiyo kode ritha. To bende nywando na nyaka nonro makoni kod kocha ma bende control of budget, jaga budget osebedo ka chiwo ahinya ahinya ne apis jatend piny Kenya kar jot mare pesa ma bende osebedo ka muonyo. Kachako gi COB, Office of the Controller of Budget, ose flag a lot of issues nyaka nodonj, nyaka ne odonj, jogi nye donje, government masani donje e telo. To sana sana State House osebedo gi issues. En renovation, en new furniture, en traveling. Sana sana kar traveling kanyo, problem nitie. To mano nyiso niya, we are getting our priorities upside down. Abro mi just a very simple. In fact, in the nation, negi dhi ahead magiwacho ni ka president nodhi ahead mo prefer kata tiyo gi Kenya Airways, did not spend 109,000. Mano million. Koso thousand. En 179,000. 179,000 Kenyan shillings instead of 12 million. Million. To gichako giduogo giwacho, I think ni dine bedi ni kata dhi mana gi delegation miwacho no, ok dokalo 1.8 million thereabout. So therefore, mano emomiyo awacho ni priorities magwa are upside down. But wanyalo compare kata gi Kibaki. Kibaki ne ok prefer, no noonge gi such fancy travels. He would use Kenya Airways if need be. Wan kata gi presidential jet ma Kenya. Koso waonge kode? Mar jolweny. Nitie. Ma president dhiga go kuonde modhiye. Ang'o motimre? Momiyo koro mago gik mwanyalo nyiso jatend piny niya nyaka ocheki. So mago just few things ma controller of budget osebet ka flag down about State House. Iwinjo? Ma mano adieri jatend piny onego dog piny matimre nade? Macheki. Mong'e ni is there an alternative? Ineno sama wawacho ni ngima wa tek. Sama wawacho ni wan matek. An aparo ni ng'at monego bed ni ong'eyo ni ngima tek mokwongo en jatend piny. To koseng'eyo ni ngima tek, to lead by example. To nyiso jopiny ni jopiny. An aparo ni kata bende mara akat kama. Kata bende mari inyalo kat kama. Kata wan inyalo nyiswa ni koro kar mondo iriemb mtoka kidhi e ofisi, koro timri nade? Ti gi public means mondo ibe isave ang'owa? Pesa. Mago are conversations ma we can have. Mago weche mwanyalo bet go. But kadhi e gima gazet ne wacho, miwacho ni Ezron ooroni message kanyo. Owuoyo about employment, owuoyo about jet mar sirikal. Mano to wasewacho kik wadoge. E wuoye employment. Ni percentage maromo nade madhi e gine. Wacho nyaka sani iwacho ni 1 million state workers gobble up half of taxes. Manyiso ni osuru ma an in Molen gi nyikwa Ramogi Ojwang' osebedo ka chulo gope. Osuru nusne dhi e chudo mago mag jotije piny owacho. Abro terie gimoro ka. Characteristics of a poor nation. Ranyisi manyiso ni a country is poor kata country onge nyalo kata odhier. One, en a country ma ok nyal pidho joge. Food security onge. Ma mano abire immediately, food security. A country that cannot employ her citizens. Tiende ni unemployment rate ni otimre nade? Ni malo. Mano ema koro kela kanyo, one of them. Mar adek, a country that cannot properly treat her people or a country with unhealthy population. Tiende ni ji tuo e nation no. Yath onge osiptal, machines onge osiptal. Iwinjo? Kata the number of doctors to patients, the ratio of doctor to patient is poor. Koro mano ema kela gima nie nation kanyo. Onge rach mondo a country ondik joge. Mano gima nyaka timre. Nikech we want to come from third world country. Tiende ni piny modhier to a first world country. One of the things ma nyaka wakwong wadeal go en unemployment. To wachak wadhi e piny mangima, kidhi piny mangima idhi USA, idhi kata mana e continents kaka Australia, idhi in Europe, ibiro yudo ka government, sirikal ema ondiko ji mang'eny moloyo private sectors. Koro there is nothing unique about Kenya. En mana niya, wabiro penjore ni gigi indiko gi nang'o? One of the challenges about wage bill Kenya ka, nikech mano one of the challenges, ma kata kiyudo jogo mamiyowa ohala, kaka IMF, kaka World Bank. Nitie gima iluongo ni austerity measures. Austerity measures gin gigo warning mimiyi sama imiyi hola kata gigo minyisi monego bed ni timo mondo ipunguza kata mondo iduok piny expenses magi kaka country or wastages magi kaka country. Gima gikwongo giringe ga, one of them en ga wage bill, tiende ni pesa no michulo jotich mag sirikal, wage bill in public sector. To one of the things magi point ga out mayiego en niya, iyudo Sharon, ni nitie duplication and the fact ni maybe ng'ama ong'eya onge ok miya tich, lakini in, I'm just using as an example, in nitie ng'ama ong'eyi to ng'eyo anyuolani, ibiro kawi ni ng'ane bi wamiyi tich, to tich mimino already ng'ato bende obet ga kanyo timo the same job. But the fact ni babau kata mamau nigi pesa manyalo spend mondo nyamiru moro bende ondik tich, idhi miye tich motimre nade moseket ga ma ng'ato already timo. Kendo ok in kendi eming'eri, anyuola cha bende ong'ere to gin gi pesa ma they are willing to spend mondo nyathigi oyud tich. Bende ichako itimruok nade, gichulo pesa ne corrupt government officials to timre nade dhi ndiko ji kacha. Koro tiende iyudo ni role achiel minyalo tim gi ng'ato achiel itimo gi ji kata mana 50 kata 1000. Duplication of roles. To osara be imiyogi miso dwe. Osara bende imiyogi e miso dwe. To king'iyo gimomiyo duplication of roles otimre, en nikech of the entrenched corruption. Tiende ni corruption mantie cha. Ma ng'ato cannot say ni an ok wanyal ndiki, you will have to wait. Kata kwa ndiki, to let's get another, let's create jobs kata watim industrialization mondo wa absorb. Koro tiende niya, gima timre ka en niya, we want to absorb people but in sectors that are already existing. So therefore, jogi ni kacha but they are not productive. To ka wanyalo time niya, watim industrialization. To industrialization ni kwa tiende ni wagero kembni manyalo timre nade, manyalo ndiko jopiny mar producing mwandu kata services. To nyithindo ka wakawogi to waketogi in newly created jobs, nyithindo mwase train. It will be different. But today, we are not doing industrialization properly. But koro few offices mantie ka, to wakawo ji, gimonego bed ni itimo gi ng'ato achiel, itimo gi ji 10 kata ji 50 e the same office or same Dong' ng'ato ministry. bende nyalo wacho ni dong' bende en thuolo mar ndiko oganda e tich. Ng'ano? Inyalo kata mana wacho ni dong' bende en job creation samoro. Ok en job creation. Emomiyo awacho ni maber niya, we must first create space. Tiende ni nyaka wakwongi wa industrialize kata nyaka wakwong wa create the environment for job itself. Gimidwa timno nyaka wakwong wa create. Ae wakawo ji to wakete. But kok wa create ni few offices manosebetie ema koro wakawo ji to watere, wakawo ji to watere, dhi create gimiluongo ni duplication of roles. Tiende ni chulou ji 50 e tich monego bed ni chule ng'ato achiel. Koro mano nyisowa niya, mano is a pointer niya, yes, ok rach ka sirikal ondiko ji, but nitie much more that we should do to acknowledge kata mondo wa appreciate that number against the same salary. Ma wacho ni industrialization. Ere kaka Kenya nyalo timo industrialization? Mano is a very important question monego wa ask ourselves. Ma nikech ing'e ni okay, Sharon, tija ok en mana criticize. Onego bed ni tija kaka ng'ama olony en na criticize tachiwo opinion mara kaka onego bed ni timruok nade wa deal gi gino. Tema wacho ni ndiko ji ok rach nikech amiyi characteristics of a poor Poor nation. country. Kwadwa wuok e third world country to first world country, kwadwa wuok e category mag pinje modhier to pinje man go, nyaka wa create ang'owa employment. Manyiso ni piny Kenya pod wan among the poor nations. Yes. Pod wan gi dhier. Wan a third world country. Wan pinjego modhier. Iwinjo? To awa wacho ni industrialization nyalo konyowa. One of the ways mar timo industrialization, Sharon, en mar lombo investors. Iwinjo ka CPA Molen owacho. By the way, apok amoso CPA Molen. CPA Molen, amosi. Ageno ni chiew maber Kisumo kanyo. Is bad. We Na- wawinjo na anena wuoyo. koloso. Molen bi ka omos. Akia ni be uwinja. Mos ochopo ka, makare kabisa. Aya, aya. Erokamano. Zaki nyalo dhi mbele. Cool. Oguzo kamoro kanyo. Ni nitie gimiluongo ni predictability of tax environment. Gima gino konyo go tiende ni watemo wacho niya, onego bed ni Kenya ka ok wa change rates mag osuru okinyi godhiambo higa ka higa iyudo ka after 6 months kata Tax Procedures Act moko oket e parliament to change the rates. Tiende niya, nyaka waket Kenya, nyaka waus Kenya kaka gimiluongo ni an investment hub man gi predictable tax environment. Tiende niya, wakinyiso joka ni wan osuru Kenya ka en piny, to ka en piny to en stable, ok wachenje hoyaye. Tiende ni watemo nyiso ng'acha, nikech one of the things ma investors kata kowuok oko ng'iyo, ging'iyo ni to osuru kacha chalo nade, to abiro dhi maket mwanduna kacha, to kaseketo mwanduna nadwa invest mondo achak tich, to kachako tich ni to chako mede makoro cost bedo malo moloyo gima ayudo. Mano miyo investors shy away. Koro mano gima onego bed ni Kenya ng'iyo mokwongo, ni we work on taxes. Mano mokwongo mabed predictable, wabedo stable enough ma ok ni wachenjo okinyi godhiambo kaka CPM Molen nosewacho. To nitie gima bende waluongo ni yani licensing bottlenecks. Tiende ni gi create bottlenecks ma ng'at achiel kadwa yawo kata mana kambi, idwari kata gi licenses 20 kata 30, dhi ir kama mano department mopogore. Kuro be idhiye tiwacho ni ah, we cannot approve it, to kwa wa approve, gol gimoro matin. As an investor, by the time you follow procedures mag yudo kata licenses 3, iseol, nikech joma kawo makawo mondo gi approve to a license is another thing. So you are creating bottlenecks na investors, to kata mana ne the young SMEs. Ing'e ni kata mana Kenya kae we have young people or people who feel they can invest, but issues mag licensing miyo gitimre nade? Iol gi e kor yo kapok Gi itimre- nengo mikawo kapok ichopo. bende. Tiende ni gima onego bed ni government ng'iyo, gimiwa kata mana single portal for licensing, to i follow procedures. Ki follow procedures mo ong'i karatasi moyud ka ni sawa, imiyi without upingamizi. Mago things monego bed ni watimo mondo jo employ. So therefore, ka government ose industrialize, to nosegero kembnigi, kata investors osebiro mosegero kembnigi, ang'o matimre? The next thing is what is called the now human capital. Gidwaro labor, labor ma they will be sourcing internally. Tiende ni gibiro kawo, chako kawo nyithiwa to gindiko, gichako kawo nyithiwa to gindiko. Koro onge gimoro ni sirikal jok ma corrupt. Tich achiel monego bed ni itimo ji ng'ato achiel, ikawo pesa kuom ji, kuom families, to Mang'eny. itimo gi ji 50. But at the long run, ang'o matimre ne sirikal sama industrialization timre mbele, sama giketo lwasi maber mar keto mwandu mag ji mondo oket mwandu, gin bende gidhi yudo taxes? Abiro miyi three examples Aya, mana Kende. mapiyo piyo kapok Mulen oloso. Yes. One, sama ondika magi create environment mar job creation, to ndika government will take pay as you earn from employees every month, every ninth donge ichule? Kabisa. Value added tax ma VAT, mano indirect tax, bende kembni gi biro ga chulo to the same government. At the end of the year, there is what is called income tax, corporate tax, ma bende gibiro chulo at the end of the year to the government. So therefore, gima timre ka en mana niya, we must think as a government. Then kwase think to create employment, to koro jok minene wacho ni watimre nade? The government kawo pesa mang'eny michulo gi pesa mang'eny. Ok rach awawacho ni government must employ, Nikech but kaluwore gi kod ng'eny employ mag jotich. wrongly. Nikech kata mana nitie one of the most difficult audits, Sharon, gin gimiluongo ni like the HR audits, the payroll audit. Ibiro yudo kanyo ka ghost workers bende ni kanyo, nikech kanyo bende owacho awacha jogo michulo pok odhi deeper miyudo ni to bende ichulo jomoko e yo madieri. Nitie kata mana ghost workers mitimruok nade michulo. So therefore, an gima wacho, less industrialize, less absorb that population into other sectors. Let the government generate more, makata koro ichulo ji more, they will not feel the pain. Erokamano ahinya, nikech nonro ma bende notim ka iwacho ni manotim gi SRC, Salary and Remuneration Commission, giwacho ni e hik omenda nyakorongo jwang' mar higa mar 2024 25, wage bill nochopo kanyo kwan atamalo 48. To bende wang'e ni nitiere kaka chike ma pacho ka ma bende gayo kaka piny owacho osebedo ka tiyo kod pesa mano mar chudo osara. Iwacho ni wage bill ok onego bed ni surpass 35% of the total revenue. Omenda mochoki 35% ok onego bed ni piny owacho kadho mano mar chulo osara mago mag jotije mago mag piny owacho. Nyaka sani entiere kwan atamalo 48. Samoro Molen in bende awinjo na pachi kotenore kod omenda mathothgi ma nyaka sani sewo piny owacho ni gisebedo ka gikwayo hola, to e kinde ma bende gikwayo hola pod piny Kenya pod ok wayud ber. Omenda ma kamago bende itiyo godo e aritha. To akia ni hola ma bende ikwayo di bed ni michulo godo osara koso nang'o. Jotije mag counties bende ywak ni sani pok ochulgi osara. Nano counties mamoko ma bende wacho ni sani en dweche 3 kapok ochulgi osara. Kopogore gi mano, bende ineno kanyo nonro ma bende control of budget bende golo. Ne gocho ni State House nochiwo, no withdraw siling bilion 3.6 for travel and meetings, wuoth gi rombe mopogore opogore kind thuolo mar ndalo 42 mosekadho. To bende nitiere omenda manobedo approved manopuodhnegi ne en siling bilion 2.3. E kind mamoko diwach nang'o Molen? Advisors bende nokawo siling bilion 1. To advisors bende akia ni advice jatend piny e yo makare, akia ni inene nade? Yeah, erokamano Sharon. Aparo ni we adog adoga chien matin mondo akwanye kama ne wawache wawuoye wach ni 50% mar pesa manochoki marwa mar ushuru odhi e mshahara mar jotije mag piny owacho. And mana kaka CPA Zachary osewacho, mshahara nyaka chul to sirikal bende e ng'ano maduong' mondiko ji e pinywa mar Kenya ka. Ma mano to en gima ber. Penjo ma nyaka wapenjre ni ka wang'iyo percentage mar wage bill mochiw e pend chik mar PFM wacho ni at least 35% kende monego bed ni dhi e wage bill. But en 35% en atamalo 35 kipime kod omenda te mochoki. Koro mondo mi percentage no bed kanyo moko kadhe, gik moko ariyo nyaka timre. Ng'e ni ka wa calculate atamalo no, to wang'iye in relation to total revenue. Manyiso ni kapo ni nyaka wandik ji e kiwango mwandiko gi sani, kendo wachul gi mshahara, to nyaka kare waber kata wa broaden the tax base mondo mi pesa mwachoko obed mang'eny, ma ka koro itimo calculation cha, to percentage no ni piny. Sharon, nyaka wayiere ni nitiere gik ma the constitution manyien nokelo, offices mane onge e pend chikewa machon, to sani koro nitie. Constitutional offices go dwaro ni mondo timruok nade? Mondo ndik ji, ok gin mana jogo mondiki as commissioners, gin kod secretariat staff, ok gin mana secretariat staff, gin gi gik mamoko kendo jok mamoko ma bende support gi. Penjo maduong' mapenjo en ni kaka piny Kenya, be wasebet piny chien kacha jatend piny nowacho ni onego wabed gi conversation moro ma honest e wach wage bill. Ok ang'eyo ka conversation osetimore, en ni ka Kenya ne en kambi, to say ni ka Kenya ne en a corporate organization, bedi nondiko kwan namba mondiki sani mondo obed jotich e kambine no. Penjo mar ariyo ni kane Kenya en kambi, en corporate matimo maloko, bedi nochulo pesa mshahara manochulo jotich e atamalo mochiw no. Ka answer en yes, to tiende ni wan maber. To ka answer en ooyo, to tiende ni kan moro nyaka bed ni duplication of roles ma Zachary ne wacho cha nitie, kendo nyaka wadog piny kaka piny Kenya mondo wago ane turbin e weche e payroll I mean composition marwa mondo wane ane to nitiere roles moko ma bedo duplicated. To is it about time mondo wagol gi e wage bill mondo mi wami japiny obed kod ting' mayot. Kasewacho mano, adwa wacho ni waseneno report mar controller of budget nikech gin gik mar now in the public domain. To dawach ni an as a professional kata kaka jalony ok adwa ni mondo sensationalize wechego nikech gin gik moseket kanyo. Onego wang'i gi matut mondo wane facts gi nikech audit, okay, control of budget biro chiwonwa ni ne gi withdraw pesa ma kama gitimo go magi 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 ma. Koro aparo ni kaka jalony wan to kare we wariti mondo auditor general to owachnwa ni fine, ne gi withdraw pesa ni. To pesa ni be ne en justified, otiyo nade, wuodhegi gitimo impact mage, nikech ok wanyal wacho ni jatend piny nowuotho kik owuothi. Achiel kuom tije jatend piny en ni mondo otudre kod piny, otud piny Kenya gi pinje mamoko e yore mag manyo gik ma diber godo ngima japiny. To mano nyiso ni nyaka owuothi. Koro penjo ma nyaka wapenjre ni was it a necessary travel? To in kod an ok wan auditors. Koro aparo ni mano to en tij audit, wabiro weyo mondo auditor general bende oti tije, nikech controller, office of the controller of budget osemiyowa report ni ne gi withdraw pesa ma kama. Ok giwacho ni pesa no nokotiyo maber, giwacho mana ni no withdraw pesa ma kama mar travel. Koro tij nono kaka pesa no notiyo e pend chik mar Kenya omi office miluongo ni Office of the Auditor General, ma pok waneno Auditor General report no mondo wane ni en to wacho ang'o. Bang' mano adawach ni wage bill marwa osebedo chandruok, and gimomiyo awacho ni osebedo chandruok ni kata kiwacho ni nwatiyo kod 50%, to nawacho chien kacha ni wasebedo kod weche mag strikes, a lot of labor unrest, nikech kata sama wawuoyo ni chien kacha nyuwinjo ni nurses ne gomo, wawinjo ni doctors bende nyocha chano gomo, wan ka gi case mar governors gi national government ka yware e weche mag universal health workers. To gigi duto te kokelgi mondo omedgi kata e wage bill, to gin gik ma gisiko gimedo mana wage bill no mondo odhi malo. En ang'o ma wanyalo timo kaka oganda kata kaka piny mondo mi wa stabilize that wage bill? Answer nasewacho ni wage bill no en a composition, a computation mar total revenue to gi pesa mochul mshahara. Koro mana kaka Zakari nosewacho ni sirikal nyaka ber lwasi mar timo ohala mondo mi industrialization otimre, mondo mi kembe manyien manyocha ne onge piny ka obedi, mondo mi joket mwandu ma oko mondo obi e pinywa mar Kenya, mondo yaw kembe, mondo wandik ji, mondo jogi okel taxes both indirect and direct. Erokamano ahinya. Ma kotimore to wabiro bedo gi gima idendo gi dho ngere ni multiplier effect mabed ma kaeto kelo bero ochumi mar piny, kaeto ushuru idho malo, kaeto atamalo cha ka koro igo kwande to ibiro yud ni percent no koro ok en 48%, onyalo kata dok to 30%. Sani obedo 30 48% no nikech ji ondik mang'eny machwalo tije mag sirikal, to pesa ma wachoko total to ni piny. Koro miyo percentage no nyaka dhi malo. Koro ka en adieri ni nyaka wandik kwan namba mwandiko sani gi nikech nyaka wachwal tije ne jopiny, to nyaka waber lwasi mar timo ohala mondo ushuru michoko omedre. Erokamano ahinya Moleni loso kanyo e yo makare. Nyakwar Mgajonga dani wakaw kendo yo machuok kwaduogo wabiro bedo bende kwadhi e kaunti mano ma Homa Bay mar mondo watudre gi nyawadwa Ali Abich mar mondo wenya ne jopiny e kaunti ma Homa Bay to wacho nang'o kotenre kod tend Ruto higni 3 chala mano mar ochumi. Kik dhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Simi nyaminwa in kae. Ing'e joma timo arus ni? Ah, mos mos nyaminwa, arus matimre ni en mar osiepna. An kae kaka cultural consultant mare. To mano momiyo chakre okinyi an adich. No queues, no headaches. heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Romgo waduogo kendo e okang' mogik ma wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mwatiek twak marwa. En twak mwachwalo e studio to en twak mwago e studio to en twak ma bende wachalo e gwenge magwa mopogore opogore. Okinyi ma kawuono adwaro dhi nyaka e kaunti mano ma Homa Bay atudra gi jafwambo marwa Ali Abich. Ali, amosi ni oyawre, Homa Bay ochiew nade? To jopiny wacho ang'o kotenore kod ochumi e lo jatend piny higni 3 mosekadho? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel ka wantiere e boma ni ma Homa Bay kama okinyi ma kawuono wabago twak kod moko kuom jopiny ka wang'iyo higni 3 wang'iyo uchumi mar piny Kenya kaka osebedo kadhi nyime nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kawo telo mar piny Kenya. Waseneno ka oganda mathoth, jo Kenya mathoth osebedo ka ywago rach mar uchumi kaluwore kod kaka gineno ka piny Kenya dhi. Omiyo okinyi ma kawuono en mor marwa mar bedo e twak achiel kachiel kod moko kuom jodak e kaunti kaendi mondo ginyiswa pachgi kaluwore kod twak mwadhigo nyime mwang'iyo uchumi mar piny Kenya kaka osebedo kadhi nyime higa 3 nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donjo e loch bang' yiero mane obagi e pacho kaendi 2023. Kaka achiel kuom jogo eko mane ohala matindo, ibiro nyalo chako gi nyingi tingiswa ne kaka achiel kuom jopiny. Ineno ka uchumi mar piny Kenya osebedo machalo nade higa 3 nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kawo loch mar piny Kenya bang' yiero mag 2022 e piny Kenya kaendi. An kaneno kian aneno ka uchumi osehinyore kabisa kabisa nikech kang'iyo an mokwongo kanachako ohanda mar niang' iluonga ni Jojo Molo kata Ogonyo, auso niang' gi wheelbarrow taomo Kisii. To kanachako ohala mar niang' ni chon nayudo pesa maber nikech fuel be mokwongo ne beche ber nikech an aome ga apiko. To sani e kiwuok kidhi Kisii kidhi omo niang' gapiko, kidhi e puodho kidhi ng'ado kibiro onge gimiyudo. Iyudo magimo matin nikech mokwongo apiko kende osekawe. To mokwongo kende an mokwongo kanachako nang'iewo ga apiko na mar loan to nachulo ma 1500 TVS. To sani kanadok nadadhi kawo loan nadhi ayudo ka bech apiko tek ma idwaro chakre 30,000 mano deposit. Koro 30,000 deposit kokidwa chule mos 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 idwaro 400,000. Koro kana penjo ni to ang'o miyo gino omedore kamano nikech an kanakawe ndalo mane Uhuru nitiere loch ne en 1500 15,000. Koro kana penjo ni ang'o miyo bech gino omedore kamano to giwacho ni interest ma ing'ado gi koro miyo nyaka ne gimed bei. Koro akanyo an ok ane uchumi maber nyaka ne Ruto kaw piny. Mokwongo kende kata mana chumbi kana adhi e duka chon chumbi nang'iewo nyaka siling 5. To sani kana wuok nadhi ng'iewo chumbi chakre siling 10 midwaro chumbi matin. Koro an nyaka ne Ruto kaw loch onge ber moro, ber to nitie lakini tin. Kijapiny kaka an ng'ama konyora ma ago mano ohala koka ayudi, onge ber moro amora manene. Onge. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Mano achiel kuom johala e boma ma Homa Bay kaendi. Chakane gi nyingi nyiso kaka jadak Homa Bay kaendi higa 3 nyaka jatend piny Kenya William Ruto kaw telo. Uchumi mar piny Kenya osebedo machalo nade? An iluonga ni Nyakwere. Ajalo e Homa Bay ka an ja pikipiki. Ochumi mar Kenya nowuondwa ni oduok fuel piny. Tok dwe achiel oter fuel malo. Wan kaka johala waywak kabisa nikech pesa onge.